Ramogi Ajwang' machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Sharon Ong'awo osekeloni weche manyien kendo wantiere kode kae mar mondo mi walidh gazet okinyi ma kawuono. Sharon machiegni e nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard aneno ka weche ma gimiyo pek kawuono bet opogore. Iparo ni gazet mane ma jopiny nyalo ringo mar mondo mi odhi okaw osomane matut kawuono? King'iye kod angolo mari mar kaka jafwambo. Aparo ni kang'iye kod angolo mare, ing'e ni piny itayo koda weche mag siasa. Weche mag siasa osebedo ka kelo lokruoge mathoth. To ang'e ni gazet ma bende jopiny deher gombo ng'eyo ni wacho ang'o okinyi ma kawuono en Daily Nation kaluwore kod duond bura manyien ma bende mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua biro bedo ka yango odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni maling'ling' osebedo ka dhi nyime e social media, mbui mopogore opogore gi nying mar duond burano. Koro okinyi ma kawuono oda yango ni Duond burano iluongo nang'o? Jodito mage? Jagoro mongirore e kind mamoko gin ng'a gini? Aya, warito mar mondo mi waket wang'wa wane ane ni to duond bura ma Rigathi Gachagua chano yango odiochieng' ma kawuono en mane. Bende osemiyowa siso ahinya nikech kinde ka kinde nowacho ni abobedo ka ayango duond bura, gikone to nochiwo tarik ma en chieng' tarik 15 odiochieng' ma kawuono. Gazet mar The Standard to koro omenyo ywaruok manitiere e mbalariany mano mar University of Nairobi ma koro sani kaluwore kod ywaruok ma moko kuomgi lieko nonyalo bedo ni gin wechego mag siasa kaachiel koda wechego mag ywaruok mag telo ema koro miyo mbalarianyno nyalo bedo ni nimo. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' e thuolo matin mwantiere godo wabotemo mar mondo mi walidni. Kata kamano Sharon, adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation weche momi pek wanyalo wacho ni bet opogore opogore. Malo kanyo aneno ka omeny weche matimore e chenro mano mar kawo obila manyien kata ndiko e tich obila manyien ka koro iwacho ni obila ma kamago ibo bed ka itimo mano kepo ma kamano e yor mbui. Nitiere weche mamoko matimore kanyo. Ondike kanyo ni 700 strong city militia Kanjo recruits terrorizing Nairobi residents. Mago weche matimore buore Nairobi ka, ywaruok e kind Kanjo kod jogo ma uso e buore Nairobi ka. Kata kamano, thuon wach to koro nitiere kae. Gachagua rattles opposition talks. Nyaka sani koro wang'eyo ni Gachagua mana kaka wasewacho nobobedo ka oyango duond bura mare ayanga odiochieng' ma kawuono. Magi duto timore e kinde ma bende wang'eyo ni koro ng'at mabro bedo ka kawo otiko mano mar bedo flag bearer mano mar kom tend piny Kenya tok ka giseyiero coalition gi no obro bedo ni en ng'a. Mano emomiyo nyaka sani koro kaluwore kod sigana ma kamae mantiere e gazet mar ang'wen kaachiel kod mar abich, Rigathi Gachagua dwaro ni Matiang'i owere gi Jubilee mondo koro en bende olos duond bura mare owuon. Ka bende koro kaluwore kod jonon siasa, kaluwore kod sigana ni ma gazet mar Daily Nation ondiko, jonon siasa moko wacho ni kapo ni Matiang'i oriwore kod Jubilee to seche moko nyalo duoko piny mbi mar Gachagua Mount Kenya kacha. Wang'e ni Jubilee en man, mar mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta to Uhuru Kenyatta wuok Mount Kenya. Mano emomiyo seche moko koro Gachagua dwaro ni Matiang'i bende olos duond burane mondo kik obed kod ywaruok moro e lombo jo Mount Kenya. Ahinya Sharon. ahinya e weche mag pogo pogo weche iwacho ni pogo pogo votes pogo jogo eko ma bende biro bedo ka luto nikech wang'e ni bende Gachagua Alafu dhoge ndonga ne bedo jatend piny e pacho ka. En mana ni Joyce, ing'e ni Matiang'i ni bende diere moko na itudo koda duond bura mong'ere kaka UPA, mano United Progressive Alliance. Akia ni mano ne en duond bura mare koso nang'o. Ang'e ni e kind thuolo mabiro wabiro bedo kwang'iyo. Nyaka sani wang'e ni nosebedo e duond bura mano mar Jubilee ma bende notelne kanyo kod Uhuru Kenyatta. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ka Gachagua igeno ni biro bedo ka yango duond bura mare. Ing'e ni maling' ling' kane idonjo e mbui odiochieng' ma nyoro, giyango duond bura no, nying duond bura no. Ka bende naneno kanyo ka giwacho ni duond Wach ma kamano aneno ka nitiere it gazet mar auchiel, mano mar gazedni mar Daily Nation Sharon, ka koro iwacho ni is DCP Gachagua is it DCP matiende ni duond burano iluonge ni DCP kose ni mane manyalo bedo nying duond burano Sharon? To DCP aneno in full oluonge kanyo ni democracy, democracy for citizens party. To bende iwacho ni ranyisi mage, symbolism mentiere godo, iwacho ni hand touching the ear, lwedo mamulo it, manyiso ni en listening. Ing'e ni kinde ka kinde iwacho ni oja ground, osebedo Owinjo kowinjo ground. kaka ground wacho. Kata kamano odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwayango manumu gi motwo nikech ang'e ni seyo bende osebedo nitiere jotelo mopogore opogore mosewuok machiegni koda Gachagua. Aneno kanyo seneta e kaunti ma Nyandarua John Methu, na nitiere kanyo jaod bura machon e kaunti ma Laikipia Kate Waruguru ma bende seyo oganda ni weuru weche mosebedo kawachore e mbui. Kawuono ok ubiro ng'eyo Adiera mar wach. Kata kamano wan osenyiso nyaka symbol mare, osenyiso nyaka nying mano mar chama. Wabiro bedo kwayango ni en DCP kata ooyo. To Gachagua bende noloso odiochieng' manyoro chieng' tich ariyo gi nyakalondo mago mawuok e pinje e gwenge mag Kisii. Ka bende wacho ni chama mare ma bende oyango odiochieng' ma kawuono, oganda biro bedo koda buok. Dong' iluonge ga ni a tribal man, ng'at mosebedo mana ka dewo gweng' achiel. Mano Wacho ni masawa mar Kenya masawa mar kende. Kenya. Wacho ni chama ne jagoro mongirore wacho ni jalup party mano jalupne koro kanyakla kod jodito mamoko wuok mana e kabila mamoko ok wuok mana e gwenge mag Kikuyu. Aya, kata kamano warito mar mondo mi wane ka adier adiera duond bura ma kamano biro bedo ka wanyalo wacho ni otudore tir kod gigo ma jo masawa mar piny Kenya dwaro, kaluwore ni kinde mathoth mana kaka isewacho ni owacho ni ohero mar mondo mi owinj ground. Kata kamano ang'eyo ni Gachagua bende nitiere kod mana kwasewacho ni nitiere kod chich moro ni ka Matiang'i olaro kom tend piny Kenya kod otiko mar Jubilee to mano nyalo miyo koro duond bura mar Jubilee chier kendo kata humbe bedo malach ahinya e gwengego mag masawa mar piny Kenya. Gino mok odwa kaluwore ni en bende odwaro ni duond bura ne ma pod wakia nyinge. Ok wanyal wacho ni en DCP. Warito mar mondo mi wawinj kowuok e dhoge ni en Ting'e nitie DCP ga maling'ling kose en moko ma mane. samoro Ma gin ng'ato adiera. nyalo ga wacho. Iwacho ni in ikade kaka siri to ng'ato dhi to yange e lela. Kata kamano mana kaka iwacho, kik wakwal ne ng'wech, we warit mar mondo mi oyange. To kisomo ite mano mar 4 gi 5 Joyce, kaluwore koda sigana mano mar Gachagua gi Matiang'i. Ing'e nyaka sani e kinde ma bende koro onyiso Matiang'i mar mondo mi en bende ochung' ne duond bura. Po nono ni Matiang'i ok bi chung' koda UPA ne. Duond buche sani thoth nikech wacho ni yiero mar higa mar 2022 duond buche 48 ema nowuok oko ayanga. Iwacho ni mag laro kombe mopogore opogore. Nyaka sani iwacho kanyo ni nitiere duond buche 90 mosendikre iwacho ni duly registered parties to 48 of them 48 e wigi ema notim godo yiero mar higa mar 2022 ma koro nyisi kaka duond buche medore e pacho kae. Aya, nyakwara Mogejwang', mago duto weche mag siasa inyalo somo e it gazet mar 4, 5 kaachiel kod mano mar 6, mano mar gazetni ma Daily Nation, kama bende pod warito winjo kendo neno ni to Gachagua entiere kod mpango mane ahinya ahinya to mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Sharon, adwa ni wadhi it gazet mar 2, mano mar gazetni ma Daily Nation. It gazet mar 2 kanyo nitiere sigana moro ma koro omako wang' ahinya, to bende en sigana mano malit ahinya. Gino miwacho kanyo kod iwacho ni kafala nosebedo ka iyange ni en kafala. Iwacho ni kafala, the silent slavery behind torture abuse of Kenyans in Saudi Arabia. Kaka joma mine, ahinya ahinya to joma mine mawuok e pacho kae ma koro dhi tiyo tije mag udi e pinyno mar Saudi Arabia. Gisebedo ka gikale matek ahinya. Tiwacho ni e kinde mokalo chien, iwacho kae ni system ma kamano osebed ka iluonge ni kafala, kama koro ng'ama ondiki tich koro ema koro iyango ni en kaka e jaritni. To en rit ma ok chwal e yo makare Sharon. Joma mine gi wacho ni gisebedo ka gisandore ahinya. Ka bende iwacho ni kaluwore kod report mano mar Amnesty International. Nyaka sani koro ng'ama 100 manogolo neno mare, ing'ise kata ni luoko lepe e washing machine. Nong'ise ni ok onyal luoko lepe e washing machine, ok onyal tiyo kod dryer. Ka bende niwacho kanyo ni ok onyal riwo lepe koda mag jotende. Kaluwore ni niwacho awacha ni en aena jatich miluongo kanyo ni maid kendo en ja Afrika matiende ni ne en jago molil. En wach moro Timore to en gino malit. En wach moro malit ahinya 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 report mano mar Amnesty International na gigole odiochieng' manyoro. Ting'e ni kata mana kafala ni bende ok awinje. Nikech iwacho ni kidhi e pinje mago mag Urabuni kata mana Arabs kono. Kiwacho ni ng'ano en guardian mari kendo ondike kanyo ni ochal ka gima en iwacho ni legally recognized guardian. Koro gimoro amora moneno ni berne mar mondo mi otimni chal ka gima nitiere e bwo chik nikech iwacho ni legally legally guardian. To kata mana kamano, ing'e ni en wach moro malit nikech piny sani ochiew, wantiere decade mopogore. Ineno ni some of them iluongo ni baboon, bim. Iluongo wadu ni bim. Kopogore gi mano, ineno ni others were never allowed to leave where they worked. In kama kapo nono ni nomiyo rak mar higni 5, in mana kanyo, in mana aluora no. Onge wuok kanyo. To moko bende imiyo chiemo ma ji osechamo moweyo. Iwacho ni leftovers foods. Aparo ni en wach moro matek ma bende kata mana piny owacho e kinde ma bende koro ioro kata mana oganda ma pacho ka nikech aneno ka kinde ka kinde piny owacho kokalo e migawo mochung' ne labor kata mana migawo mochung' ne jotije pacho ka osebedo ka manyo ne oganda ma pacho ka tich. Kuom ranyisi neno namba mochiw kanyo 72 Joyce, mago mag mine ma bende piny Kenya nogolo e pinje mago mag Arabs kaduogo e pacho ka. Mano chakre higa mar 2020 nyaka higa mar 2024. Kendo ne gichiwo nendgi ni Amnesty International. En gino malit ahinya, Sharon, nikech kopogore kod kata luongogi ni gin baboons, miyogi chiemo ma jomoko osechamo, iwacho ni moko kuomgi ne irocho nyaka ratiro margi, moko kuomgi ne igoyo, to moko kuomgi ing'udho ni nyaka olap. Wach moro Moko kuomgi malit. nindo nyaka e jela kata e rooms machalo kaka jela. En gino malit ahinya, to mana kwasewacho ni migawo mochung' ne wechego mag tije pacho kae owinjo bed ni ng'iyo maslahi mano mag jo Kenya mawuok e pacho kae ka gidhi tiyo e pinje maoko, nikech adier adiera magi joma mine ma seche moko giweyo kata nyithindgi mayom pacho kae, gidhi e pinje maoko mar mondo mi gimany ging'e ni kuro yuto bet ber ber, gibo bedo ka gioro pesa pacho. To en gino malit ahinya ni koro gikale sanda malit ahinya. Gigi ok owinjo bed ni timo ne dhano. En gino malit. Adwa ni wawetre gi weche ma kamago. Wadhi it gazet mar adek, mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani wang'eyo gino mane jatend piny Kenya William Ruto owacho chieng' wuok tich, kama ne entiere kod jatend piny mano mar Finland, mano Alexander Stubb, mane entiere limbe pacho kae, ne entiere limbe e pacho kae kuom thuolo mar ndalo 3. Ruto nowacho ni jogo manodhi e kinde ng'anyo mag Gen Z noseriwore kod familia maggi. Kata kamano, it gazet mar adek kanyo iwacho kanyo ni when were they released? Gen Z protesters mothers now ask Ruto's. Mago mine ma familia ma nyithindgi ne ondhi. Kata obedo ni jatend piny wacho ni noseduokgi ne familia maggi, nitiere moko kuomgi ma bende nyaka sani koro wachore ni pok one. Ranyisi nitiere moko kae oyang ni Emmanuel Kamau Mukuria ma jahigni 24, kaachiel kod Peter Macharia ma jahigni 27. Mago moko kuom rawere ma familia maggi pok oneno chakre ng'anyo mag Gen Z. To wach makama osebedo ka kelo liet chakre ne jatend piny Kenya wach wach makama chieng' wuok tich mano mar jumani. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano Kipchumba Murkomen bende odiochieng' manyoro nosiro weche ma bende jatend piny Kenya nowacho ni rowere makamago nosedok e familia maggi. Kata kamano, TV mar Ramogi bende nodayo dho familia mopogore opogore odiochieng' manyoro. En ywak kiwinjo ka familia wacho ni en dweche buora chiegni higa law achiel kapok gineno nyithindgi. Nyithindgi nowuok to pok ginene. Kuom ranyisi, nitiere miyo ma bende wacho ni en oneno mana nyathine chieng' tarik 24 mano mar dwe mar auchiel. Wang'e ni kwachopo e dwe manyien, Joyce, nitiere kaka joked ne ratich oganda kanyakla kod familia ma bende nolalo wedegi nosingo ni gibiro bedo ka gitero petition e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Gibiro bedo ka gichwalo ne clerk kanyakla kod speaker mar od bura kaluwore koda ywak gi higni achiel kapok giyudo kata mana ratichgi. Jogo ek ma bende nyithindgi notho e ng'anyo mano mar sundo piny owacho. Kata kamano, en wach moro malit bere bere king'e ni no, kik, yani Joyce, en wach moro ki kapo nono ni intiere gi nyathi ma samoro nangima to nyathini ikia kata nongima, ikia kata mana notho, ing'e ni mano miyo ng'ato kibaji. Kwanza mok nyal kaka kata mana bedo janyuol. Kaka janyuol ok nyal kata mana bedo gi kwe. Koro emomiyo ni jonyuol moko nacho ni kapo nono ni nodin negi kumoro, wegi uru, wan pok wayudo nyithiwa. Jonon siasa kinjo kisomo kata mana sigana ma kama, nitie kaka jonon siasa bende wacho ni kapo nono ni nyithindogo nodin negi, kapo nono ni piny owacho ong'e kama nyithindogo nitiere mar mondo mi ogonygi, jonyuol mag gi obed koda kwe. Aya, Nyakora Mugejwang', wach ma kamano inyalo somo mana e it gazet mano mar adek mar gazeti mar Daily Nation, kaluwore ni en sigana ma bende Vocal Africa, mano riwruok makedo ne ratiro mag jopiny kata civil society group, nyaka sani koro giwacho ni gisebedo ka gitiyo machiegni kod familia mopogore opogore mago ma jogegi ne olal, ka bende koro gikwedo gino mane jatend piny Kenya William Ruto owacho. Emmanuel Mukuria kaachiel kod Dennis Chege kod Peter Macharia mane olal tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo, nyaka sani mage moko kuom rowere mapok familia maggi oneno nyaka sani. Sharon, adwa ni wadhi it gazet mano mar abiriyo. To mano piny mar kanyo gazedni. kapok wiye owil, Kapok Joyce, wadhi kapok apa nitiere wasudo. sigana moro kanyo piny e ite mar adek kanyo ma bende inyalo lero ne nyakwara Mgajwang' kaluwore koda petition ng'ur ma bende petitioners moko nochwalo e doho kaluwore koda loro mbui e pacho kae. Ma nyaka sani doho noseng'ado ni onge chenro mano mar loro mbui ahinya ahinya e kinde yiero maduong' na nitiere kanyo ng'anyo mago mag Gen Z e higa mar 2024 ma bende naneno ka ICJ ICJ Kenya nitiere, Bloggers Association of Kenya, Kenya Union of Journalists nodonjo ne piny owacho ni negiloro mbui kanyakla kod mano mar Telegram. Aya, nyakwar Mugejong, mano bende inyalo somo piny kanyo it gazet mar 3. Ok wanyal kete yamo kaluwore ni nitiere advert moro manitiere bathe kanyo. Adwa ni wadhi it gazet mano mar 7, mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere paro mar chik omenda mano mar higa mar 2025. Wang'eyo gino manotimore higa mokalo, Sharon, e kinde mane jopiny owuok oko ka kwedo paro mar chik omenda mar higa mar 2024. Higani koro wach kanyo ni hidden taxes, painful changes in finance bill, kaluwore kod moko kuom lokruoge ma koro keti mano e paro mar chik mano mar omenda e pacho. Wacho kae ni sirikal mano biro bedo ka temo. Wang'eyo ni finance bill en oting'o riekni ma sirikal biro bedo ka tiyo godo mano e choko omenda mano mar neno ni budget ochopo kare. Kata kamano sani koro nitiere maling'ling' ni nitiere usuru moko e iye kanyo manyalo bedo ni owinjo bed ni lero ne jopiny e yo makare. To wacho ni usuru ma kamago biro bedo ka hinyo Wanjiku mano moting'o kanyo jopur, jogo ma tuo, iwacho ni jogo ma kwayo hola kokalo e yor mbui, kaachiel kod jogo ma seche moko e okang' mokwongo ema koro nitiere kod gombo mano mar bedo kod ot mare owuon. To Joyce, jonon weche mag ochumi kata mana jolony e weche mag ochumi ma bende wasebedo kwatwak godo e kinde mokalo kaluwore koda paro mar chik mano mar higani, bende gisebedo ka giseyo dhok ma sirikal osebedo ka tiyo godo. Giwacho ni dhok itiyo godo ma confuse kata mana japiny, nikech itiyo koda dho liech Kiingereza matek ahinya ma bende janeno kata mana jowa ok nyal kata mana yango ni ma tiende nang'o. Emomiyo ineno kondike kanyo ni hidden taxes, painful changes in finance bill. Wang'e ni finance bill, paro mar chik mar higa mokalo nokelo liet e pacho ka, ema nomiyo rowere nowuok oko kaluwore kod osuru mopogore opogore. Ma wang'ni to jopiny ma bende wasebedo kwa, nikech chenro ma kamagi wasebedo kwa kelo jolony e weche mag ochumi, neno ma bende jopiny osebedo ka golo. Ne giwacho ni kinde ma bende koro piny owacho wacho ni gigolo, iwacho ni zero rated to exempt. Gin gik moko ma oganda ok ti godo kaka pile. Ing'e ni japiny Wanjiku, Amondi dwaro mana winjo ni sukari cha osuru mare ogol koso oyo, chak ogol, Mkate. Mkate ogol koso oyo, nikech kata mana king'iyo kata mana piny kanyo ibiro neno moko kuom mwandu ma iwacho ni they are exempted from tax, gik moko kaka electric bicycles ng'a tiyo godo pile ka pile, inputs of animal feed, solar, lithium batteries, packaging of materials mag tea and coffee. Iwacho ni gik ma mwananchi ok ti godo e ngima margi ma pile ka pile. Kata mana John Mbadi noloso odiochieng' manyoro ni nitiere e kambi kae ni winjo kaka nowacho kanyo kwacho ni finance bill mar higani dhi bedo koda pogruok mathoth, to en bende ong'injnwa ni gin pogruok mane ma japiny tiyo godo pile ka pile mok bi winjo pek. To wang'eyo ni e finance bill mano ma higa mokalo mar 2024, rawere nokawo thuolo margi mar loke e dhok mopogore opogore mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' kata dayo manitiere dala kacha iloke e dhok minyalo winjo e yo makare. Wageno ni Ma rowere somnigo. ma somnigo ma ing'e fuondige duto. Wageno ni rowere bende wang'ni ok bi bedo ka nindo, gibo bedo ka gitimo kamano mar mondo mi jopiny bende ong'e ane makare weche manitiere e paro mar chik mar omenda mano mar higani mar 2025. Wadhi mbele mana mapiyo piyo, Sharon, it gazet mar 10 mano mar gazetni mar Daily Nation. Wang'eyo ni e giko dira mokalo sirikal ma pacho kae nochako chenro mano mar deso kembe 4 mag sukari mag piny owacho mar mondo mi koro oketgi e lwet ji giwegi. Nyaka sani koro jotelo mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka koro kwedo paro mano mar deso kembe sukari ma kamago. Katiyo kod ranyisi, wantiere kod kambi sukari mano mar Chemelil Sugar ma onego bed ni ideso ne Kibos Sugar Company. Wantiere kod Muhoroni Sugar Company mowinjo bed ni ideso ne West Kenya Sugar. Wantiere kod Nzoia Company mowinjo bed ni ideso ne Jaswant Rai, kaachiel kod Sony Sugar Company monego bed ni koro bedo e bwo Busia Sugar Industry. Moko kuom senators osebedo ka wuok oko ka koro kwedo paro ma kamae, ka koro ahinya ahinya ging'iyo maslahi mago mag jopur mag niang' kaachiel kod jogo mosebedo katiyo e kembe ma kamago. Sharon. Wang'e ni odiochieng' manyoro jotelo mawuok e gwenge mago mag Imbo mar piny Kenya noloso. Naneno kanyo ja senator e county mano ma Busia, Okiya Omtatah nantiere kanyo, senator ma Nairobi mano Sifuna nantiere kanyo e kind jotelo mamoko mawuok Imbo mar piny Kenya. Giywago reyo ka bende giwacho ni okuongo mondi kata mana nitiere gino ero mong'ere kaka public participation, choko paro mago mag oganda mawuok e alwora mano mar Imbo mar piny Kenya kaluwore koda deso kembe ma kamago. Okuongo mondi giwacho ni kembe mana miluongo 4 go ma bende ichano desi nokochok pachgi. Mar ariyo bende iwacho ni nitiere concerns ni gibiro bedo ka gilalo lowo ma bende farms kata mana puothe ma kamago bende ma bende kembe ma kamago nitiere. Ma bende giwacho ni e kinde ma bende koro piny owacho Chano deso kembe ma kamago kuom thuolo mano mar higni 30 nyalo ketogi kama chal nade. Koro akia ni wach nitiere deso koso wach nitiere kanye Joyce, nikech wang'e ni kembe ma kamagi bende ok gisebedo ka gitimo makare ahinya ahinya kotenre kod weche mago mag ohala. Kata kamano pod gimedo seyo piny owacho kuom dwaro kawo okang' ma kamano. Kuom ranyisi, aneno kanyo bende nodadho gavana e kaunti mano ma Kisumu mano Profesa Anyang' Nyong'o wacho ni kambi mano marego sukari mano mar Chemelil kanyakla kod Muhoroni leases mag gi giwacho ni gionge kata mana gi experience jok midwa des negi kembe ma kamagi onge kata mana kod oteku mago mag tayo kembe mago marego sukari kar idwa lease negi nikech ang'o? To Sharon, wang'eyo ni weche gi mago mag kembe marego sukari ahinya ahinya to wang'eyo ni siasa moro osebedo katimore kanyo kata obedo ni kembe ma kamago osebedo ka nyagore gi tich. Piny kanyo bende aneno ka jatend migao mochung' ne wechego mag omenda mano John Mbadi bende koro ne odok ne sirikal ewi chenro mar keto e lwet ji giwegi kembe ang'wen mag piny owacho ka koro owacho kae ni kembe ma kamago osebedo ka nyagore e wechego mag kata mag chudo mago mag jopur kendo owacho ni desogi biro bedo ka konyo jopur mago mag niang' e pacho kae. Kata kamano warito mar mondo mi wane ni wang'eyo ni odesgi kuom thuolo mar higni 30. To Higni ok ne 30 gichake go. kata gi higni 10 gine kaka Higni dhi. 30 thoth. Higni 30 thoth. Mago decades adi? Decades 3. Nikech decades en bang' thuolo mar Makata higni nyathi 10. monyuol sani biro bedo higni 30 kapod kembe mag piny owacho nitiere Pod e lwet ji odesi. giwegi. Ting'e ni kembe ma kamagi bende osebedo ka ndiko jowa mathoth ahinya ahinya e gwenge mag Imbo mar Kenya. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang' mago duto inyalo somo it gazet mar 10 mar mondo mi ine ane jogo makwedo chenro mano mar leasing kata mar deso kembe sukari 4 mago mag piny owacho kaachiel kod gino ma jatend migao mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi wacho mano kotudore kod chenro mar deso makamano. It gazet mar 12 mano mar gazeti mar Daily Nation weche mag somo bende nitiere kanyo. Nyaka sani koro iwacho kae ni migao ma ochung' ne wechego mag omenda e pacho kae sani koro ong'ado mano budget mar weche mag somo kod bilion 62 mano kaluwore ni koro nyalo bedo ni nitiere kaka nothung'gi kata ne gintiere under pressure mar mondo mi koro ging'ad budget makamano. To wang'eyo ni ng'ado budget makamano biro bedo ka okelo ahinya ahinya chochni e sekta mar somo ahinya ahinya to kinde ma bende skunde osebedo ka ng'ur ni omenda ma ichwalo negi deko to ero e hik omenda ni sani koro ong'ad budget makamano. Nyaka sani koro komiti ma koro wang'eyo ni kata omenda mano mar chwalo wechego mag piny ne liekore ni onge. Koro wanyalo wacho ni koth nochako gowa gi kanye ka koro chopo kuma koro owinjo bed ni timo penj mano mar KCSE ma higa ni kaachiel kod penj mamoko mowinjo bed ni timo to koro omenda onge. To wang'e ni magi gin gik ma nyithindo dwaro pile ka pile. Nyithindo duto nitiere kod ratiro mano mar yudo somo e yo makare. To wang'e ni sekta mar somo bende en achiel kuom sectors ma bende ojayudo pok malach mar omenda kaluwore koda chenro mopogore opogore ma bende gintiere godo. Ang'e ni odiochieng' manyoro tipo mineno kanyo Julius Bitok mano jagoro mano jagoro e bwo migawo mano mar somo e pacho kae. Iwacho ni education basic education basic education principal secretary Julius Bitok odiochieng' manyoro nochopo e nyim kamiti mano mar od bura motenre kod weche mag somo. Ka bende nowacho ni dwaro mano mar duoko piny omenda ma bende ichiwo ne migawo mar somo biro bedo ka hinyo chenro mopogore opogore mago mag somo. Wang'e ni hik omenda manyien machako dwe mano mar 7 Joyce, wang'e ni jopuonj bende idwaro mar mondo mi ondik tich, wantiere koda penj madongo e kind chenro mamoko ma bende osebedo katimore e migawo mar somo. Ineno kanyo pok mag omenda ma bende gichiwo kanyo. Iwacho kanyo ni variations between budget estimates and approved mano mar hik omenda mar higa mar 2025. Programs bende thoth, wantiere koda capitation ma nyaka sani jopuonje bende ywak ni pok giyudo omenda ma bende piny owacho jaoro e sikunde mano mar gayo weche mago mag somo. Giketo estimates approved gi annual requirement. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang' mago duto inyalo somo it gazet mano it gazet mar 12 mano mar gazetni ma Daily Nation. Sharon adwa ni wadhi ane weche motudore kod mano ndiko e tich obila manyien. It gazet mar 16 kanyo nyaka sani wang'eyo ni e kinde mokalo chien kane oland ni nitiere thuolo mano mar kawo obila to jokeny kata rowere manitiere kod gombo mano mag bedo obila ne mondo e pap to ka gisemondo e pap kanyo to nitiere wanyalo wacho ni chenro matek ahinya mane iketo gi godo mano mar ringo kacha kiseringo to ipimi pim mag thieth mopogore opogore mane itimo ni mano kondik kae ni rigorous physical drills and medical checks without any assurance of selection. Matiende ni kisetimo osetimni gigo duto, ikia kidhi kawi kata oyo. Kata kamano en gino maber ka koro sekta mar obila bende koro bedo digital. Iwacho ni end of field police recruitment as exercise now moves online. Nyaka sani koro wach mar piedhogi maneno ni ng'ama ibobed kikawo to ng'ama ok kaw ibobed kitime mbui kata e yor lony manyasani. To jogo ma koro biro bedo kadhi e field kacha mar mondo mi oringi gin jogo ma seche moko koro nitiere kod geno ni anto koro asekalo ibobed kikawa. Kata koringo to onyalo ringo ko otegno kong'eyo ni anto tich aseyudo. Aparo ni Joyce, kaloso from experience, aparo ni an achiel kuom chieng' moro nagoni sigana kaka nadwaro bedo cadet mano mar lweny. Gino kata mana jafwambo. Iwacho ni kapod itin intiere koda gik mathoth matimore nyakora Mgajwa. Yor Ing'e ni an manyo asedhi e yor manyo. Ing'e ni an asedhi mar lweny, ting'e ni macha ne en professions. Iwacho ni professionals. Kidwaro bedo cadet. To nadwa bedo cadet under the ministry mano mar communications. An dong adhi arwako nyasut na pams adhi kanyo to kara naneno Oketi gi ringo e pap. naneno mudho to diwe naringo adier nacho ni at weya uru bas to kisedhi kanyo to marwa nitimo Lang'ata kar jolweny kanyo to kane idonjo adonja ni e onge wuok oko ting'e ni pok okawi okuongo mondi nomowa e chieng' chieng' moro nang'isi sigana no kata kamano nyakoro Mgajwang' dwaro ma kama ing'e ni kinde ka kinde higni higni buora mosekadho waseneno jok ma ikawo e sekta mar obila gidhi kata mana kawacho ni en paw tuke udhi kar romre maru udwaro ringo ng'ato thage thage idwa luoro pap Seche moko otimnu dhi gokinyi ang' exercise. wuok kuro godhiambo idenyo pok Tikia kata kidhi kawi ichiemo. kata ooyo to an dong' nabedo kanyo wanindo nyaka e tent mana Lang'ata ka mana ywagore mawacho ni ma ok mara ma ok mara chieng' moro nagoni sigana ma kamano kata kamano en torture nikech onge kar mi ikadh through those exercises to at the end of the day ok kawi en gino ero maber en mana ni online ni bende agombo ng'eyo kaka gibiro bedo ka gitimo nikech kata somo sigana ma kama giwacho ni system osebed kiloso iwacho ni developing it osebed kilose e kind thuolo mano mar higni 2 mosekadho to bende par ni system ma kama ka en online bende odwaro budget bende ibiro bed kimiye pok mano mar budget nikech iwacho ni full implementation of the system it's pending budgetary approval nyaka bed ni budget ibiro bed kimiye pok mare ok ochak tiyo e yo makare geno mara ni mit bilie ma bende samoro jomoko jachiwo nikech iyudo ni samoro ng'ato ochulo siling 10,000 to pod ok miye lemo ma kamae nyalo bedo ni reyo sekta mar obila Mano emomiyo kata commission mano ochung' ne wechego mag obila kata duol mochung' ne wechego mag obila wacho ni chenro ma kamae mano mar oro kwayo kokalo e mbui kacha biro bedo ka enhance transparency kaachiel kod efficiency ahinya ahinya to e sekta mano mar ndiko obila e tich matiende ni gwenyruok mar lwedo kapok okaw ng'ato nyalo bedo ni dok piny to kendo iwacho ni jogo mabiro bedo ka chopo kuro ibo gibo bedo ka gibedo shortlisted kendo nyaka sani mano jakom e yor kojolo mano mar National Police Service Commission mano Edwin Chelugat nyaka sani koro wacho ni system ma kamano osebed ka ilose e thuolo mar higni 2 mano mokalo kata kamano waketo wang'wa mar mondo mi wane ane ni to obobedo e yo machalo nade. It gazet mar 19 Sharon nitiere machinglo moro kanyo maneno kanyo machinglo ma kamano adwaro ni nyakwara Ramogi Ajwang' bende onene ane yamo mar mondo mi en bende onyalo konyowa e interpreting any machinglo ma kamano onyalo interpret e yo machalo nade kwanyalo mana yudo machinglo ma kamano mondi mar mondo mi wang'i ane to gin mana weche matimore e pacho kae an korka kora aparo ni gin weche ma otudore koda ndicho mosebedo ka dhi mbele pacho kae kata kamano aneno ka nitiere jago moro en obila nikech ero orwako uniform mar obila to ting'o nyaka bunde to nitiere gik machalo kondiko e weche mag missing persons ang'a timore iwacho ni pach jasomo gi pach jandiko opogore an kanene gi wang' mar fwambo Joyce nitiere miyo kanyo ma samoro mano wuode ma bende nyaka sani ni ondhi ma bende pok ndache ofwenye to obila bende kar mi iwacho ni en jal molal to kar lal kanyo obila to koro wacho ni ma en jal mwadwaro nikech wacho ni person of interest samoro en ng'at ma gitimo negi nonro kata ooyo koro obila rucho kanyo missing persons ineno kanyo koket x tineno ka mamani nyaka sani samoro wuode ni nonyise ni wuode osedok dala to wuode kata mana pok oneno ywak ma bende jonyuol mopogore opogore pacho ka nyakwar Mgajwang' osebedo ka chwalo ne piny owacho mar mondo mi rowere manondhi owi thuolo ahinya ahinya kaluwore gi neno ma be jatend piny Kenya nowacho ni oseyudgi godo. Nyakwar Ramogi Ajwang' machinglo ma kamano in bende inyalo interprete e yo machalo nade kaluwore ni kinde mathoth machinglo ma ikelo e gazet gin mana weche matimore e pacho kae wanyalo relate gi kod ngimawa ma pile ka pile. Sharon adwa ni watiek gazet ok Okinyi ma kawuono watiek kod wach mantiere it gazet mogik, mano mar gazet mar Daily Nation. Ahero kaka jondiko jandiko titles margi, weche mag tuke kanyo. Ondik kae ni obila ochielore kendgi kod magina e tiendgi e kinde ma koro gitugo. Police shoot themselves on the foot in title race. Wang'e ni odiochieng' manyoro mano Kakamega Homeboys kaachiel kod Kenya Police FC ne otugo mano e alap mano ma Mumias Sports Complex. Kata kamano odiochieng' manyoro Police mano Kenya Police FC ne olo Kakamega Homeboys ne oloyo Kenya Police. Mano emomiyo seche moko oket nini oket title machalo kamae matiende ni ne gichielore gi magina kigin. Aparo ni mano ID ma dinwa tiyo godo e weche manyien. Ageno ng'iye kata mana sa abiriyo ni ID mak mano dhi bedo nade. Kata kamano, wang'e ni odiochieng' manyoro tuke na ng'eny nyakwar Mgajwang', mago mag league, mago mag FKF. Odiochieng' ma kawuono bende aneno ka nitiere tuke ma bende biro bedo ka tugore. Abiro bedo ka luwo mar Gor Mahia ne gi Nairobi City Stars. Wang'i anena kaka nyalo bedo. To gigi be moraga nikech e kinde ma bende samoro Gor tugo koda Tusker, to samoro Tusker oloyo, ineno ni Gor omer, akia ni Gor omer gi Tusker. Gin mana weche malombo alomba wang' nyakwar Mgajwang'. E gino ma bende jafwambo ne ondiko ni police shoot themselves on the foot. Mano bang' ka noselogi kanyo. Tugo machielo ma bende wabiro bedo kwa ng'ien mar Kariobangi Sharks gi KCB ma bende ibiro bed ka itugo Dandora kar saa 8 mar odiochieng'. Nikech odiochieng' manyoro Kakamega Homeboys ne oloyo gonde 2, Kenya Police to noloyo gol 1. Tuke duoko ma kamago nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo yudo e it gazet mogik mano mar gazetni mar Daily Nation. Sharon, adwa ni wamul mana mapiyo piyo wach mantiere e it gazet mokwongo mano mar The Standard ka waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. It gazet mokwongo mano mar The Standard nitiere wach maduong' ma koro mi pek kae mano kaka mbalariany mano mar University of Nairobi sani koro nimo. Ondike kae ni UN going down. Ka bende iwacho ni University of Nairobi, the University of Nairobi ma kinde mathoth osebedo ka e mbalariany maduong' ahinya e pacho kae mwanyalo wacho kata ni piny Kenya osebedo komor godo kaluwore kod kata kwan mag joma thoth mosesomo e mbalariany ma kamano. Nyaka sani koro ywaruok ahinya ahinya to nyalo bedo mano mar siasa kata mano mar ywaruok mar telo. Sani koro miyo mbalariany ma Nairobi nitiere kama tek. Penjo en ni ng'ama bro reso mbalariany ma Nairobi? Mano e penjo maduong' kaluwore ni mbalariany ma kama osegolo thuondi mathoth e pacho kae. To mbalariany ma kama Joyce bende iwacho ni nitiere koda wealth. Gintiere koda mwandu mano mohewo siling bilion 200. Emomiyo niwacho ni ywaruok osebedo. Kata kamano mbalariany ma Nairobi nyakwar Mgajwang' nyaka sani iwacho ni entiere gi jopuonjre mohewo 50,000. Nitiere teaching and non-teaching staff maromo 3,500 manyisi kaka chal mano mar mbalariany no nitiere. Kata kamano ywaruok mar mbalariany ni osebedo kaluwore koda Vice Chancellor ng'ama biro bedo katayo mbalariany mano ma Nairobi. Kisomo e ite mar 4 gi mano mar 5 nyisi ni chakre higa mokalo dwe mar 9 mano September higa mokalo mano higa mar 2024 bang' ka nosethich Professor Stephen Kiama kowuok e mbalariany no nyaka sani chuga chuga VC osebedo ka kelo tabu. Ineno kanyo nitiere jatend migao mochung' ne weche mag somo Julius Ogamba kanyakla koda University Council bende larruok ma bende nitiere nikech University Council chairperson jakom margi mong'ere kaka Professor Mukoa Nangwe wacho ni kaka council nitiere kaka ne giluto ombulu ni Vice Chancellor dhi bedo ng'a. To aneno kaluwore kod ombulu ma kamano Professor Bitange Ndemo ema ne oyudo kura mathoth gi kwan atamalo 84. Nang'o mane kik kete e telo. En na ywaruok weche mag siasa bende ni ka e kind mamoko. To biro bedo ka rocho chenro nikech somo bende nyithindo ok nyal timo ka ywaruok nitiere. Aya, kata kamano wageno ni migawo mar somo ma pacho kae biro bedo ka nono matut ne en ywaruok mar ang'o e mbalariany mar University of Nairobi mar mondo mi gine ane kaka ginyalo tieko ywaruok ma kamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet mar The Standard bende nitiere kod weche mopogore opogore. Aneno ka TSC bende owacho kanyo ni gidwaro omenda maderom bilion 70 mar mondo mi gindik e tich mano jopuonje maderom 98,461. Mago duto inyalo somo e gazet mano mar The Standard. Sharon, wach mogik ka watieko. Wachna mogik ka watieko nyakwar Ramogi Ajwang', wang'e ni weche motenore kod somo wabiro bedo kwa mule chenro mar mbaka oromo. Nitiere wach moro ma bende Daily Nation omule ite mar 8 ka bende giwacho ni Central Bank of Kenya, bengi maduong' ma pacho ka, they are grappling with aging staff. Iwacho ni thoth oganda matiyo CBK gin oganda ma bende hikgi oniang'. Kaluwore koda nonro, iwacho ni bengi no nitiere koda jotije 1311. Iwacho ni out of them 455, 455 kuomgi gin jogo eko ma bende hikgi nitiere higa 51 nyaka 60, manyiso ni gin jogo ma bende dhi e rutaya. Gilanda alanda positions makamagi, Gen Zs, rowere kanyakla kod jomoko ma bende pod nyalo tiyo odonje. Nikech ang'eyo ni nitiere jogo ma bende jolonya manyalo tiyo to pod tindo. Kik gibed, wanyalo wacho ni joma ngode. Kik gin bed ni gidhi e giseti, to rutaya pod- ma dhi e rutaya oha gichako manyogi. Gichako achaka manyo fresh blood sani. To bende ber ka jogo ma oti, jogo ma hikgi oniang' manitiere kanyo kokaw joma tindo, at least jogo ma hikgi oniang' nyalo temo mar mondo mi omak ane bad joma tindo gi mondo ging'e tich e yo makare. Erokamano ahinya Sharon Ong'awo kuom bedo koda e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori nyaka Ramogi Ajwang' e kind Daily Nation kod The Standard. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Aluongo Kalivari. Kamano. Aluongo puothi remo. An Rosemary Ongonya, gima didwenda ni kaka sikiza kodni di star 812 star 784 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya dong'e. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot manikelonwa. Ibiro timo what? Kicho kit. Waluong ne polis. Yes, ayudi. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nakoni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro maki tipando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Osekalo dakika 17 tok saa 1 mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono. Matayi nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore pacho kae, ahinya ahinya to gi sani ma bende wang'eyo ni weche mag siasa bende tedore. Kata kamano gi e thuoloni nyaka Ramogi Ajwang' antiere kod wendo achiel mosechopo e studio kae. Wendo machielo mano Eric Okeyo, janon weche mag siasa, biro bedo ka tudore kodwa sa asaya e kinde modhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi arwak wendo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Yawre wakili Joshua Nyamori, ichiew nade kendo machiegni e twak. Oyawre Joyce, amoso jokanyanam kama gintie. Amor mar yudo thuolo mar biro e studio kawuono mondo wago mbaka gi jowa. Machiegni. Nyakwara Mogejo, mana kaka iseneno, mano e wendo mosechopo e studio kae, mano okil Joshua Nyamori. Ka wachako twak marwa yango kinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wachak ane kod twak mano kotudore kod wechego mag ndhicho mosebedo katimore e pacho kae. Wang'e ni higa mokalo, e kinde mane ochwal paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024, rowere mopogore opogore nowuok oko ka koro kwedo paro mar chik omenda makamano. E kinde makamago, nitiere moko kuom rowere mane ondhi, to nyaka sani familia maggi, nitiere moko kuom familia maggi ma koro wacho ni pok gineno nyithindgi nyaka ne higa ng'anyo mano mar higa mokalo. Kata kamano, chieng' wuok tich mano mar jumani, ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto nowuok oko ayanga ka koro wacho ni jogo manondhi noseriwore kod familia maggi. Adiera nitiere kanye? To adiera ang'o matimore? Nyalo bedo ni sirikal ne ong'eyo jogo mane ndhiyo rowere koso ang'o matimore? Odiochieng' manyoro bende ne wawinjo kata ne waneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen noyango kata nodok ne jatend piny Kenya William Ruto kotudore kod wechego mag ndhicho e pacho kae. Wawinjane mondi kaka Kipchumba Murkomen noloso. I think many people misunderstood the president, and I've seen that it's been taken out of context when he said that we have stopped abductions and that people have been returned to their homes. The fact that we are saying as government we have been able to stop abductions, the same way I have told you here, we have been able to stop illegal mining in Moyale. It's the same way we have told you we have been able to stop drug trafficking or reduce drug trafficking in this area. It doesn't mean that we were the ones doing it. Saying we have stopped does not mean we were doing. When we say so, the IG and the National Police Service is under policy direction of the executive led by the president to make sure that the country is safe. The day-to-day operation will go on, and as you know, the National Police Service is carrying out investigations. The DCI is carrying out investigations. People who have been found to have been involved in the abductions must be arrested and charged in court of law. In some cases, like Nakuru, the case of Brian Odhiambo, and as I promised when I went to Nakuru, the officers who were involved in arresting him or who were seen with him last have already been arrested and charged in a court of law. Wakili Joshua Nyamori, adiera nitiere kanyo, winjo kanyo ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen koro wacho ni nyalo bedo ni nitiere kaka ji ok noelewa gino mane jatend piny Kenya William Ruto wacho chieng' wuok tich e kar jot mare kinde ma jatend piny mano mar Finland notimo limbe mare e kar jot mare. Yes, ing'eni wach mar abduction kata ndhiyo ji ni en gima osebedo e Kenya ka kuom higni mang'eny, en gima lit ka you know, ji dok e udi godhiambo to iyudo ni nitie nyathi ma ok odok. To ing'eyo ni problems mawasebedo go e security sector ma affect human rights, e weche mag mako ji, weche mag ndhiyo ji, weche mag nego ji kok oluwore gi chik and so on, osebedo ka ni e Kenya ka kuom higni mang'eny. Gin gik ma samoro waluongo ni colonial legacy, nikech ne gin gik mane ochakore ndalo mane wakoloni. To kata iwacho mos ahinya kuom ng'adi wakili, kata iwacho ni gigi osebedo e pacho kae, to liekore ni yes, gik mag ndhicho kata lal mag ji adiera ne gintiere kata e sirikande mokalo, mano mar Mwai Kibaki kaachiel kod mano mar Uhuru Kenyatta. Kata kamano jogo ma kedo ne ratiro mag oganda to koro lieko ni e sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto ema koro kalo kiewo, bet nomedore ahinya. Ok apar ni mano en adier. Wasebedo gi problem ni kuom higni mang'eny ahinya. An ing'e ni tija maduong' kabisa nasebedo katiyo e weche mag human rights gi. And gima opogore gi sirikande machon en ni for the first time wayudo president moyie ni yes, gigi osebedo katimore. Okay? And iwacho ni otimo acknowledgement. Iwacho ni kidwaro mondo ilos gima kethore, nyaka mokwongo iyie ni nitie gino timore. Kiseyie ni gino timore, then ukawo action mar making sure ni gino kochako timore kendo. Okay? And king'iyo ndalo President Moi, nomak ji nodhi e detention, jomoko notho, jomoko nolal, ndalo no ne waonge kata social media. So onge ng'ama ne wacho, ka ne ng'ato lal to ok inyal wacho kata ni ng'ato wadu olal. Kane wabiro ndalo President Kibaki, ing'e ni 2005 referendum noneg jowa mang'eny Kisumu. Nitie kijende manolal mapok wayudo sani. Ng'i 2007 post election violence ne walalo ji mang'eny, ji 1300 gi wiye manotho. Nitie be joma nolal. Ae kwaduogo 2013 gi 2017 gi 2022 ne wan gi so many young people manotho, nitie joma nolal and mapok obedo accounted for sani. To in all those occasions pok wayudo ga president mawuok oko mayie ni gigi timore because and wadwaro ni mondo gigi stop. E sirikanda ok abi yie because president koloso to chalo ng'ama ochiwo gima ineno ka minister mar interior Murkomen wacho iluongo ni policy statement, policy position. Kosewacho koro system onego bed ni luwo gima president owacho. Okay, and so for me pacha en ni wan gi progress by making sure ni for the first time president oyie ni gini en problem to ok abi yie ni gini mondo odhi mbele. Okay, aneno gazet kiwacho ni nitie families moko mawacho ni although president nyowacho ni joma ne ondhi moko no oseyudi moduok oduok ne familia gi, but nitie ma pok otimre nade, ma pok odok. Nikech iwacho ni nitiere familia madirom 5 ma nyaka sani koro giwacho ni nyaka chakre higa mokalo e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z pok gineno nyithindgi. Ranyisi oket pichni mago mag nyithindo 2 kae, mano Emmanuel Kamau Mukuria ma jahigni 24 kaachiel kod Peter Macharia ma jahigni 27 ma familia mag gi pok oneno chakre higa mokalo. Pacha ni it is important ni cases ma specific moluongo onego bed investigated mondo find ni to ang'o manotimore, nyithindo gi nolal gi kanye, ere joma ong'eyo information, the last information ginyalo bedo ni joma gima nitie. Nitie certain actions mag sirikal osetimo chakre maandamano ma last year go. One of them en ineno MOU ma UDA nondiko gi ODM. One of the things mane gindiko en weche mag ratiro, making sure ni violations go bedo investigated. And out of that, ineno ka nitie appointments moko mosetim e sirikal ma move towards gima waluongo ni institutional strengthening. One of them en appointment mar Judy Pareno ma wuok e chama ma ODM mondo odhi obed PS mar weche mag constitutional affairs, weche mag justice gi weche mag human rights. Okay? Manyiso ni chama manyo feel ni jowa ohinyore omigi thuolo mondo gibed gi principal secretary manyalo konyo investigation. Secondly, en appointment mar advisor mar president e weche mag human rights ma en Professor Makau Mutua. Professor Makau Mutua kiseng'iyo history ne osebedo ng'ama criticize sirikal. But apart from bedo ng'ama ose criticize sirikal, wan kaka students mag human rights wang'iye as one of the greatest scholars mag Africa e weche mag ratiro. E Africa ing'eyo nosetiyo kuonde ma opogore opogore, osebedo nyaka dean mar university maduong' miluongo ni Buffalo University in the US. President okawe despite the fact ni ne en ng'ama ne criticize president kabisa, mokete ofise notiyo ofise mondo ochiw advice e weche mag ratiro. And king'iyo gigi te nyiso ni we are making progress mondo system mane wa inherit from previous regimes, mane wa inherit from colonialists ka. Mondo watem mondo wa alter mondo luw chik koluwore gi katiba mar Kenya to koluwore gi weche mag human rights mantie instruments mag UN and so on and so forth. Yeah, so one onego wa accept ni one, there's a problem ka president wache no. Two, kuonde ma progress osebete mantie nyithindo ma nolal to yudi. Wa recognize ni yes magi progress ma sirikal osetimo. Kuonde ma pod nitie gaps mondo wa remind sirikal ni nyathi ma kama pok oyudi, konywa uru investigate. Ae wa hold government to account. Ae to wa document ka gimoro ochako timore kendo to wa document kendo wa make sure no obedo investigated ma wachope. Ka ng'adi mana matin wakili holding government account kanyo nikech tok ka jatend piny Kenya William Ruto nosewacho ni yes nyithindo mane ondhi duto osebedo ka riw kata noseriwore kod familia magi kendo nowacho kanyo ni onge family moro amora ma pod olalo nyathine. Nitiere kata jotelo moko mag siasa kachiwo ranyisi mano Martha Karua ma koro ne owuok oko ka koro wacho ni jatend piny koro winjo bed ni nyisowa ni to ng'ama ne ndhiyo mago rawere e pacho kae. Nyalo bedo ni jatend piny wacho ni nyithindogo nosedok ne familia margi. Nyalo nyiso picha moro ni nyalo bedo ni sirikal ema ne ndhiyo nyithindogi kendo jatend piny ong'eyo joma ne ndhicho kose ang'o? No, I think gimipenja no nyo cabinet secretary mar interior Murkomen nyo duoko wachno. Nyo wacho ni one government nyo president nyocho acknowledge ni gini osebedo katimore. Ok omin ni sirikal ema nyo time. Okay? To kata i sirikal nyalo bedo ni nitie jomoko matimo gima ok en government policy. Okay? For instance, kidhi case mo nyo timore Baringo ma polisi moko nyo oter e court mobedo charge mo omi fine mar 100,000 kuom mako ng'ato ma gidhi gikan for more than 20, 24 hours to gikan e cell ma e room madak. Okay, nyo court nyo ok opunish sirikal, court nyo punish polise go. So nitie seche moko ma ng'ato orwako crown to deal gi jopiny e yo mar ang'enge to then blame biro dhi ne sirikal. So in such a case, sirikal onego oluwre gi human rights organizations to gi system mar justice mondo wa make sure ni wa weed out, wagolo joma kamago e system ma gibedo punish. Emomiyo ineno ka, for instance, case mar Baby Pendo, ineno ka nitie polisi 4 ma sani nie court ma cases gi dhi mbele mondo ultimately koyud ni gin guilty for tho mar Baby Pendo mondo gidhi e jela. Ing'e ni case ni nochakore 2018 to the entire 5 years mar the last final regime, gine, 5 years mar the last government ne gidagi progress case ni. It is important ni mondo wa recognize ni at least this government has started progressing that case, and ultimately polisi go biro bedo punish. Ka polisi go bedo punish to biro set example to the rest of the people. PS mar internal security ma en Dr. Raymond Omolo osebedo ka ulose ma ni wadwa strengthen system mar police, system mar security, but wabiro make sure ni ka nitie jomok luw chik to gibiro bedo punished. Okay? Yeah. Aya, adwa ni waket tenge wechego mago motudore kod wechego mag ndicho kaluwore ne chal mar Kenya. Watwa kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae, wechego mag ndicho. Kata kamano, wageno ni familia 5 ma nyaka sani koro pok oyudo nyithindgi biro bedo ka yudogi, kata sirikal biro bedo ka konyogi e yo makare mar mondo mi nyithindgi go oriwre kodgi. Higa achiel koro mano kowuok higa mokalo e kinde ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Wach machielo ma bende adwa ni watwage mano kotudore kod jogo masumo paro marieka ne jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' manyoro ne waneno kaka jaga budget maduong' mar kar jot mano mar jatend piny Kenya, mano Kato Ole Metito, odiochieng' manyoro noyango ni mago jong'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto nie rang'iny achiel kod jotend migepe e sirikal mamalo. Bende nodok ne jong'ad rieko go ka koro wacho ni kaluwore kod rieko ma gisebedo ka ging'ado ne jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani, koro iwacho ni rieko makamago kata rieko maggi osemiyo uchumi odongore. Adiera nitiere kanye? Kata kamago, magi duto timore e kinde mwang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni obiro bedo koduoko piny omenda mitiyo godo ahinya ahinya to e chulo jogo matiyo ne sirikal e pacho kae, matiende ni nowinjo bed ni duoko wage bill piny, to nyaka sani pok waneno ka mano timore. Dago mar mondo mi wawinj ane ripot manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino, eka wadhi mbele. Chakre dwe mar auchiel higa mokalo, jatend piny William Ruto osegwelo jong'ad rieko ne apisi mare maromo 15 ataro kod singo mane ochiwo tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar duoko piny kwan jong'ad rieko ne sirikal gi 50%. Thoth jong'ad riekogo osebedo josiasa mane ochung' kode e yiero maduong' mokalo kaachiel kod osiepene. Penjo maduong' osebedo kwan mag omenda ma sirikal tiyogo e chulogi osara. E nyim komiti mar od bura mochung' ne arita, jaga bajet mar kar jot maduong' mar sirikal Kato Ole Metito oketo e lela ni jong'ad riekogo ni rang'iny achiel kod jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore. It is good to shed light to this committee in terms of how much each advisor is paid. The range is actually some are at the level of cabinet secretaries and others are at the level of the PSS. So, maybe I could say the lowest is at job group T. Yeah. Kaluwore gi duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC, osara mar jatend migawo en 924,000, manyiso ni sirikal tiyo gi milion 13,860 dwe ka dwe mar chulogi osara kende. Jatend migawo bende yudo hola mar milion 10 mar nyiewo gari. kaachiel kod milion 40 mar nyiewo ot. Mae nyiso ni sirikal ne otiyo gi milion 150 mar nyiewo geche ne jong'ad rieko ne jatend piny William Ruto kaachiel gi milion 600 mar nyiewo negi udi. Kata kamano, Katoo Ole Metito odok ne gwelo mag jong'ad rieko ne William Ruto ka owacho ni rieko ma gimiyo sirikal osemiyo uchumi ma pacho kae odongre nyaka e thuolo mar 6 e kind pinje mag Afrika kaachiel kod dwoko piny nengo mag chiemo e kind ber mamoko. Had an exchange rate of 162, we had 128, we had the price of local commodities like foodstuff. E komachielo, jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo onyiso od bura ni migawo mar arita nigi nok mar omenda maromo bilion 27.5 e hik omuom manyien. Several areas as part of the annexures as underfunded, given what we consider to be the budget shortfall of 27.18 billion, with the bulk of it, 15 billion, as recurrent and another 12 billion under development expenditure. Now this will definitely have a significant impact on our service delivery, and we are actually requesting the Honorable Committee for your consideration to get us to help us realize the additional allocation to meet the deficit. Dr. Omolo yango ni kaluwore kod nok mar omenda makamano, chenro mag sirikal mar nyiewo ne obila gik lweny manyien ma nyasani kaachiel kod chuogo tend loch nanga manyien dhi gore e lwanda. Those services that are largely going to be affected, the main one would be on the National Police Modernization Project, which has had significant cut, as well as the operationalization of administrative units that were gazetted. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wakili Nyamori, jogo mang'ur ni jong'ad rieko jatend piny kelo pek ne budget. Bende gikelo pek adiera kaluwore ni yes, jal mochung' negi to wacho ni gisebedo ka gitiyo tich maber mano mar somo paro maliw ne jatend piny Kenya William Ruto. To bende mae nyalo bedo a case mano mar preaching water and drinking wine koso ang'o matimore? Nikech jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni owinjo bed ni duoko piny kwan mag jogo mindiko, to aneno ka osebedo komedogi kendo nitiere moko manomed e wi jogo mane nitiere kanyo. Yeah. Joyce, ing'e ni tabu ma an go e Kenya ka ni samoro amora ma gimoro biro thurwa to jomoko kele weche ni o pesa sirikal tiyo gi pesa mang'eny, sirikal dwa tiyo. Kane president nyocha owacho ni SGR o negotiate mondo oa Naivasha kitero Kisumu. Aeto ndara ma Naivasha nyaka Mau Summit mondo obed dual carriage. To ni ang'o miyo sirikal dwa kawo gowi mang'eny mondo ochak olos infrastructure. To ma gima nokwa penjo ndalo mane iloso Thika Road. At the same time nokwa penjo ndalo mane iloso Dongo Kundu and so on and so forth. Ing'eyo ni sirikal ni osebedo ka jowa nyocha ok ng'eny, jowa nyocha tin kabisa gimiluongo ni the higher echelon bedo malo mar sirikal. Jowa nyocha osebedo katin. To one of the objectives mag the broad-based government ne en ni mondo sirikal obed inclusive, sirikal oriw ji te. Nyaka joma osebedo ka onge sirikal mondo oyud thuolo mar timo ang'o? Bedo e sirikal mondo sirikal obed gi the face of Kenya. Okay? Part of community mosebedo ka onge sirikal ni gin jowa. Okay? Especially jowa mane support Right Honorable Raila Amolo Odinga. Now, gima ne president owacho, nowacho before broad based. Okay? But ka ne nitie need ni koro sirikal nyaka bed inclusive. And gine dwarore ni kata at the level machiwo advice ne president. Nikech jong'ad rieko gi ema influence pach president to influence pach mar ministers and PSS. Okay? On policy gi programs gi strategies monego bed ni sirikal luwo. Kakanyo nyalo bed ni onge jowa, onge kionge mesa kama gimoro bede discussed. Onge kaka ibiro par wachni. Okay? So king'iyo the political, ethnic and other diversities mar kanyo, nyo nen ni mondo omed jomoko. And king'iyo jomomedgi, ng'enygi gin jothurwa. Nyo omedi Engineer, Dr. Engineer Sylvester Kasuku. Mano en wuodwa marandiga. Mano otelo ne weche mag mag weche mag port gi Dongo Kundu and so on. Joagi mano osebedo advisor mar jakom Raila Amolo Odinga kuom higni mang'eny. Wuod Mbasna kendo ogine wuod wuodwa ma wuod Bondo miluongo ni Jaoko Buru. Okay? Manyiso ni joma tindo ma thurwa be yudo thuolo mar donjo e sirikal. Then ng'ama osebedo advisor dhok koa thurwa, but osebedo osiep kendo osebedo jang'ad rieko ne the former prime minister, Professor Makau Mutua. So mae is an opportunity mar pach jowa mondo obed kama isume rieko no. Okay? And I would want to discourage jowa from joining bandwagon ma joma wacho ni o ni gini kawo pesa mang'eny simply because jowa dwa donjo. Ndalo mane jog gidonjo to nok giwach ni kanyo kawo pesa mang'eny. Now, king'iyo the need mar the president getting professional, experienced advice, ting ing'iyo the costs. Yes, nyalo bedo ni pesa no ng'eny. Mano bende makelo penjo mano at the expense of taxpayers. Nikech wang'eyo ni adier adiera pesa michulo jotije piny owacho ema dwa to gin kelo ni no. taxpayers money. Ema dwa kelo ni no. Yes, it is possible ni yaduoke piny. But it is important ni wa make sure ni mesa no obedo gi merit, mesa no obedo gi inclusion. Mesa no obedo ni pach jopiny ma kamoro amora. Kapa ni mano nya medo pesa matin, to wamedi nikech without that, the cost is too high. And onge oganda moseng'eyo the high cost mar not being on the table kaka oganda maluo. Because oganda maluo emong'eyo ni for 40 to 50 years wasebedo ka dongruok wadok chien, dhier ema medore, lack of employment, agriculture wa collapse, ndechewa nokethore, wach mar nam no, ne o collapse. An kadongo, Lake Victoria was busy. Port ma Kisumu was busy gi mwandu ka Tanzania gi Uganda, to moko kadhi kono. Reru ne tiyo pile. Kisumo niyudo ka Kikomi, Kenya Matches, Kenya Breweries ndiko ji. Kane idhi tiyudo ka niang' was ne tiyo maber, wach mar cotton gi wach mar rech, all those collapsed. Mondo wa reinvigorate economy mag thurwa to gi Kenya, nyaka wati gi rieko maliw. Ma kapo ni president dwaro Rieko feel ma kamago wuok mana ka jatend piny jatend piny Kenya, e kar jot mar jatend piny Kenya, to jotelo manitiere e kor gwenge gin to gikony kose josum rieko ma jatend piny ndike ma koro nyaka konye mar mondo mi one ni uchumi odongore obed e kor gwenge magwa kata e piny Kenya duto. One, isewinjo ka ing'e ni an chairman mar Ramogi Professional Caucus. Isewinjo ka Professional Caucus wa watemo push for improvement mar telo mathurwa, even at the county level gi lower level. But even as we do that, wang'eyo ni sirikal ema dong'o gi almost 80, 85% mar revenue marwa. Manyiso ni decision mobedo made at national level bro affect development even at the local level. So it is important ni mesa kama president bete gi joma somo ne rieko. Nyaka bede ni jowa nitie kendo jowa mariek kendo jowa mobedo gi manigi experience. Kendo jowa manyalo support siasa mathurwa. Okay? Kik wabedi ni sama gik moko bedo discuss e mesa no, tiwacho iwacho ni to kucho kwane gimitero ne pesa. Pesa med mana koma osebedo katimo development. Because mane king'iyo the principle ma Kenya osetiyogo chakre 1965 kane waloso sessional paper number 10 of 1965 en ni mwandu onego bed ni itero ne kuonde manigi development madhi piyo piyo. And out of that osebed kotuon kuonde moko Kenya, especially oganda wa maluo gi kuonde ka Turkana and so on and so forth. So it is important ni mesa no jowa nyaka bedie. And mano en gima kwayo jowa ni kik jowa join any bandwagon. Manyiso ni president kik med ji. Kapo ni jowa moko pod inyalo medi. To ka wang'iyo jong'ad rieko ma koro walosegi ma osebedo ka koro miyo budget mano mar ma ichulo gi godo osara koro miyo budget ma kamano bende koro thung'o japiny. To bende king'iyo gi ang'e ni in bende intiere isebedo kitiyo machiegni kod sirikal. Bende gin jogo ma adiera adiera gintiere kod lony e kuonde moketgi kaka jong'ad rieko ma koro yango nowinjo bed ni ichulo gi kaka ichulo mago jogoro mago jotend migepe e sirikal mamalo. Nikech kaluwore kod kata gino mane owacho odiochieng' manyoro kod Kato Ole Metito wacho ni gintiere rang'iny achiel kod jotend migepe sirikal mamalo. Ng'eny gi gin joma riek. Ng'eny gi joma osetiyo kuonde madongo. Ng'eny gi gin joma king'iyo msara ma gisebedo ka gichamo kuonde mane gitiye, to gisebedo ka gichamo msara moloyo kata pesa ma sani ichulo gi no. Okay? Kikawo for instance, kikawo for instance Professor Makau Mutua. Ma ng'ama osebedo professor mobedo dean e one of the Ivy League universities. And Buffalo University in the US. King'iyo tich motimo manotimo e university no, tichak ing'iyo tich motimo worldwide. Anyisi ni an student kata sani pod an e class, asomo weche mag human rights. To one of the scholars mwasomo mosendiko all over, ma kidhi e journals mag universities mopogore opogore tiyudo kondiko en Professor Makau Mutua. Mano ng'ama ok inyal measure msache gi msara mar PS kata CS, oingo. Okay? King'iyo Engineer Sylvester Kasuku, nyocha komi PhD mar engineering. Engineer Sylvester Kasuku en gine joma notimo wach mar project mar Dongo Kundu, en ndara ma gine coast kadhi nyaka Ethiopia cha. Gine joma no o design infrastructure ma madongo dongo ma Kenya gi. Mano en ng'ama kata World Bank kata pinje moko ne nya kawo mondo odhi oti thujgi mi nya chul pesa mang'eny. Okay? Pesa mineno kichulo jogi ni, an ing'e for a long time asetimo consultancy. En pesa ma consultancy inyalo loso twice as much in a month. To for a senior person like that, it is important ni mondo. Okay? And therefore, aneno ka ng'eny gi gin joma kelo experience, gin joma kelo skills, ma ok ane ni pesa no ng'eny ahinya. Okay? So, adwaro kwayo ni kata kwa wacho ni koro romo. To wawach ni ok oromo, kwase make sure ni jowa be nie iye kanyo. To kik wawach ni oromo, to jowa pod ni oko. Ni waloro ni jowa dhoot. To jomoko kata opong'o i kanyo ni chiwo advice. Advice gibiro chiwo mana magero thurgi ok oger thurwa. Yeah. Penjo machielo nyalo bedo ni nyaka ne gibed kanyo seche moko ber mane mosedhi ne ka joka joma nitiere kaluo. Ahinya to jogo mise wacho ni yes, ne gin jogo ma koro ogol oko kaluwore kod broad based. Ema nomiyo jatend piny Kenya William Ruto seche moko koro oywayo jong'ad rieko mamoko mawuok korka broad based mar mondo mi okony. Gisekonyo japiny gang'o ma kata japiny kobedo piny to wacho ni pesa ma agolo kaka osuru emichulo jogi. To adier adier oseng'ado rieko ma okelona ber e kor gweng' kama antiere. Asekwano some of them. One, en ni it is a regime mar broad based. Ema koro wan gi standard gauge railway madhi wuok Naivasha kadhi nyaka Kisumu. Manyo president osedhi China mo sign agreement mondo pesa no bi jo China cha gedo. President nyowacho ni gedo ni dhi chakore before 2026. Before 2026. Secondly, expanding ndara. Aken ne December no yudi kanye. Nitie joma ne ok odhi dala December. Nikech to nitie joma ne owuok ni dhi dala to ondine ndara. Nikech ok ginyal dhi thurwa nikech ndara tin. Okay? Sani ndara no dhi bedo expanded. Awacho ka ni chon na enjoy riembo kadhi kabiro kata dhi Nairobi. To tinde ok adwa nikech kidwa riembo kia Kisumu kidhi Nairobi, biro kawi chiegni seche 8 nikech the amount of traffic. Kolosnwa gino ma inyalo riembo midhi Kisumu within 3 hours. Okay? Or 4 hours. Inyalo biro Nairobi mitim giri midog inind Kisumu. That would be important. So it is important ni mondo, so those are some of the examples. Nyineno ka President nowacho ni Kabonyo, mobiro Kabonyo, mowacho ni gidhi kelo an aquaculture project mar 1.5 billion. Nyichi neno ka Deputy President odhi kanyo ka odhi neno kaka tich tire. And then President nowacho ni odhi improve the landing beaches. Ka kidhi Homa Bay sani tineno ka Homa Bay paya ma Homa Bay cha oselosi. Nyocha aneno ka governor ma Homa Bay to gi principal secretary mar Internal Security and National Administration Dr. Raymond Omolo odhi limo iyudo ka Homa Bay kama ne rach malich sani koro oselos paya maber kama minde biro chung'e. Kidhi and gini dhi timore e 10 other beaches within Nyanza. President kidhi iluongo ni kanye Mfangano kama pok nobede gi lam, pok nobede gi ndara, sani koro ndara iloso. Okay, and several other places in all over Nyanza. So it is important ni mondo wa utilize this opportunity mar goodwill. Waso jowa mwanyalo soyo e sirikal to wagol gima wanya golo mondo water ne jothurwa. Yeah. For me it is a beneficial thing. Kik wa join bandwagon ma joma dwa ni mondo geng'no jowa oko to gin to jogi nie iye. Yeah. Adwa nasoma ne moko kuom ote maneno ka Nyakaramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e Facebook kacha achiel kachiel kapok wadhi e wach machielo ma bende nowinjo bed ni watwak e okinyi ma kawuono kaluwore ne chal mar Kenya wamulo weche mopogore opogore mano kotudore koda kaka piny Kenya ringo gi sani. Ote ma kamago asomogi kokalo e yore mag tudruok mago mopogore opogore. Achak koda namba mar ote machuok mano mar 2 3 6 0 0. Iwacho ka in adwaro wacho ne wakili ni owe umo richo Ruto sani onge gima nyalo pandore kaka otemo timono. An Omondi Jaseme. Mago mana moko kuom ote ma Nyakaramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote mamoko mano kokalo e Facebook kama wantiere live. Orwa chai orwa mano majority leader wuod Uyoma Kabong Rachar nyisa kae ni mosna wendo awinjo twak chal mar Kenya but Kenya to chal mare ok ber. President manoyier ne pok oikore maber mar rito piny maber. Kenya ngima oridore sana. Kenya ochopo sama koro ng'ado sha to ni ok thiedhi iweyi itho. Akuko Tieno mar Thimlich Oinga Migori County ng'isa ka ni Joyce penjna wakili ni to ere kaka jok mane itudo kod nego Honorable Ong'ondo Were ne omaki kata juma achiel ne ok orumo to dhano 5 pod olal kendo pok oyudi. Gin to ang'o mamono timo kinda mar manyogi kose nitie dhano ma important maloyo moko? Wakili penjo ero penji kanyo. Penjo ni kanyo motegno kabisa. Erokamano. One, en ni adwa riwo penjo mokwongo gi mar ariyo ni ngima bedo matek. Gima awacho ni one waka matek ki compare kama ne wantie gi kama wantie sani. Okay? Ne nitie sama ne mogo ne wanyiewo over 200 shilling. Ma nodok piny. Kane ineno bech petrol gi kaka bech petrol nodok piny mobedo stabilized. Ne nitie ndalo ma kineno ka trailer ma petrol ochopo odonjo petrol to en mana gima ji pamo gi wer ni yawa wayudo petrol. Okay? Wapango laini for almost half a day mondo iyud petrol. Okay? Manyiso ni ne wadok e kuonde mane wantie in the 80s. Gimomiyo magi timore en because president osebedo ka temo. President osebedo ka sumo paro maliw. President osebedo ka koriwo Kenya mondo Kenya obed gi peace. Ma emomiyo ne giriwore gi former Prime Minister Raila Amolo Odinga mondo gikel Kenya kamoro achiel mondo wabed ni wate wanya bedo e mesa kama ichiwe rieko mondo wachiw rieko ni ere kaka wanyalo kelo jothurwa. SHA osewacho weche mang'eny but adwa nanyis jowa ni SHA ki compare gi NHIF, SHA is much better. We have several reports mag ji mawacho ni kama ne NHIF ok nyal chude, SHA tinde chude. Kane SHA ochakore ne nitie what is called teething problem, ne nitie problem ka gi kacha ma sama iloso system manyien. But ineno ka koko go tinde odok piny nikech SHA to the great extent tinde otiyo. Adwa mondo akwa jowa mapok o register SHA mondo gi hurry up mondo gi register. Ogendni moko gi go koko to gin gi register jog gi. Iwacho ni NHIF ne nigi only about 7.5 million people, 7.8 million people. SHA ose register almost 21 million people. Gima onego ipenjri sama pok ichako criticize SHA. Ito be ise register koso in ng'ama somo gazet kata winjo siasa e bunge to chako go koko ni gino ok ti. Register, kise register ka in gi problem then raise problem ma in go e SHA no. But kik bed ni igo koko to pok i register. Wach mar nek mar mjumbe mar Ong'ondo Were nyaka wa congratulate DCI. gi police ni nyo gi gitimo investigation ni very fast, ma gitiyo gi modern technology, ma gi track simbe mag jogi gi kaka jogi nobedo ni gine pesa gi kaka jogi move around the country ma gimako jogi, manyiso ni wan gi capability mar timo investigation. Gimok ang'eyo ni be en capability minya tigo e investigations mang'eny at the same time. Okay, but it shows ni it is possible. So my suggestion en ni wa encourage government mondo invest more in such technologies to mondo bed all over the country, moko bedo ni mana nek kata gimoro motimore, crime motimore Nairobi, to bed ni kata ng'ama ni Karungu, kata ng'ama ni Mbita, kata ng'ama ni Baralengo, Siaya nyalo yudo the same services. But ma biro bedo mana kwa improve services. Aneno ka sama wachako ichiwo PS Dr. Raymond Omolo kane lose parliament, tineno konyiso onyiso parliamentarians ni budget mar internal security onego gitem mondo gimedi mondo gibed gi capability, gi improve capability mar police mar fighting crime, new modernizing the policing service. So if this can be done, then we should encourage it. And I encourage the view ni gini onego tim ne ng'ata ng'ata, whether en wat Joyce kata Edward Nyamori. Moko luwore ni mar joma nigi mwandu kata jotelo itimo piyo Ikaso. maloyo joma ikaso piyo maloyo joma pono dhier. Yes. Ah, nikech mano e gimomiyo kata janeno wani openje ni kose nitiere dhano ma important maloyo moko, kata kamano dhano duto romre. Frederick Osuru bende wacho ka en oyawre. Joyce, mosna okil Joshua. Shida maduong' gi jotendwa mawuok e piny Luo manitiere e sirikal en wiro jatend piny mo ma kata giwire mo e chilo ok obadhogi. Asebedo ka aluwo twak mar Joshua Nyamori kata mana e Citizen TV, onge kama osewacho ni sirikal rach. Ochopo sama jotendwa e piny Luo onego chung' gi adiera: ka ber to ber, to ka rach to rach. Weuru siko ka uwuondo oganda Luo nikech untiere e sirikal kata usiro jatend piny. Adiera makende, nitiere rowere mathoth mane sirikal olalgo nyaka sani, olal godo nyaka sani. Mano Fred Osuru, an Dandora Phase 2. Ruth Nyajimo wacho ni it's very sad indeed. Wach Kamau no litna maratari, min mare osemenyo ma osemenyo ma wuoro sirikal mar Ruto. Mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abo medo somogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano, wakil, adwa ni wadhi mbele kod twak marwa. Wang'eyo ni juma mokalo jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero jogo ma biro bedo kapong'o lemo mano mar jakoma kaachiel kod commissioners mago mag IEBC. Jakom mar Owala mano mar IEBC nyaka sani koro wang'eyo ni en Erastus Ethekona. Commissioners ma owal en Anderitu, Francis Aduola, Alutalala mano Mukwana, wantiere kod Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan kaachiel kod Fahima Abdalla. Kata kamano, nyaka sani koro wang'eyo ni nyinge ma kamago nochwal ne od bura mamalo kendo chenro mano mar dayo dhog gi od bura kacha owinjo bed ni chakore ayanga. Kata kamano, doho mamalo e pacho kae ne oyudo ng'ur mano kowuok kuom jokenya ariyo mano moting'o kanyo Kelvin Roy Omondi kaachiel kod Boniface Mwangi, ka koro gidwaro ni doho ochung od bura kuom chenro mano mar dayo dho jogo moyier kaka commissioners kaachiel kod jakom mar IEBC. Ka koro korka korgi wakili gilieko ni wechego mago mag regional balance, ethnic inclusivity kaachiel kod inclusion of persons with disability ne onge. Wang'e ni magi gin mana moko kuom ohinga e chuogo IEBC manyien e pacho kae. Bende magi gin grounds motegno manyalo miyo kendo chako wuo oko IEBC ochak manyien kose? Ing'eyo ni yiero mar gine commission mar IEBC iluwo gi chik, itimo gi chik, okay? An chik ma timo gini ne en chik mane josiasa nobet kamoro achiel mowinjo jopiny under process mane iluongo ni NADCO, okay? Now under NADCO ni paro manogol e NADCO ema nodhi olosgo chik mane iluongo ni IEBC Amended Bill 2024. IEBC Amended Bill 2024 ema nowacho process miyierogo commissioners gi. And process miyierogo commissioners gi, chik nowacho ni mokwongo olos select committee manigi representation from across the political and regional balance, okay? And select committee ni nolose mane en inclusive. Then maji different parties and the Law Society of Kenya, ISPAC and other bodies nochiwo representatives gi. Select committee ni ema then nodhi mo otimo interviews, no invite ji ma ji mang'eny no apply. Then gi short list ae gitimo interview. Bang' timo interview to ne gioro nyinge 11 ir president. Mane en kuom nyinge 11 go 2 ne gin joma inyalo yier kaka chairman, to ji 9 ne gin joma ne inyalo yier kaka commissioners. President chikno dwaro ni mondo ne oyier kuom ji 2 mane onego bed chairman go oyier ng'at achiel, aeto ji 7 gi oyier ji 9 gi oyier ji 6. Ma president notimo mano ma nyinge 7 mane president oyiero kuom nyinge mane oornegi ema ooro e parliament mondo parliament odhi o approve. Parliament in approving it, speaker nyowacho ni kapo ni in gi problem gi ng'ata ng'ata kuom jomoyiergi tindiknwa memorandum mondo wawinj pachu mondo wa make decision. Okay, so one gima nyaka wang'e ni ji 7 kende 145 tribes. Okay, ka 45 tribes ka wadwa loso migawo ma nyaka ji te bede to ni wadhi gedo gi migawo chiegni ji 100. To king'iyo nying go tineno ka nying go obedo spread across the country. It is actually encouraging ni kata community mosebedo marginalized kaka Turkana iyudo ka wang'ni ok ni gin gi representative, to representative gi en ng'ama riek manigi experience to kete chairman aeto ng'ama tin. Tiyudo ni ogandawa be wan gi an experienced person kaka Professor Duol be obete. King'iyo Coast be nigi ng'atgi, king'iyo Rift Valley be nigi ng'atgi. So generally kuom ji 7 go nyaneno ka gino obedo spread. Aeto the other thing en ni ji nyoparo ni nyinge madongo Nyachae, Amadi emidhi ne nyingi kanyo to kel nying mapok ne ji oneno, which means ni it is a process momiyo even joma pok nowinj nying gi nying moko dongo an opportunity. So in my view, I think it is a very good process. But we wadhi winj gima doho bro timo. But I do not think ni doho nyalo stop process. And in any case, kwa stop process ni, the risk ma wan go en samoro ok obi timo yiero 2027, which would be very dangerous. Yes. Adwa ni mak parono gi kanyo kaluwore ni adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo bende wabobedo ka wamedo twak otudore kod ohinga e chugo IEBC manyien kaluwore ni nyaka sani bende kweth mapingo piny owacho bende osebedo ka wuok oko ka koro giwacho ni kaluwore kod jal moyier kaka jakom mar IEBC nitiere kaka obro miyo mano yiero mar higa mar 2027 bedo mano monindo nyakonchiel kaluwore ni gin bende ne gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto som paro kuomgi kapok oyiero ng'at achiel e kind ji 2 mane ochwalne mar mondo mi obed jakom mar IEBC. Wakaw yueyo madundo waduogo kik idhi mabor. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maye, nyathina, wan ne waoro ote keny dala gi Parinit, to ing'eyo gima Jaswato timo? En otamore kwayowa. Kabe yie mondo mamani gi nyathine oloya kae. An adwa neno ni en ang'o ma gin gichano timo ka. Kata ka gichano timo ang'o, an Mandip abiro timo matek ahinya mondo aketh gik ma gin gichano. Kavita, in tim kaka awachoni. An adwa ni tem ane riwruok gi nyako mar ariyo ma in nitang'onago. Dhiyo mondo in ine wuon arus. An wuoyino berna ahinya. Ober ahinya. Step into into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya ga gie thuoloni watwak kotudore kod ohinga e chuogo IEBC manyien kaluwore ni nyaka sani koro nitiere ji ariyo mano Kelvin Roy Omondi kaachiel kod Boniface Mwangi ma koro odhi e doho ka koro gidwaro ni od bura mamalo kata gidwaro doho mar mondo mi ochung chenro mano mar dayo dho ji mano ji commissioners auchiel kaachiel kod jakom mar IEBC mane jatend piny William Ruto walo kendo nochwalo nyingegi ne od bura mar mondo mi oda dhoggi. Kata kamano nyaka sani bende doho biro bedo ka chungo chenro makamano kotudore ni giwacho ni onge wanyalo wacho ni regional balance makare, onge wechego mago mag ethnic inclusivity kaachiel kod inclusion of persons with disability ma koro jogo lieko ni e moko kuom gigo magidwaro mar mondo mi omi oruch oko mano chenro mano mar dayo dho jogo mane ogwel kata owal mar mondo mi opong lemo mar jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC. Kata kopogore kod mano bende koro gilieko ni nitiere kaka chenro no notim e yor mudho. Gino magiwacho kanyo ni notim in an opaque and unclear circumstances. Ka koro gilieko kanyo wakili ni nitiere kaka nyingegi ne obedo sneaked e kinde mag shortlisting. To adiera adiera kwang'iyo e kinde mane committee manotelne kanyo kod Dr. Nelson Makanda ne dayo dho jogo. Wanyalo wacho ni ne otime e yor ler. Nyalo bedo ni jogi gintiere kod agenda moro mar medo miyo kik wabed kod IEBC kose ang'o matimore. Kose grounds gigi nyalo bedo ni gin grounds motegno. Wakili. Adwa ni mondo anyis jo Kenya ni ng'eny cases moneno ka biro e court gi moko gin cases mobedo sponsored mag joma ok dwa ni processes gi mondo move mondo otieki. Kang'iyo gino kaka wakili, an asekawo time masomo NADCO report, masomo gima chik mar IEBC Amendment Bill ma 2024 ne wacho, machak ang'iyo process ma jogo ose na follow interviews manotim. Ta feel ni process no noluwo chik. Maka court dhi ng'iyo whether noluwo chik tibiro yud ni process no noluwo chik. At the same time, wach mar gine wach mar inclusivity en gima ing'iyo ni to be nomi ji te an opportunity. Okay? And kuom ji abiriyo kende asewacho ni ok ne nyal ket tribes te. Okay? I am not sure ni giseng'iyo jogo te magiyudo ni onge kuom jogo te onge persons with disability. It is possible ni one of them could be persons with disability. But it is also possible ni kuom ji abiriyo ok ne wanyal yudo all the varieties. So it is possible ni persons of disability might miss it at the level mar commission. But inyalo make sure ni ka gitimo employment mar senior staff to gi staff running down to there is inclusion at that stage. The question ma court biro ng'iyo ka ng'iyo gino ni to bene be gitem attempt ma en mana ni ok nyalre. Okay? The other thing, en ni gima giwacho ni names moko nobedo sneak. My view, and that's what the commission said, I mean the select committee nowacho, ni kane ging'iyo joma nobedo shortlisted, to ne giyudo ka gidhi yiero, to representation nok, nok kuonde moko nok dhi bedo represented. Okay, so ne gidok e the long list mane gin go mondo gi, gimed a few people e short list moa e regions go mondo gi, gi make sure ni at least ni sama gitimo the final decision to onge area mobedo left out. Wach mar inclusion king'iyo article 232 mar katiba tiyudo ni wach mar inclusion en more critical than kata wach mar merit. Okay, and that is why kapo ni nochopo kama ne jomoko nosebedo shortlisted to iyudo ka nitie an area, a whole region ma may not be represented, onge gima wrong gi that commission going back to the long list to kelo jomoko mane nigi marks mamalo mondo ochak odonj e shortlist. Yeah, so I don't see a problem in that. I don't think ni case ni bro dhi anywhere. I feel ni magi mana joma dwa kelo confusion, magi joma dwa mondo oput roadblocks e process ni mondo kik wabed gi To kopogore kod jogi ma koro owuok oko ka koro gichwalo bura e doho mamalo ka gidwaro nochung chenro mano mar dayo dho jogo madwa bedo jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC e od bura kacha. Wantiere kod kweth mapingo piny owacho ma bende osewuok oko ka koro giwacho ni kaluwore kod kaka jatend piny noyiero Erastus Ethekon kaka jakom mar IEBC ni koro gichich ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC biro bedo ka nindo nyakonchiel kaluwore kod jal ma en jakomne kendo gionge kod adiera ni yiero mar higa mar 2027 jo-Kenya biro bedo ka yudo duoko e yo makare. Ahinya to duoko mano mar kom tend piny Kenya mwang'eyo ni e kom ma ji duto ng'iyoga kendo ma kinde mathoth kelo tungni ma koni kod kocha. Nowinjo bed ni ka jatend piny oseyudo nyinge ariyo mag jogo mane koro dwa bedo kata ne osekelne ni ng'ani kata ng'ani ema oromo bedo jakom mar IEBC. Ne ber kogwelo opposition kendo kaka ne gidwaro kose koro kanyo kaluwore kod kaka saa machuok ma bende ne wantiere godo. Jatend piny nyaka ne koro ti atiya kod rieko ne en owuon. Ing'e ni gima itimo en luwo chik. And luwo chik, chik nowacho ni president ioro ne nyinge ariyo ma joma onego bed chairman. To nyinge ariyo gi oyiero ng'ato achiel. Okay? So president ne oor ne nyinge ariyo, to out of nyinge ariyo go oyiero Ethekon. Okay? Ethekon king'iyo to one owuok e minority tribe. Ok en tribe ma gionge candidate kuom joma dwa chung', onge ng'ama a Turkana. Secondly, Ethekon en ng'ama king'iyo tiyudo ka en ng'ama osomo moromo. Iyudo ka en gi degree chiegni 4, en gi masters 3. Jo Kenya matin minya yudo ni nigi masters 3. Okay? Secondly, iyudo ni Ethekon ni osebedo, osetiyo, ose run private practice mare kaka lawyer. Mose kuom higni mang'eny mochako dhi obedo county attorney mar county government for several years. Manyiso ni en gi experience mar governance. And then en ng'ama osebedo at the lower level, manyiso ni en ng'ama osebedo mashinani at far flung area. Kidwaro ng'ama biro ng'eyo challenges mag kura even at the far flung area, Ethekon no aneno ni fits. Kata yier mana jaluo di winjo ni jogi wang'ni nikech joluo ni e broad based government emomiyo yier jaluo mondo odhi okwal kura. Kano yier ja coast ni President Ruto dwaro ku jo coast emomiyo yiero jo coast. But President Ruto nok nyal yiero somebody from elsewhere mopogore gi ji ariyo go. Kuom ji ariyo gi nyaka no yier mana ng'ato achiel. Kuom ng'ato achiel ni kata otim mana piki piki ponki odhi yiero mana ng'ato achiel. Okay? There is nowhere ma chik wacho ni after ka president oseyudo report no ni ochako luong heads of opposition mondo obed go piny. Okay? Kama ne obete kodgi piny ne en sama ne giloso the select committee ma chik nowacho ni jogo te nyaka send representative. Inyalo paro ni for instance ne wabudho kapok wabedo gi select committee nikech the one of the leaders mag opposition ma en Kalonzo Musyoka ne larore gi jog-gi e interparty liaison committee en ng'ama biro dhi represent opposition ma Kalonzo Musyoka no o insist ni ng'ama ne represent chama ne ma en Koki Muli ema nyaka bed kanyo. And ma no delay wa for almost 1 year. And finally nomiye gima nodwaro. Kendo sani kosemiye gima dwaro, kendo dwaro the next thing ni president dhi obed kode piny mondo owache ni kuom ji ariyo gi adwaro ni mondo iyier ma. Ok en president. En mana opposition leader. En mana a leader of a political party. And inyalo kwano ni party ne nigi ji adi e gine. Okay? So ok onyal override everybody. Ni ODM ok complain, UDA complain. Those are the big parties ma wan go. To ng'ama nigi chiegni MPs kia mana 8 kende ema insist ni en ma pache nyaka ti. Kalonzo en a senior counsel. So I expect ni sama oloso sometimes owe bedo jasiasa, obede wakili. Yeah, nikech kata a first year university kimiyo NADCO report mimiyo chik mar IEBC Amendment Act 2024 aiti miyo nyiso mondo ng'i process manyo gino luwo, to biro nyisi ni process no noluwo chik. Kendo process no noting'o pach mar jo Kenya manondiki e NADCO report. Yeah. To koro nyaka sani, kata obedo ni sani koro nitiere ohinga, wanyalo wacho ni en mana ohinga moro matin mano ma koro sani koro omako mano chenro mar chugo IEBC manyien. Od bura nyaka sani koro nitiere kod ting' mane mar neno ni jo Kenya adiera oyudo jogo mabiro bedo katayo duol matayo weche mag yiero e pacho ka e yo makare, kendo manyalo miyo jo Kenya bed kod yie ni yiero mar higa mar 2027 ibiro tim e yor ratiro maonge dewa. Yeah, one iwacho od bura. Od bura court. National Assembly. Now, National Assembly nigi responsibility mar approving the final list. And approving final list ok nigi ma president orocha to gi approve. En nyaka ging'i ng'ato ka ng'ato ni ng'ani chik ne wacho ni onego bed gi qualification mane be en go. To at the same time be po ni nitie gimoro amora ma ja Kenya moro nigo manyalo nyiso kuom ng'ani manyo jogi ok consider. So emomiyo speaker nyo wacho ni ka un gi in gi issue moro amora midwa wacho kuom ng'ato ang'ata to ndik memorandum mondo ior ne committee. Gino nyo wacho nodhi omiyo JLAC ma en committee ma dhi ng'iyo wachni. Justice and Legal Affairs. Affairs Committee. Now Justice and Legal Affairs Committee dhi ng'iyo wachni, dhi ng'iyo issues ma jo Kenya nyalo raise. Kapo ni nitie ng'ama gidhi yudo issues go jo Kenya raise e yo machalo nade, gichwalo kose nitiere chenro mar kawo pach jopiny? One, inyalo ndiko memorandum itene parliament. But I'm sure ni gibiro chiwo be timetable moro mar participation ma ji nyalo dhi mondo iwach pachi. Okay? But I would want to encourage jowa ni kapo ni in gi issue moro kuom ng'ato ang'ata to ndik memorandum mondo iter. So out of that then National Assembly biro approve. So kosebedo approved, magi joma biro bedo commissioners wa. Okay? And I hope ni gibiro tieke mondo gitieke piyo because commission ni nigi tich matek. Gibiro late in the day. Nyaka ging'i wach mar register. Nitie issue kae mar constituencies ma ne wajumbe otho gi MCAs monego bed ni itimo negi by election. Aeto nitie wach mar ni boundary review mano onego bed ni osechaki higa mokalo to osebedo kolewo to nyaka tieke 1 year to elections. Mako kokalo 1 year to koro constituencies go ok nyal tigo until the next election. Okay? And nitie weche mag civic education, nitie weche mag technology, improving technology. Ineno ka election ka election technology osebedo ka improve. King'iyo gimomiyo election mar 2017 nobedo nullified, one of them ne en wach mar technology. So this commission nigi a lot of work monego wamigi thuolo mondo gisettle mondo gichak tich. Yes. Kata kamano warito mar mondo mi wane ane ni to koro gini nitiere lwet jood bura, gibiro bedo ka gipiedhogi e yo machalo nade mar mondo mi wabed kod duol manyien matayo weche mag yiero e pacho kae mar mondo mi gichak ikre maber mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kopogore kod wechego mag yiero madundo e kuonde chung' od bura mopogore opogore kaachiel kod wards, bende wantiere kod wachno mano mar kiewo ma owinjo bed ni IEBC nowinjo bed ni timo. Kata kamano kaluwore kod onge mag jakom kaachiel kod commissioners pok ne waneno kamano timore. Warito neno kebo bed ka itime e yo makare. Wakili wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano ok wanyal tieko twak marwa kapok wanono wach mantiere it gazet mokwongo, mano mar gazet mar The Daily Nation okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo ka yango kendo nyiso jo Kenya duond bura mare manyien ma obobedo godo, kendo ma obobedo ka seche moko en bende obobedo ka oyiero ng'ato mabiro bedo ka laro kom tend piny Kenya mano e yiero mar higa mar 2027. Kata kamano aneno ka gazetni mar Daily Nation nondike kae ni Gachagua rattles opposition talks. Matiende ni nyalo bedo ni nitiere jogo ma sani koro wanyalo wacho ni gin jogo manitiere kweth mapingo piny owacho. Kata kamano nyaka sani koro mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odwaro mar mondo mi Matiang'i ma bende osewuok oko kayango ni olap dhoge ndong' ne kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027, en bende odwa bedo jatend jatend piny mano 2027. Kata kamano Matiang'i koro dwaro ni mano Gachagua odwaro ni Matiang'i kik dhi kod otiko mar Jubilee, olosane duond bura mare ma onyalo ringo godo. Ka koro kaluwore kod joma moko giwacho ni nyalo bedo ni Gachagua oluor ni ka Matiang'i odonjo kod Jubilee to Jubilee nyalo bedo kod huma moro. To wang'e ni Jubilee bende en mar mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, matiende ni nyalo miyo mbi mare duono e gwengego mag Mount Kenya. King'iye kod angolo mari kaka okil kaachiel kod jalony wechego mag telo, nyalo bedo ni kwano ma Gachagua ni goyo nyalo donjo e yo makare ahinya ahinya to koyango duond bura mare kawuono kose? Joyce, pacha en ni one, Jubilee ok en a shell. En a shell nikech Jubilee ni ing'e ni ne odhi e election under Azimio. Yes. To area mane Jubilee paro ni ne otegno, nomagi kombegi, ng'eny kombegi. To wajumbe mane gidong' go, ni neno ka no cross over mobiro support President William Ruto. So basically Jubilee nodong' a shell ma en mana Secretary General gi cha iluongo ni ng'awa? Secretary General gi emodong' ka wuotho gi party no. Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni. At the same time, so Jubilee is just a village party machal gi mar Gachagua ni. Gachagua is a villager in his thinking. Iwinjo. Gima chande gi gir Matiang'i ni en ni Jubilee nyo mar Uhuru Kenyatta. So feel ni ka Matiang'i dhi chung' gi Jubilee to nitie probably jo oganda ma masawa moko manyalo luwo Matiang'i e chama no. Okay? So to odwaro ni mondo Mount Kenya cha obed ni en mare. En colony mare ma en control. Ma kowinjo ni ng'ato dwa donjo gine to wiye chako mana bare. Okay? Ma emomiyo ineno ka en gi problem gi William Ruto. Problem ne nochakore gi William Ruto nikech William Ruto ne temo deal gi wajumbe. Nodwa ni kidwa deal gi wajumbe to gi jopiny ma Mount Kenya nyaka idil kodgi through en. Nikech odwaro bedo ni en an ethnic warlord. But Kenya is moving towards national parties. Okay? And that is why William Ruto osebedo ka ne temo mondo develop UDA as a national party. And beyond that, nyineno ka William Ruto nyoloso Migori, konyiso jo ODM ni jo ODM, we will cooperate with you. Wabro tiyo kodu kamoro achiel. And that is the spirit mantie gine MOU mar broad-based government. Mondo walos political systems ma cover the entire nation. Wawere gi village parties ma Rigathi Gachagua. So aneno kodhi timo launch mare, to ok ane ka launch ne ni di affect politics ma Kenya. Because ok ane ka party ne ni nyalo grow. And even e gweng' Masawa kama entie no, ineno ka not all the leaders ma gweng' Masawa luwe. Nikech Mount Kenya West, ineno ka align gi Rigathi Gachagua. King kibiro but Nyandarua ka, tiyudo ka gin gi leaders gi. Kidhi ineno ka Murang'a, the governor ma Murang'a is a very strong leader. So aneno ka to ok align kode. So it is possible ni gweng' Masawa biro bedo gi chama moko kata biro join the other national parties. And gire ni biro dong' mana a village party mar Wamunyoro. Yeah. To kopogore kod mano nitiere weche ma koro nyaka sani koro osebedo ka liekore ni duond bura mare no inyalo luong ni Democracy for Citizens Party. To bende iwacho ni slogan mare en ni Skiza wa Kenya kaluwore ni entiere kod symbol mano mar lwedo mamako it. Matiende ni osebedo kowinjo ground. Kwang'iyo siasa mag Gachagua osebedo ka goyo. Bende wanyalo wacho ni owinjo ground kaluwore ni owacho ni en odwaro mar mondo mi owinj gima jomasawa mar piny Kenya wacho ma ok ni otimo gik moko ataro mar dwaro mar jopiny. Ing'e ni it is unfortunate ni oketo nying Kenya e chama neno nikech Gachagua Gin mana weche maliekore kata kamano warito winjo adiera ni to en nying to kapo mane. ni otiyo gi the name Kenya, it is quite an unfortunate, it's an insult to Kenya nikech Gachagua chakre no bed deputy president nyaka sani en according to en prism kata gine gimutiyogo e gine gi e picha. Okay? Mong'iyogo Kenya en Wamunyoro. Okay? En village ne. Ong'iyo ni to gimoro amora ma timore to ni gini konyo village na nade. Okay? So en a villager, onge kaka onyalo think about the national level. And ok ane ka gire ni en gima nyalo winjo. Kiwacho ni idwa winjo jo Kenya, idwa winjo jo Kenya, obiro winjo joma Nyamware thurwa. Okay? Nikech nosewacho ni jo e sirkal ni some of us jodonje mana gi thuonowa nikech nyo wacho ni wan waonge shares, ok onego bed ni wadonjo. Kane iyiero jowa e cabinet, iyiero jowa e PSS, nokwer ni mago kombe mane jowa ok onego yudi nikech jowa nokogonegi kura. Yeah. So I feel ni jo Kenya nyalo make the mistake mondo maduong' kabisa mondo gimi ng'ato ka Rigathi Gachagua a chance mondo ochak rise from level manyo entie. And in any case, ok ane ka issue ne ma pod oyal e court mar impeachment cha obiro tieko mabiro yie biro miye thuolo mar chung'. Yeah. To ka wang'iyo kweth mapingo piny owacho general, nikech koro wanyalo kwano jogo mantiere e kweth mapingo piny owacho, wang'e ni wantiere kod Rigathi Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa. Ka wang'iyo gi, bende ginyalo loso kweth mapingo piny owacho motegno ma gigol jatend piny Kenya William Ruto e kom kaka gisebedo ka gilieko ahinya ahinya to kuonde mopogore opogore ma gisebedo ka gilose. Kanye? Eugene Wamalwa nyo oyudo mana kombe moko nikech jaduong' Raila Amolo Odinga nyocha support. Oonge capacity mar yiero kata yudo kata kombe he might not get. Martha Karua no ne en running mate mar jakom Raila Amolo Odinga. Ok okelo kata MCA moa thurgi. Kalonzo Musyoka nochako chung 2007, en ng'ama nosebedo nyaka vice president mar Kenya. Mobedo en ng'ama nochako siasa higni mang'eny malich. Ma ka ne ok da e wiye ni nonego bed ni wiye rachar thir to nyaka nene pok ogrow ga from Eastern Province, en mana Wakamba ema en gi wajumbe koa Wakamba. So chieng' mane ma Kalonzo biro sika biro yudo ja Turkana, mayud Jaluo, mayud ja Mombasa. Okay, President William Ruto nochako siasa mano osedongore mobedo national leader and broad base ka mo win sirikal ka ing'e ni owin election ka sirikal ne oppose gi systems mag sirikal te. Then sani gibet piny kendo gitiyo together gi jaduong' Raila Amolo Odinga, manyiso ni kuonde ma Raila nyo nie gi support sani William Ruto nya donje ma campaign in kibiro ogandawa tichopo ogandawa wacho ni kumi bila break. Joganda oseamua ni gin wuod Kamagutni ema wadhigo nyaka 2032. Kochopo 2032 to ne wayude nyarwa moro kata wuodwa moro mwabiro chungo mondo chieng' olarnwa piny. Yeah. Haya. An adana somo ote mogik kae mar Engineer Lazaro Kanyambuok nyisa kae ni Gachagua team kama oting'o Kalonzo, Eugene Wamalwa, Karua and etc ema yande odhi viral ka gipakore ni kata Ruto ket mana Raila e IEBC chairman to gidhi kete one term president. Koro ang'o ma giywago? Ka bende odhi mbele, ang'o ma giywago koyiero? Onge gima lit ni Gachagua, Matiang'i, Kalonzo kod Martha Karua luongore ni New Dawn for Kenyans. Magi are the same same tribal cocoons. Wachni mogik mana kwatieko e bwo nyiriri 30 wakili. Yeah, erokamano. Ayie gi gima engineer wacho. Adwa nanyis jowa ni wan gi an opportunity mondo wadonj wasikre e sirikal. Apart from jowa mosedonjo e sirikal gi, watem medo jomoko mondo pachwa gi dwachwa mondo owinj gi sirikal. President William Ruto osechiwore kendo nyiso gi ranyisi mar sojowa e sirikal nodwa ni mondo oti kodwa. Watem mondo wami president support, wa stabilize sirikal ni. Awacho ga pile ni jogo Joluo serve ga roles ariyo. Joluo nyalo bedo professor na moro ne puonja Maseno iluongo ni Professor Walgi Oworwa. Nonyisowa ni king'iyo history mar joluo chakre mane waa Sudan nyaka ka, ginyaka bed ni either gin a destabilizing factor ka gin oko mar sirikal ma giyungo sirikal, or gibedo stabilizing factor ka gin ei sirikal no, manyiso ni king'iyo nyaka nyiew joluo donjo e sirikal ni e broad based ni ineno ka sirikal otegno, sirikal tiyo, sirikal timo gik monego bed ni sirikal timo. Awacho ni mondo wa continue gi mano mwa make sure ni kochopo 20 wabed gi Kenya obed stable nyaka 2032. Kochopo 2032 to wa make sure ni wan be wagele wuoyi moro kata nyako moro motegno ne larnwa piny. Erokamano, erokamano ahinya, wakili Joshua Nyamori. Awori kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi e twak. Eric Okeyo, janon weche mag siasa, kaluwore kod mago ma ok nyal geng', ok onyalo chopo e studio kae okinyi ma kawuono. Kata kamano wageno ni e twak moko mamoko obobedo kod nyalo mar mondo mi oriwre kodwa. Nyakwa Ramogi Ajwang', agoni erokamano ahinya in bende kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo, chenro mabiro bang' mae en pok opogore gi Sharon Ong'awo. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Duto mitime piny kae chieng' odong' karapar. Joluo nogoyo ngero ni awendo ok we yiere, kendo sigand jathum marahuma ok lal koweyo kite chien. Karapar. Gigo duto miloso e piny kae chieng' odong' karapar. Regi Kabasele miyowa sigande kaka jathum. Bang'e babana ochako puonja thum, ochako miya thuolo access gike mag thum. Mano luwo kit babane ma bende ne en jathum matuklu. Ochieng' Kabasele kod sigand Luna Kidi Band. Babana ne koro chuka, to jonyuolne wuon gi kod min gi notho e jela. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa kochakore saa ariyo okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya kendo inwoye ngeso saa abich okinyi. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakeloni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakeloni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa adek mar okinyi mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ruonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Nyakwarom Gajwang', mating'o e lweta ni en carpet. To ok en mana carpet okolo ka. Ma en carpet molos koda yier rombo. Yier rombo emoloso carpet ma kama to ma dye ma bende oketne. Omiyo kiny ma kawuono alimo duka mong'ere kaka Interweave Crafts Collections mantiere e apaya mano mar Ngong Road. Gisebedo ka giloso carpets rang'iny mopogore opogore. Okinyi ma kawuono adhi loso koda jal men wuon ka mosebedo ka loso carpets ma kama chakre higni buora mosekadho. Omiyo arwaki mar mondo mi ibed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama kwamenyo pok mano mar loso carpets kitiyo koda yier rombo. Machiegni matayi nyinga Sharon Ong'awo. Nyakwarom Gajwang', gi sani asebilo wach mar mondo mi wang'e kit pok mano mar loso carpets miloso koda yier rombo. Antiere e gwengegi mago mag Ngong Road machiegni. Arwakni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwachako inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' nyingi en ng'a tija kanye. An nyinga iluonga ni George Nyajowi, aja Gem Rangwe, Homa Bay County, Rangwe Sub County. George, to nwach ni pok mane ma intiere godo? Pok mara matimo en mar twang'o carpets ma inyono e dier udi, to watwang'o carpets ma opogore opogore, colours mopogore, design mopogore. Nachako tijni chon matin, higa 98 ema ayude riekoni kendo nayudo ka nolomba kabisa. To aparo kata ng'eyo ni en pok mara nikech kata ndalo mane watindo, babawa ne twang'o ga okepni kod dere ma ikane cham. Koro kanyo ema nakawe talanta ni. Kanabiro Nairobi ka to ayudo ka koro ayude e version mopogore. Kendo en tich mahero kendo osebedo ka opidha maber. Dibed ni niyudo tiegruok e kit tich ma bende itimo koso? Tijni kanachake na amakora kod ja Ethiopia moro, to ja Ethiopia ni na kanomako lweta to notera e kambini, en mane gitwang'o kapedegi. Kanotera to nachako kaka workshop manager kanyo. Bang'e tijni nomedo lombo wang'a ma kata chenro moro adhi asom tich moro machielo nayudo ka koro ne onge tiende. Bang'e ka atiyo kode higni 2, kane gik higa 2020 to nawe tich kodgi manachako mara higa 2021. Koro kanyo asebedo katimo matin matin, naonge workshop to ne an gi talent, koro nanyalo manyo orders manual, awuotho gi tienda adhi Lavington apenjo ji gik ka ginyalo hero, to jomoko be ne ok nyal trusta, thothgi ne ok ginyal miya deposit, ne gidwa ni adhi atwang' akelnegi eka gichula. But challenges go te nadhi ma akalo ma mos mos nayudo capital manachako establish workshop mara Ngong Road ka, ma kambi ma register kambi miluongo ni Interweave Crafts ema asebedo katiyogo e thuolono duto nyaka kawuono. Bende George, adwaro mar mondo mi walos kotenore kod kido mago mag carpets motwang'. Carpet waloso kido te kendo waloso sizes te, nikech wan waloso kapede ma customer ema biro gi size kod biro gi size gi design to gi colors madhi winjore kod ode. Koro thothne warito mondo customer emomiyowa color kod size kod design. But kopogore gi mano, wan be wan kod design wa, wan kod sizes wa ma standard ma samoro waloso kendo warito go customers. To in most cases, e thuolo mang'eny kapede gi gin custom made. Waloso gi kaluwore gi ndhadhu mar customer, gima dhi winjore gi ode kendo size madhi winjore kod ode. Opogore gi mag duka gi ma ng'ato dhi nyiewo anyiewa gimoro ni bora no nyalo fit kata nyalo romore kod kanyo. To ma wamiyo gi taste ni wanyalo miyi exact size, exact color, exact shape kaka idwaro kaluwore gi winjruok mar wall mar carpet, mar wall mar odi, kata curtains magi, kata bed covers magi. Koro thothne customer miyowa gima gidwaro mondo watimnegi. To bende waseneno pa carpets rang'iny mopogore opogore, kido mopogore opogore. Akia ni pogruok mane mantiere e kind carpets muloso, kido muloso gi manoko kacha? Kapedewa waloso gi yie rombe. Yie rombe gi ochakore mabor nikech mokwongo ilielo rombo, koseliel rombo to wayudo yie rombo no. Kwaseyudo yie rombo to itimone gimiluongo ni carding. Ichane gi kichanu moko kanyo migware godo mondo ogol chilo kod lope manie iye, kaeto riere maber. Kosetimne gimiluongo ni carding, titimone gimiluongo ni spinning. Gimoro amora ka itimo gi lwedo en hand spun, yani wasokotae gi lwetwa. Kosetimne spinning to itimone gimiluongo ni luoko. Iluoke maler, koseluoke maler to ekwa dye e colour ma customer dwaro. Dyes mwatimo gin hot water dye, en dye mwa ichwake gi pi maliet, ichwake e pi maliet Gimoro dakika 30 kata dakika 45 kata saa achiel kaluwore kod kala ma ng'ato dwaro. In most cases dark colors budhe e kendo matin. Ka wasedaye to walawe, kwaselawe maler to wamoye to tuo kaeto eka wachako chwecho kode. Bende motelo ni iloso kotende kod dyes ma isebedo ka itiyo godo. Akia ni dyes igolo kanye? Dyes mwatiyogo gin chemical dyes ma thothne giwuok South Africa, to seche moko be watiyo gi natural dyes mag leaves mag yien, mag it yien be pod konyowa e golo rangi mopogore opogore. To mwatiyogo sana sana en hot water dye ma ichwake to en gin chemical dyes, kaeto wamiye gimiluongo ni lasting treatment ma koro ok chame gi moths. Nitie gik machamo carpet. Gik machamo carpet go emwa keto yath moro iluongo ni mitin ma koro miyo kapedi ok gimoro nyal chamo. En a lasting treatment. Ok ichak iket yath e kapedi sama iluoke nikech waseketo yath e usi mwatweng'o go kapedi. Koro in iluoko aluoka timoyo. Iloso kotende kod it yien ma samoro bende golonu rangi. George, samoro inyalo mana leronwa ni gin it yien mage mutiyo godo? It yien sana sana mwatiyogo golo rangi maralum, nikech thoth it yien gin rolumbe. Ya, koro sana sana gin gikonyo e golo rangi maralum. Ok inyal tiyo gi moro amora, nitie moko ma ok inyal chwako magol rangi nikech gionge rangi. Nitie ma special moko mwatiyogo. Mana kidhi nyime gi leronwa process mar mondo mi carpet obed kaka entiere ni. Niwacho ni bang' chwako, kusechwako mudai to udhi e process mane kendo? Ka wasechwake mwaketo dye to walawe kaeto wathiedhe. Kwasethiedhe to wamoye to tuo. Kosetuo, ka usi osetuo, to koro wachako gimiluongo ni process mar chwecho ma koro en the product itself mar chwe carpet. Koro kwachako chwe carpet to wachako gi keto usi ni, waketo ma miluongo ni warping. En ikete musmal piny malo, ma piny malo, piny malo kaka ineno no. Ka gisetimo mano to watimo gimiluongo ni tie up mar keto bepe ma ineno piny gi to gi magi to gi bifuruti miywago go gi mamiyowa shapes mopogore opogore. Kaeto from there koro wachako chwe carpet. But kapok ichako chwe kapedi, nyaka ing'e ni carpet size mane midwa chweyo, nikech frembe gi ineno ka gin mopogore opogore. Moko boyo, moko dongo, moko chieko, moko be dongo kabisa. Koro ok inyal keto carpet maduong' e frame matin nikech ok inyal chweyo carpet no marum. Koro nyaka ing'e ni to carpet size mane madwa chweyo. Koro seche mwaseng'e the width mar carpet, warp ni ema miyowa the width. Lach mar carpet waketo warp, waspread up to lach mar carpet. Ka en carpet ma fut 3, waketo warp fut 3. Kwaseketo warp fut 3, koro wachako chweye kodhi nyaka fut 5, kogik fut 5 to wang'ade. Warp en cotton. Gimoro amora mwatiyo ka en locally made, en gik ma wayudo locally Kenya ka, nikech warp en cotton, cotton ipidho Kenya ka. Kaeto raw material mwatiyogo en wool, ma en yie rombo ma be wayudo Jambini, Nakuru County ka. Koro gimoro amora mwatiyogo en gik mwaloso Kenya ka. Is 100% Kenyan, workmanship en Kenyan, jochwecho gin jo Kenya, material be gin mag Kenya. Yeah, it's Kenyan sheep, Kenyan wool, Kenyan cotton. To mondo ugol designs, nikech aseneno kata mana ka nyidendni ma bende dhi nyime gi tich ma kama, nitiere designs ma bende gigolo. Dibed ni designs ma kamagi imako gi wich? Designs thothne mokwongo ok nakoni ni an a dye expert, An a dye expert, a dye any color in the world. Color moro amora anyalo dye. Mar ariyo an a designer. An ema timo negi designing in terms of proportionality mondo carpet owuog exactly kaka idware. Koro atimo agoro ga design na seche man thuolo to moko be wamanye e mbui kaka internet wamanyo moko. Thoth kastembe be tinde ok bi kawo catalog magwa. Thoth kastembe tinde manyo ka designs kendgi to gibiro godo. Koro en mana challenge ni nyaka ing'e designing nikech customer dhi golo design e internet to kelo gino gi size mopogore opogore. Koro nyaka ing'e kaka inyalo redesign carpet no mondo owuog proportional kaluwore gi size ma customer dwaro. To yie rombo ugolo kanye? Nikech ang'e ni wantiere buore Nairobi ka, to Nairobi ka dibed ni nitiere jok mapidho rombe. Ugolo kanye yie rombo? Nakuru ema wagole yie rombe gi nikech Nakuru County rombe gi gin merino sheep. To merino gi gihinyo dongo kuond mang'ich. Koro kuond maliet ok inyal yude yie rombe gi. Koro emomiyo wagolo gi Nakuru County nikech kocha ng'ich to rombe milielo gi ng'eny. En mana ni challenge bedo matin ndalo ma koth chwe kama ni yie rombe go ok yudre malong'o nikech ka gilielo rombe to pneumonia nego gi, koyo nego gi gi pneumonia. Koro iyudo ka ndalo ma piny ng'ich kama to wan gi shortage mar material matin nikech thoth ji ok dwa lielo rombe gi. To ndalo chieng' to be wan gi to yie rombe ng'eny. En mana ni samoro ndalo chieng' orders tin, to ndalo koth orders ng'eny to yie rombe tin. Nikech dhano winjo ka dier ot ng'ich dwaro carpet. To koro iyudo ka the process is a bit slow. Iyudo ka nitie delay moro matin. Nikech George, kugolo yier rombo Nakuru, en gelo mara ni ok miu nono. Nengo mar yie rombo to ringo nade? Ok, yie rombo wanyiewo gi e kilo. Nitie waweyi gi e kilo. Koro kilo achiel kapok olose en gimoro siling 180. Koselose ma koro en usi kama, nitie machine matwang'e iluongo ni spinning machine. En ema owiye mobed tol kama. Koro kosebedo tol kama eka iluoke, koseluoke to wadaye kaeto watrite to wamoye to otuo to wachwecho kode. Seche ma koro ma iluongo ni skein achiel gi bathgi kama. Koro ma iluongo ni skein achiel kata bobbin achiel. Koro ma wi machine achiel. Ka wi machine opong' to kogole to owuok gimoro kama. To mokwongo itimo ne gima iluongo ni single ply. Ma koro double ply mwachwecho gi oriw diriyo. Koro okwongo bedo single kama. Okwongo bedo single kama kaeto koka giriwe owuok ariyo nikech watiyo kode ka en double kamano. Koro kilo achiel mar usi ni en siling 500 kapok otimne gimoro amora. Koro mano be nitie mana mine ma ochung' ni gin spinning no ema gitimo. Koro samoro kar mondo watim gimoro amora to wadhi wanyiewo kuomgi moselos kama nikech ok inyal timo gimoro amora in ng'at achiel. Koro wan gi spinners ma supply wa ma wakawo kuomgi moselosi. Koro gin ema gidhi giwaro yie rombegi Nakuru, Jambini kocha to gibiro go Nairobi ka to giloso. Ka giseloso to koro wadhi to wanyiewo kuomgi to koro wan wachwecho ga achwecha. Chon naloso gi nyaka kenda to nayudo ka ne en process mang'eny. Koro sani raw material anyiewo anyiewa kuom mine Kibira ka ging'enye, nitie moko be ndonyo. Moko be ka wan gi tich mang'eny to wagolo Nakuru kocha, Jambini kono be nitie spinners. Gioro wanyiewo to giketonwa gari to wakawo dhiru ka. Makoro mar mondo mi udwar twang'o carpet, dwaro kilo adi kama? Pek carpet luwore gi size mar carpet nikech carpet maduong' nyaka kaw kilo mang'eny. To in most cases iyudo ka bedside carpet ma ng'ato nyalo pedho e bath otanda biro kawo gimoro kila 3 to kilo 5 kama kaluwore gi size mare. But in most cases size mar carpet koduong' to kawo kilo mang'eny, but kotin to kawo kilo matin. To bende ang'e ni nitiere pogruok mago mag carpets muchweyo gi ma samoro iloso oko kaka moko mitwang'o. Pogruok nyalo bedo mane? Pogruok duong' nikech mokwongo wan gini chalo kaka inyalo dhi tipimo nanga. Kapedewa inyalo pimo ka nanga. Kaka ng'ato nyalo dhi to pimo suit, inyalo dhi kaka ipimo lawino, ipimo gimondisi maber. To moko ka gin agina midhi to iparo mana ni mae size madwaro. Koro mondo iyud exact size madhi to fit your room, kaeto match gi kombeni kata gi kateni kata gi wall, ok nyal bedo mayot e kapede moko mag duka gi. Kaeto iyudo ka gin madoadoa, gin madoadoa ma ng'ato ang'ata ni kod nyalo ng'ato ang'ata ni kodgi. Koro sache ma ng'ato dwaro gima unique kata gimoro ma special makende, gir apima, kape wanyalo wacho ni ma en kaped apima. Ipimo floor kamidwaro kapet obede, kaeto imiyowa rangi midwaro, kaeto design be imiyowa. Koro mano e pogruok maduong'. Kaeto magwa gi giliet, gin warm molo moko ka. Mar ariyo ok gikier e dier ot, nikech moko ka iyudo ka gikier. Koketgi e dier ot mag tiles gi to giringo. Koro magi ok kier, kaeto gipek molo maka, kaeto giliet nikech en yie rombo. Kata iyudo kata swetni molos gi yie rombe giliet ga. Koro ma be liet, kaeto iwinjo kata kinyone tiendi tiwinjo ka tiendi comfortable maber. Kaeto gin reversible. Wan magwa inyalo keto gi side moro amora. Kata kiloke kama to pod en the same thing. Kiloke koni pod en the same thing. Kiloke gi koni pod ochalre. Koro oonge kore gatache kaka kapede mag duka gi. Koro mano e gima uniqueness mag kapedewa gi. Kiwacho ni samoro ma inyiewo oko kanyo gikier, un maru ni nang'o momiyo kikier? Nitie gimokete? Ok okier nikech wool itself nigi roughness moro matin. Ok oyom ahinya to be ok en slippery ahinya. Koro iyudo ka kipedhe e dier ot nikech pekne no, kaeto en slightly rough, to iyudo kodhi omako dier ot maber. To moko ka iyudo ka nitie synthetic moro e buoye machalo plastic moro, semi plastic moro e buoye, nitie plastic coating moro e buogi ma koro miyo timore nade, miyo gikier sana. Adwaro ni walos kotenore kod maintaining kaka inyalo rit carpets muchweyo mago mag rombo. Maintaining gi iloso na itimo nang'o? Ok, magwa gi koluoki ok nyal dum nikech gima nakwongo awacho ni kwasedaye kata koseluoke to nitie yath mwalawo gi godo. Yath milawo gi go ni miluongo ni antimoth. Ogolo tik mar rombo, kaeto othiedhe ma kudni ma chamo yie rombe kata kapet gi ok nyal chamo. Koro ok ginyal dum. But gima duong' ni in most cases carpet ka ng'ato luoko to owinjo bed ni imanyo weather maber. Nikech carpet dwaro ni ka ng'ato luoko to ok owinjo bed ni otieko more than 2 days kapok otimore nade, pok otuo. To ka koro carpet idwa weather rach to carpet idwa luoko kaeto pek to odwa tieko kata wik achiel kapok otuo, to en gi challenges mang'eny nikech mokwongo seche ma background ma iyudo ka kobudho kapok otuo to usi no bedo ma ichalo ng'ama obude. Koro iyudo ka carpet mar ngima mar kapedi bedo matin nikech usi cha sama obudore no to obedo mayom yom. Koro iyudo ka bang' thuolo matin to iyudo ka kapedi ochako timore nade, ochako chot. Koro daher mana kwayo clients wa ni ka giluoko carpet to giyiero weather maber, ndalo chieng' Mondo carpet otuo gi ndalo achiel kata ariyo ka ng'eny. Jojach machielo ma samoro nitie Ramogi Jwang' penjo ni i market yourself nade? Ere kaka iusori oko kacha mar mondo mi ng'ato ong'e ni uchwe carpets koni Ngong Road? Wan ga stop over shop e Ngong Road ka, Race Course ka. Ka customers kalo to nyalo nenowa. Mano marketing strategy namba achiel. Wan gi front shop e dho ndara ka, wa display kapedewa to ji nyalo neno to baro. Ndara ka wan Ngong Road, Race Course, opposite KK Security ka ema wantie. Wan e dho ndara kabisa kabisa kendo ji nyalo nenowa. Waketo gik mabeyo be ok gichung', dhano rawo neno gi to rawo to nyiewo to gimiyowa nyaka tije. Mar ariyo, watiyo gi social media kaka Facebook, Instagram, ka kuondego kidhiye tiyudowa gi Interweave Crafts, kamoro amora migine iyudowa gi Interweave Crafts, Interweave Crafts. Mar adek, wan gi referral be, nikech akoni ni tijni Sharon wasebudhe kochakore higa 1998, wan gi clients mang'eny mosebedo ka nyiewo kuomwa. Koro thothne yudo ka be wayudo referral nikech tich maber. Ng'ato dhi to duogo kendo oro jo osiepene kod wedene pod kelonwa tich. Mara machielo wasetiyo gi otende mang'eny, hotel owners, atimo nyaka Travelers Beach Hotel in Mombasa. To iyudo ka joma limo otendegi tiyo kod kapedewa. Seche ma gitiyo gi kapedewa to gipenjo kuma giwuoke. To mano be miyowa miyowa tije koa kuom otende mwasetimore nade ma waseketo negi kapet kendo pok o disappoint gi. Moko nwatimo kata higni 12 13 mokalo to pod giduogo aduoga nyaka kawuono. Ok giduog ne giloko kata ni gikethore, to giduogo ne gimedo some other rooms kata gi change the giloko color scheme mar hotel. Koro gidwa timore nade? Gidwa mondo walos negi a new set of carpet. Bende ang'e ni penjo machielo ma samoro nyikwa Ramogi Jwang' penjo en ni thuolo mukawo mar mondo mi ulos carpets. Unyalo kawo thuolo marom nade? Ok, thuolo mwakawo mar loso carpet en ni carpet luwore gi size. Size matin ng'ato nyalo kaka mar 2x4, 2x4 feet ng'ato nyalo twang'o gi odiechieng' achiel. To mano be luwore mana gi design. Ka design mayot gimoro kaka ma plain to odiechieng' achiel ng'ato twang'o gino tieko. To ka en ma design ne bet tek to nyalo kawo kata ng'ato ndalo 2 kata ndalo 3. Koro thothne iyudo ni luwore gi size to luwore gi design be. But thothne ok wanyal kawo malo wige 2 gi tij ng'ato. Turnaround time en ga wige 2 nikech ndala nyaka ikaw ndalo 2 kata 1 kata 2 mondo usi otuo kidai pine kaeto kok ikaw ndalo 3 kata 4 kitiyo tij ng'ato. Koro in most cases e thothne turnaround time kata thuolo ma customer nyalo kawo go gire is ka ng'eny to wige 2. To ka en carpet maduong' ahinya to nyalo kawowa kata dwe achiel nikech nitie carpet madongo mag sitting kata dining. Tich ka tich nyaka bed gi challenges mag achiedh nade. Akia kaka achiedh nade mosebedo kokadho in kaka mage? Challenges ma wan godo e tijni, mokwongo wan gi challenges korka kapede mag mtumba. Kapede mag mtumba gi hinyonwa chiro kabisa nikech ji nyiewo, ji dhi, ing'e jo Kenya ohero gik ma bechgi yot. Koro they don't go for quality to gidhi for quantity. Koro iyudo ka thoth ji nyalo ringo Adams, ringo Kikomba, odhi onyiewo carpet mar mtumba nikech beche yot. Mano challenge namba achiel. Challenge mar ariyo gin kapede ma oko mag machine miloso gi machine. Ing'e maber ni production mar machine en cheaper. To ma ing'e ni en lwedo, nyaka ang' ichul ng'ato maber kaluwore gi ndalo motimore nade, motieko kochwe gino. Koro seche ma ang' i add up your production cost, to bech carpet nyaka dhi malo. Koro sama bech carpet odhi malo to ng'ato neno ka eri odhi onyiewo mar machine mar ang'o ma beche yot, ma is almost half the price mar gimitimore nade mar miuso neno. Machielo mar adek, challenge mar adek en brokers. Nikech iyudo ka nitie ji mang'eny ma gibedo abeda kicha, ok ong'e tijno, to odwa ni odhi okaw tijno kuom ng'ato, kaeto okeloni mondo iti, mondo itim. Koro odwa ni otem diyi kabisa, mondo en be odong'ie gi gimoro. Koro thothne iyudo ka brokers go be timore nade, be hinyowa, nikech ok giti to gidhi gikawo tich to gikelonwa to gidwa ni mondo gichulwa kod bei matin. Lakini samoro nikech ionge otherwise, in be ok idwa ni jogi obed piny. Chuno ni ang' nikaw akawa kata idiyori, to mano be ok miwa chiro maber, nikech in most cases iyudo ka chiro gin ema gitimore nade, seche midwaro gino to en emimanye. Koro mago e challenges ma wan godo mondo mamiyo biashara ni samoro bedonwa matek. Akena achiedh nade machielo ma samoro nyalo bedo, ang'e ni fibers ma yie rombo golo bende nitiere. Aken mano en achiel kuom achiedh nade ma samoro hinyou e kinde muloso carpet. Fibers ma igo gino golo sama ichwecho thothne ok ong'eny, nikech nakoni ni kochakore the carding process golo chilo to gi loose fibers manyalo bedo. Kaeto kodogo luoke mobedo dyed, kendo iyudo ka kendo fibers koro timore nade, omedo reduce kabisa. Koro thothne kata neno sani kata gichwecho ok inyal neno buru kawuok e gigi, nikech process mokale osegolo chilo kod yugi yugi ma de bed ni fuyo kawatimore nade kowachwecho. Tiegruok bet penjo machielo. Akeni tiegruok, uchiwo tiegruok kae? Ok, asebedo e pawni mang'eny, asetiego ji mang'eny, aseyawo ne ji workshops mang'eny, ma be moko ok anyal luongo nying gi, to workshops aseyawo ne ji mang'eny nikech ahero ga gimiluongo ni empowerment. A train ji, kendo thothne ok a train ji kod pesa. Thothne a train ji nono, especially women gi youths. Ok akaw pesa kuomgi nikech kata ang' ikwa gi pesa iyudo ka gionge godo. To nikech production samoro ayudo order mar hotel, to I run short of weavers. To samoro miya train kata ji nono mondo abed gi that capacity to deliver. Koro thothne an ok anyal wacho ni asebedo kakawo 30,000 kata 40 kata 20 train ng'ato. But jok ma train ginyalo bedo joneno e TV ni asebedo ka train gi nono. Sama ase train gi to ok agol gi ni gidhi gimany tich kuonde moko. A train gi to a empower gi, a absorb gi within my workshop. Bende wacho ni isebedo kata mana ki create employment, wacho ni thuolo mag tije, to ka bende aneno ka intiere koda nyidendi, nyimine ma bende itiyo godo machiegni. Nang' bende samoro ng'ato nyalo penjo ni job creation ka, nang' bende samoro ikawo wamama kata mana mine gi rowere. Yeah, in most cases ayudo a empower ga women gi rowere nikech iyudo ka gin e chwech manyap. Aja empower women gi rowere nikech I believe in giving youth opportunities, nikech an be nomiya opportunity nikech ka ja higni 20 kende to asebedo kadongo e field ni nyaka sani. Koro ok anyal bedo mawuor mondo ami ng'ato knowledge. A share knowledge kodgi to watiyo kodgi. An ok ati kod joga gi kaka jatelo, atiyo kodgi kaka osiepe. Be emomiyo ineno kata ka wan ka, samoro ng'ato biro mapenjre ni to director maru en ng'a. Yeah. Nikech an be aromo mana e igi kanyo. Chon nachwecho kanachako, lakini ing'e gimoro kaka medo dongo, iwe moko ne jomoko ma mondo be otim mondo oyude kaka de gikonyre. Sani koro ok achwechi, gima atimo en designing to gi dyeing. A design negi, to a dye negi usi gi. Koro sector mar chwecho amiyo jogi gin ema gichwecho to achulo gi piecework. Wach machielo en ni piem, nikech ang'e ni tich mutimo ni samoro jomoko bende time kamoro machielo. Piem chal nade loso carpets e pacho kae? Piem to ng'wech ber, ok anyal wacho ni piem rach. Piem bedo maber nikech seche ma gipiem no be ka miyi challenge ni ng'ani nyalo timo gini moloyo. Wan gi ji mang'eny akoni ni asebudho e sector ni to nitie workshops mang'eny masetimore nade. Nitie ji mang'eny mosewuok kuoma kamoyawo maggi. Ma be an ema adhi magero negi nyaka workshops. Nikech seche ma ng'ato dwa dongo, ok inyal kone ni aa nyaka ibed abeda ka. Koro en a healthy competition nikech ng'ato ka ng'ato manyo clients kege. To tij ng'ato maber ema miye ang'o? Ema miye wateja. Koro piem to nitie, ok wan kendwa, nitie some other companies kata other workshops matimore nade ma be timo tich mwatimoni. To wan healthy kodgi, wan friendly. It's a friendly match, waonge nyiego, waonge adui gi ng'ato. Watimo marwa, gitimo magi. Customers wa wan godo and we are trying to maintain our customers e yo mowinjore tich maber. To nengo ringo nade? Nikech nengo be ng'e ni koro Mgajongo osebedo ka neno kata mana tipo mago mag carpets mopogore opogore. Nengo ringo nade George? Nengo luwore. To orange ing'ene nitie jok ma sana samoro ng'ato chwe gini kende atrene odhi oyawo mare to chwe kende ing'e ni onyalo uso bei mapiny. So, an aketo ng'ato chweye nyaka chul ng'ani. Koro nengo o vary per square foot, wagoga nengo per square foot. Koro it varies from between 500 per square foot, 8, jomoko uso 700, 600, 800, up to even 1500 per square foot. Kaluwore gi kama otimore nade, kumodwa use. Nitie jok mawaro kuomwa to oro oko. Nitie jok man gi shops like in Westland ma bechgi bech duka tek. Ok inyal expect no us kaka iuse Ngong Road kacha. Koro iyudo ka price dhi vary kaluwore gang'o gi kama ng'ato use gigene kaeto gi production cost mar ng'ato kaluwore gi jok motiko jomoko akoni ni timo kendgi onyalo uso mayot jomoko be ondiko ji timonegi jomoko be waro to dok uso koro bei tanyalo wacho ni biro luwore koka ng'ato ka ng'ato nyalo go bei kien kaka Kenya ka ng'ato ng'ato go bei kien. Mana ka nisewacho motelo ni kichiwo tiegruok tichiwo nono to jok madwaro nyiepo ang'e ni mbui mari nisechiwo negi namba mar ong'we yamo bed in thuolo mano mar chiwo ne nyikwa Ramogi Ojwang. Jok madwaro nyiepo an gi namba simu an gi Facebook page an gi Instagram page mara website en a develop a website to nodhi dormant koka amanyo pesa mondo achak alose kendo but Facebook iyudo yuda Interweave Crafts, Instagram Interweave Crafts. Namba na mar simu en 0721 386 901 kata 0736 386 901. Kwatieko chenro mar pok opogore George loso makare wachni dibed ang'o ahinya ahinya ne jogo eko mabende osebedo katimo tije lwedo jok madeher mar mondo mi tim tij lwedo e kind mamoko. Wach mogik jok matimo tije lwedo gima anyalo wacho ni tij lwedo chudo kendo an anyalo wacho ni osechula maber nikech gik masetimo gi tijni ng'eny ma ok anyal kwano e mbui ka kata e tipo ka but tij lwedo chudo kendo tij lwedo chudo maber. En tich maonge stress nikech inyalo dhi e tichi samihero to samihero be inyalo kawo leave kiin. Kaeto oonge gimiluongo ni retirement. En inyalo time nyaka thuolo ma in emiwinj ni koro dendi otimore nade? Dendi ohewi ma ok inyal dhi kode mbele. Lakini an gima anyalo kono ji ni tij lwedo ber kendo tij lwedo chudo maber. George, agoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajuang', gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono pok ma bende nwamenyonu en pok mano mar loso carpet kitiyo koda yier rombo. Ma koro ineno kaka tije mago mag rombo bende ng'eny. Oriti uru masani mana tayi e chenro ni kaka pile. Nyinga Sharon Ong'ao. Warar kendo e pok opogore juma mabiro. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ponona ni hero wendni mar Yesu teko. Kuom ng'wono mar Kristo, bonyesa sita 8 6 0 sita 4 1 6 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto. Te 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 te. Nachako matin matin, nachako gi gym mokwongo, amedo sauna, gi steam, restaurant, aito massage obiro, aito health bar be obiro. Koro ne gibiro mos mos. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyakorongo Jong kamoro amora mintiere dakika osekadho 12 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo, chenro machako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Matayo okinyi ma kawuono e chenro ma kama nyinga Sharon Ong'awo. Mana ka pile chenro mar Mbaka Oromo wachako gi chal mar fwambo kapok wadonjo e twak. Chal mar fwambo gin weche mwaluwoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Okinyi ma kawuono wach mokwongo mwaluwo Nyakwar Mgajuang' en duond bura ma bende mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua biro bedo ka yango odiochieng' ma kawuono. Mana ka nosingo chieng' tarik 15 dwe mar 5 mar higani ni obiro bedo koyango duond bura odiochieng' ma kawuono. Wenge duto te biro bedo ka rango ni en duond bura mane, nyinge en ang'o ma bende obiro bedo koyango odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni maling'ling' osebedo ka nyisore e mbui mopogore opogore ka bende oganda osebedo ka keyo weche ni dibed ni duond burano iluongo ni DCP, Democracy for Citizens Party. Koso ooyo. Ang'e ni manumu gi moto biro bedo kwa yango odiochieng' ma kawuono. Nikech mbui bende oganda nawacho ni symbolism kata mana ranyisi mare bende nosewach kanyo. Wacho ni lwedo mamulo it. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kik wawinj awinja weche mawachore e mbui. Wach owuon ma bende wan Rigathi Gachagua wan yang duond bura mare wabiro bedo ka wang'eyo. Kata kamano maling'ling' mwang'eyo en kaluwore koda wach ma bende nowacho odiochieng' manyoro e steshende mago mag Nyakalondo, mago mag Kisii. Ka bende noyango ni duond bura mare ji oganda biro bedo ka yudo godo buok maduong' nikech oganda osebedo ka wacho ni en a tribal man. Wacho ni duond bura mane mare jagoro mongirore, jalupne mana jalup jatend duond burano kanyakla kod jodito mopogore opogore e duond bura moyango odiochieng' ma kawuono. Gin oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore. Duto te warito mar winjo ni duond burano ibiro bed ka iluongo nang'o. Kopogore gi manya Nyakwar Mgajuang' e kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa mano Ali Abich bende luwonwa ikruok mano mar nyasi mar Madaraka Day ma bende odiochieng' ma kawuono onyisa kanyo ni jagoro mongirore e bwo migawo mar arita mano Laktar Raymond Omolo. Odiochieng' ma kawuono biro bedo kalimo kaunti mano ma Homa Bay, ahinya ahinya Raila Odinga Stadium mano mar ng'iyo ikruok ma koni kod kocha kama osechope. Ka bende wang'e ni nyasi mar Madaraka bende kayo. Nyasi ma kamano ojabagi chieng' tarik 1 dwe mar 6 higa ka higa. Duto te jafwambo marwa Ali Abich luwonwa odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Homa Bay. Kopogore gi Nyakwar Mgajuang' bende odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tarik 15 dwe mar 5 odiochieng' maket kod ma higa ka higa piny ngima dhialo odiochieng familia kata International Day of Families. Piny Kenya ka bende odiochieng' ma kawuono ihingo kuonde mopogore opogore. Aneno kanyo ka jatend migawo mochung' ne jotije pacho ka mano Dr. Alfred Mutua kanyakla koda jogoro mongirore e bwo migawo mar Social Protection and Senior Citizen Affairs mano Joseph Motari. Bende odiochieng' ma kawuono nitiere romo ma bende gibago e magawa moro buore Nairobi chakre saa 3:30 mano mar okinyi mar mondo mi giyangi ni odiochieng' ma kama kiyango e piny Kenya gin ang'o gini ma bende gibiro bedo ka gilose ahinya ahinya kotenre kod rito familia e pacho kae. Sekta mar mitumba bende odiochieng' ma kawuono nitiere koda romo. Nitiere riwruok ma bende ochung' ne sekta mar mitumba e pacho ka mong'ere kaka MCAK kata Mitumba Consortium Association of Kenya. Odiochieng' ma kawuono ka noromo saa 3:30 mano mar okinyi gibiro bedo ka giyango report makende mano motenre kaka sekta mar mitumba osebed ka itayo. Nyakwar Mgajuang' wang'e ni sekta mar mitumba ondiko e tich oganda mohewo milion 2 e pacho kae. To sekta no Nyakwar Mgajuang' osebedo ka dongore kinde ka kinde. Okinyi ma kawuono ka ichiwo report ewi sekta mar mitumba, report ma bende ibiro bed kichiwo koda riwruok mar MCAK. Gibiro bedo ka gilose chal mano mar sekta mar mitumba, chal mar ochumi ma bende osebedo ka thiro sekta mar mitumba e kind achiedh nade mamoko ma bende jokanyo kanyakla kod jo ohala e sekta mar mitumba osebedo ka yudo. Machielo ma bende waluwo ni Nyakwar Mgajuang' wang'e ni chieng' tarik 15 mano mar dwe ka dwe riwruok mar duol mochung' ne modhi e pacho ka EPRA jachiwo nengo manyien mago mag modhi e pacho kae. Omiyo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 15 dwe mar 5 mar higani nyaka chieng' tarik 14 dwe mar 6 mano mar dwe mokalo nengo mauta en mana macha macha, onge nengo momedi to onge ma bende odok chien. Manyiso ni ka intiere e kaunti mano ma Nairobi Nyakwar Mgajuang' nengo mar super petrol, diesel kanyakla kod kerosene mano mafuta mar taya ibiro bedo ka inyiewe nengo mane inyiewe godo kata mana dwe mokalo. Buore Nairobi ka Nyakwar Mgajuang' petrol iuse nengo mar siling 174.73, diesel iuse nengo mar 164.86. Ka nengo mar mauta mar taya buore ka inyiewe nengo mar siling 144.98. Mago nengo ma bende ringo chakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 14 mano dwe mar auchiel mano mar higane. To par ni e higani nyaka rom gajwang' me okang' mar adek ma bende nengo ma kamago pod odong' mana kaka gintiere. Kok kamano yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Ang'e ni weche matimore e kor gwenge mopogore opogore to ng'eny. Man timore kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo adhi bedo kakawo achiel kachiel. Moko notimore kapok watieko chenro mar mbaka oromo rom kanyo saa 5 mar onyango. Wadhi bedo kwakeloni weche magwa manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Akawo yo matin nyaka rom gajwang' aneno ka sa oseringo dakika 17 tok saa 3 mar okinyi mar mondo mi aduog koda twak e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono wamulo sekta mano mar somo. Chal mar somo e pacho ka chal nade? Akawo yo matin. View Travel takes you to iconic destinations Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Maye, nyathina, wan ne waoro ote keny dala gi parinit to ing'eyo gima jaswat otimo? En otamore kwayowa. Ok abi yie mondo mamani gi nyathine oloya kae. An adwa neno ni en ang'o ma gin gichano timo ka. Kata ka gichano timo ang'o, an Mandip abiro timo matek ahinya mondo aketh gik ma gin gichano. Kavita, in tim kaka awachoni. An adwa ni item ane riwruok gi gi nyako mar ariyo ma in nitang'onago. Dhiyo mondo in ine wuon arus. An wuoyino berna ahinya. Ober ahinya. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Asewuotho gi Ruodha e lwenje madongo. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh, oh. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot mane ikelonwa. Ibiro timo what? Ibi kito. Waluong ne polis. Eh. Hey, Ayuri. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakorongo Jwang' dakika en 24 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Mae ne twak e chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi wamul sekta mano mar somo. Ahinya nyaka luwore koda chal mar sekta mar somo e pacho ka. Wang'e ni wantiere tam mano mar ariyo. To tam mar ariyo Nyakorongo Jwang' weche bende ng'eny. Tam mar ariyo ma kama. Ang'e ni jotend skunde bende rito capitation omenda ma bende sirikal jachwalo ne skunde mano mar gayo jonyuol pesa ma bende gichwalo e skunde. Kopogore gi ma Nyakorongo Jwang', wabiro bende kwaloso kotenore kod senior high school. Ka nyaka sani jonyuol dwarore mar mondo mi okony nyithindgi mano mar yiero skunde mago mag senior. Nyithindo mantiere e grade 9 ma bende biro bedo kadhi e grade mano mar 10. Nego bende gichako yiero skunde Nyakorongo Jwang' chakre chieng' tarik 26 mano mar dweni. Nyaka rom kanyo chieng' tarik 15 mano mar dwe manyien. Bende kopogore gi mano, wang'e ni nitiere nyithindo mantiere grade 9 maromo milion 1.2 Nyakorongo Jwang' ma bende kinde thuolo mar jumbe 2 ka bende gibiro bedo ka giyiero sikunde. Wang'e ni okang' machielo ma bende gibiro bedo ka gitimo en ikruok ne penj e okang' mokwongo. Penj ma bende gibiro bedo ka gitimo dwe mar 11 mar higani. Penj mong'ere kaka KJSEA kata Kenya Junior School Education Assessment. Duto te moriwo sekta mar somo, in bende arwako pachi Nyakorongo Jwang', ioronwa ote ma bende idwaro. Lai magwa mag ute machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, YouTube, Citizen Digital iyudowa achiel kachiel. Penjo moro amora ma intiere godo kotenore kod sekta mar somo ioro kaluwore ni antiere koda jolony kanyakla koda japuonj ma bende wabiro bedo kwaporo godo wach. E studio marwa e county mano ma Nairobi Nyakorongo Jwang' antiere kod wendo mano Kennedy Olima ma bende en jatend jopuonj e skul mong'ere kaka White Stars Preparatory. Japuonj arwake ni machiegni, inyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakorongo Jwang'. Erokamano Sharon. Okawo thuolo ni mondo amos nyikwa Ramogi Ojwang' kamoro amora ma giwinjowa kendo kamoro amora ma gintie. Akwa twak e wach mag somo makoro dhi mbele kane. Aduoko ni erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Ang'e ni japuonj Olima, kwadhi nyime gi twak ma kama, ibiro bedo bende kikonyowa mano mar golo odok e itwa kanyakla kod it jonyuol gi jopuonjre manenowa. Ahinya ahinya nantiere penjo mathoth kotenre kod senior schools. Jopuonjre kanyakla koda jonyuol ok winje e yo makare. Ang'e ni ibiro bedo kileronwa duto te kotenre kod placement, kaka iyiero courses e kind mamoko. Nyakwar Gajwang', kopogre gi japuonj Kennedy Olima, bende e county ma Kisumo adhi bedo gi Zablon Awange ma bende en jagoro mano ma Kupet e county mano ma Kisumo. Japuonj Awange, inyalo mana kawo thuolo mar, mano mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. County ma Kisumo chiew nade? Kisumu chiew maber. Erokamano Sharon. Amoso joneno wa mar Ramogi TV ni osawore uru. Kawuono waonge koth mang'eny. Wachiew maber aneno ka chieng' rieny. Erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Zablon Awange, bende antiere gi David Obuon ma bende en jagoro mano mar KNUT e county ma Kisumu. Obuon biro bedo ka tudre kodwa e yor lony manyasani mano mar Zoom. Japuonj Obuon, in bende inyalo mana kawo thuolo mano mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Ramogi TV Asahol akawo thuolo makende mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawre uru wan kaka jopuonj wachiew kendo wago mana tich. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakwar Ramogi Ajwang' magi welo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. Aparo ni achaka achaka kodi kintiere county mano ma Kisumo, mano Zablon Awange, jagoro mano mar Kupet e county ma Kisumo. Walos ane kotenore koda chal mano mar somo. Sani wantiere e term mano mar ariyo. Term mar ariyo kaka jopuonjre ochako, jopuonje ochako, un kaka riwruok mar Kupet. Dwach ni term ma kama nochako nade? Japuonj Awange. Term mar ariyo en term ma very very loaded. En term mapek. En opek in terms of somo, activities mang'eny mitimo e class ka watiego nyithindogi mondo obed ready mar timo penj mar KCSE mar klas 12, mar jo ke klas 9 madhi bedo transition gi moro mar KPSEA mar jo klas 6 gi. Term mar ariyo ni be en e term ma ineno ka activities kata co-curricular activities dhi bedo mang'eny. E ball games ma nyithindo ohero kabisa otuk kochako kaka football, volleyball gi mamoko go. And gi kaka music, music girigo be wadhi timo mana this time. Koro en term ma kok watimo maber to wadhi miyo wadhi hakikisha ni somo ok otimre maber nikech kochopo term mar adek onego bed ni tuke duto activities co-curricular noserumo term mar ariyo. Kochopo term mar adek onego bed ni nyithindo osetimo osetieko syllabus koro timo gimiluongo ni revision mar penj. Kochopo term mar adek onego bed ni koro jopuonje be ikre mar dhi tiyo ni Kenya National Examination Council kaka supervisors kata invigilators kata center managers kata assistants. To seche ma wantie ni wachako term ni gi gimi wasungu dho ngere luongo ni uncertainty. Uncertainty nikech gik mawacho mang'eny gi dhi depend on omuom pesa. Mae be e term ma sirikal dhi somo budget kotelo kuom jatend migawo mar fedha miluongo ni CPA John Mbadi. Kata kamano nya wayudo bwok kowachnwa ni gi cut kata ging'ado budget wa mar somo. Wachre gi sector mar somo ni higa ka higa wan ga gi shortfall mar 64 billion, billion 64. Kapod wan gi shortfall mar billion 64 to koro uwuoyo ni ung'ado budget mar somo at this second term, mae u plan to fail. You are not failing to plan. You are just planning. Sirikal plan mar fail nikech gik mang'eny mitimogi ema dhi konyo e transition mar jo junior school to senior school. Senior school be nyithindo onego bed ni tieko klas 12 mondo o prepare for the tertiary. Wadhi bedo gi backlog. Koro sirikal dwaro wachonwa nang'o? Ni kik tim penj e third term mek KPSEA, mek klas 9 gi KCSE. Sirikal temo wacho nang'o? Tuke ma onego bed ni sani by next week wasechako zonals. Wadhi e Z divisions gi sub county gi county. Ni kik tim. Remember ni tuke gi be ema dhi konyo nyithiwa manie junior school yiero pathway. Sani be list mar pathway nyosewuok ma nyithindo manie klas 9 onego bed ni chako yiero pathways gi skunde ma gibiro hero kata gombo mondo gidhiye. Ka nitie uncertainty ni penj ok dhi tim, koro pathway ma gidhi yiero gi kata skunde ma gidhi yiero gi, giyiero for what purpose? Seche mwantie ni wan gi jo junior school manondik e interns, iluongo gi ni jopuonj ma sciences. Gin nonego bed ni gitieko gi na short term measure nikech nwasegoyo koko ni jo science onge primary school. Gibende sani gi chuny gi nyodok chien, gin demotivated, giparo mar ng'anyo ka giwinjo ni sirikal onge plan mar absorb gi kaka permanent and pensionable. Seche mwadhi timo penjno, invigilators gi supervisors mano mano supervise penj higa mokalo cha. Results nosewuok me KCSE kata moko me KPSEA ba jok mane dhi e next level nosedhi. Jogi duto pok ochul nyaka kawuono. Wan kaka union wagoyo koko first term bowuondwa gi migawo mar somo ni jogo idhi chul. To kane pesa obiro, pesa nobiro mana mar supervisors gi invigilators, jok mano onono penj mane iluongo ni examiners pok ochul nyaka kawuono. Koro mae emomiyo awacho ni sekta mar somo sani wan e dilemma. Wakia ni wachom kure to wadhi kure. Nikech higani ema onego bed ni kowan e transitional moments mag junior school to senior school, gima ne pok otimre e Kenya kae in terms of curriculum change, onego bed ni pesa no ok ng'adi, instead imedo in terms of budget allocation. To ka pesa no nosebedo allocated, how come ni sani koro there is a cutback? Waduto waling', kata principal be nigi shida nikech capitation mar school be pok oor, i-treat wa to rumors ni ibiro ore next week, ibiro ore next week. Last week jatend migawo nowacho ni kelonwa pesa Monday. Kawuono tich ang'wen, onge pesa mosedonjo e account, jopuonj mapuonjo e board pok ochul, jotich pok ochul, gik mang'eny, suppliers pok ochul. Emomiyo awacho ni sani wabiro twak e wach machal mar somo e Kenya, to wadwaro nyiso jopiny ni chal mar somo e Kenya en uncertainty kochakre e ECD nyaka e mbalariany ma Nairobi. Wakia kama sekta mar somo ochomo. Erokamano ahinya japuonj Awangi. Kopogore gi japuonj Awangi, Kennedy Olima, in bende ang'e ni in jatend jopuonj mano White Stars Preparatory. Nuchako term mar 2, nuchake nade? Erokamano Sharon. Mana kaka japuonj Awangi osekete, e wachako term mar 2. Term mar 2 ni ne wachake with a lot of expectations. Expectation ma wan go mana kaka japuonj Awangi osegine, mae term ma wane gi ball games, ma nyithindo bende mor ahinya kadhi e ball games, to mae term ma be wan gi music. To mana kaka japuonj Awangi ochake, ne wachake maber, koth bende chwe, waduoko ne Nyasaye erokamano. To mana koro weche mwachako wawinjo ni koro ni government ochako duoko omenda piny. Koro ng'ato ang'ata wacho ni to gigi be gidhi timore, nikech gigi te nyaka gitimre mana gomenda. Omiyo pod wan gi wach mar iwacho ni achiedh nade kapod jopuonj ng'iyo ni to be gidhi timore. Nikech mae ma koro wantie e CBE ma wachako ni, wa develop talent. To talent monego bed ni watimo ni to pesa sirikal oseduoko piny. Koro achiedh nade pod omako jopuonj. Kamano. Erokamano ahinya. Obuon bende obiro bedo kwaloso e lo riwruok mano mar KNUT. Bende obiro bedo konyisowa ni chal mar somo bende ochako nang'o ka entiere e county mano ma Kisumu. Akia ni japuonj David Obuon bende winja, inyalo mana kawe gi kanye. Erokamano Sharon, awinji maber kabisa. En thuolo maber mondo wago mbaka e chal mar somo e piny mar Kenya e term machak mar 2 ni. Kata mondo awachi ni term ni ok ochakore maber ahinya nikech jopuonjwa madongo e skundewa nigi achiedh nade e yore mag omenda michulo ne sikunde. Term mokalo mar dwe mokwongo, jopuonj wacho ni noornegi mana 19% kuom 50% nonego oornegi term mokwongo. Magi gik moko nodhi mok odhi maber kendo ka gichako term pesa pok one to gik monego otim e sikunde to turi mana kaka jowadu osewacho kanyo ni mae term ma very crucial ma nyithindo puonj prepare nyithi sikul e yore mag somo kaka giikore mar transit to the next grade. Waduto wang'eyo ni mae e higa ma grade 9 biro transit to senior schools. To nitie gik mang'eny monego nyithindo gi ikgi kapok ochopo sama gi transit into the next grade, which is grade 10, and into the pathways mosebedo kiwacho pathways adek. To king'iyo ikruok mag somo e sikundewagi, tineno ni pod nitiere gaps, nitiere gik pok ochopo kare mondo somo ochop kare. Omiyo sama wawuoye ni sikundego ochakore e yo somo ochakore e yo mok ni kare. Anyalo wacho ni kata sikunde moko sani onge jotelo motelo ne sikundego. To nikech jotim interviews mag promotions mondo thuologo okete jomoko. Nyaka sama wawuoye ni promotions go chungi. Magi gik ma ok tero maber ne sikunde jopuonj chunygi koro ogore. Joma nyocha obedo listed ni dhi for promotions, ruwa onge ma gidhi godo. Koro kata wachako term ni, weche nitie mang'eny monego wachi mondo somo mag sikundewa e term wachako gi higani orie mondo gik moko odhi kare. Gik moko ok beyo. Erokamano ahinya. Aparo ni un duto te uywak kotenore koda budget ma bende ojapog ne migawo mochung' weche mag somo kinde ka kinde. Nyakwar Jong'o gini migawo mochung' ne weche mag somo e achiel kuom migepe ma bende osebedo ka yudo pok mano mar omenda malach. Kata kamano nitiere ywak ma bende jokanyo e sekta mar somo nowacho ni dibed ni migawo mar somo nitiere kaka pok mar omenda mare dhi bedo ka dok chien. Wach ma bende jatend migawo mar omenda John Mbadi ne okwedo ni ripode ni migawo mare ok chan chwalo omenda mano mar penj mochung' ne mago ripode mano miwacho ni omenda mar penj ne migawo mar pinyno ok chan chwalo. Nitiere ripot ma bende jafwambo marwa Judith Omondi ne otimonwa. Aparo ni sigana ma kamano ema dwaro mar mondo mi wachak godo mar mondo mi wang'e adiera mar wach. Mbadi kawacho kamano ka bende wang'e ni budget mano mar hik omenda mar higa mar 2025 26 ibiro bed ka isomo dwe manyien. Wanyana sigana ma kamano mondo olosnwa gi jafwambo marwa Judith Omondi. Gionge go. Koro ka gionge gi pesa no, to ere kaka wabiro run education mar this country? Kata kamano, e twak moro kod jatend migawo mar omenda odiochieng' ma kawuono, olero ni gichich ni omenda ma osebed ka ichwalo ne chenro mag penj odhuro kendo ok osebed ka en ng'ur ma ochakore nyoro e od bura. Penjo obedo matek ewi kaka idhi ta penj ma pacho ka kaluwore gi ripode ma od bura ne oyudo ni ok oket omenda mar tayo penj e bajet ma hik omenda 2025 2026. Committee mar education ma parliament kanoluongo permanent secretary mar education to permanent secretary nowacho ni pesa gionge go. Treasury nowacho ni pesa no be gionge go. Koro ka gionge gi pesa no, to ere kaka wabiro run education mar this country? Kata kamano, e twak moro kod jatend migawo mar omenda odiochieng' ma kawuono, olero ni gichich ni omenda ma osebed ka ichwalo ne chenro mag penj odhuro kendo ok osebed ka itiyogo kaka owinjore. Ka wachiwo bilion 11 every year mondo otim mana mar timo penj kipoge, it's like nyathi ka nyathi matimo penj, on average wachulo ne about 6000 shillings. Why would we pay 6000 shillings ni mondo nyathi otim penj and not that is almost enough to tero nyathi the whole year free day secondary school? Ichulo about 9000 in a year. So nitiere abuse. So the sirikal ok ni wang'ado pesa no ni mondo koro jonyuol ochul. Jonyuol ok bi chulo pesa mar penj. Mbadi lero ni e twak ma gisebedogo kod jotend migepe mamoko, ok giyudo ler gima omiyo pod igo chapa otese mag penj e pinje maoko. Ang'o momiyo nyaka water examination mondo obed printed Loka. London? Just examination mitimo ni ma nyithindo timo. Wan gi trust deficit as a country. No, but that trust deficit kata penj pile ka papers go osebiro koa London, pod jo Kenya gi, the same people ema manage gi, and iwinjo ka nitie midhiero. En aena ni jomoko nitie moseyudo kama giwuodhogo pes sirkal. Kaluwore gi paro mar bajet mane ochwal kod duol matayo penj e pacho ka KNEC, ne gidwaro silings bilion 12.5 e tayo penj. Kata kamano, nduso omenda ni kod bilion 6. Bajet mar migawo mar somo bende oduok piny kod bilion 62. Judith Omondi, Ramogi TV. Mgajwang' mano kanyo jatend migawo mar omenda John Mbadi ka bende okwedo okang' mamalo ripode mawachore ni migawo mare ok chan chwalo omenda mano mar ne migawo mano mar penj. Mbadi bende owacho kanyo ni omenda ojachiw ne sekta mar somo ahinya ahinya e chwalo dwaro mar penj omenda modhuro. Owacho ni bilion 11 higa ka higa ka bende owacho ni japuonjre ka japuonjre chal ka gima ojachiw ne siling 6,000. Ma bende owacho ni nitiere kaka itiyo arietha gi omenda makamagi. Achak kodi japuonj Awangi e kaunti ma Kisumo. Kotenre kod seyo makamano. Kendo Sharon, gima Mbadi owachono wan kaka jo union ok wawinjrego. Nikech wawachoga ni if you think education is expensive, try ignorance. To mano e path kata ndara mok wadwa luwo, ni wadwaro dhi pie paro wach nyawo kata bedo mofuwo mondo wang'i ka somo ber. Somo is expensive, to government kata sirikal onego bed ni pango for it. Seche mwawuoyo ni sirikal ok oketo omuom moromo, to wan gi shortfalls e skunde. Gik mang'eny pok otim e skunde ma jopuonj opuonje. Seche ma gik moko mang'eny pok otim to joma ng'eny pok ochul, motivation dok ga piny. Emomiyo wawacho ni pesa nyaka many kata ka en mana ma iholo. Wan wakia kama pesa no dhi wuokie. To ne nitie programs ma sirikal nong'eyo ni nyaka tim tamni. Mokwongo en wach appointment mek jok manondiki iluongo ni jok manoidh ngas miluongo ni promotion mane wawacho ni be ok oromo. To kata jok matin mane gi promote mane giidho ngas go pok oyudo barua nyaka kawuono. Wawinjo ni sirikal wacho nang'o ni pod gionge pesa. Ni pod gionge pesa mar miyo jogo. Jogo kanyo oseidh gi ngas. Duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC nyose apply ni koro mondo gimed jomoko ngas omed gi pesa moko kendo. MPs kata jood bura be owacho ni mano nitie issues kar ka ndiko ji gi employment. Gidwaro ni gikaw employment. Ne gisekawo tij TSC miluongo ni employment mar ndiko ji. Gimiyo ji oboke kata kuonde e offices gi kata kuonde liete. Wan kaka union wang'iyo maslahi ma nyathi to wang'iyo maslahi mar japuonj. Ka principal be run school ok obi wacho, obro wacho ni pesa onge to ok obi yie ni jopuonj odhi otim gima iluongo ni joint marking, odhi nyithindo odhi gik miluongo ni field works and skunde o participate in activities kata me co-curricular go. Seche ma nyithindo ok participate e co-curricular, term mar ariyo ni en e term marach. En e term ma skunde iwang'oga. Kwadhi wang'iyo history, skunde mang'eny iwang'oga term mar ariyo, skunde mang'eny nyithindo ng'anyoga term mar ariyo ka giyudo excuse achiel ni otamgi dhi e field trip, otamgi tugo e party sports, otamgi kata timo joint exams moko madhi konyogi. Preparations gi dwaro pesa. To ka preparations gi dwaro pesa, it is just in order ni pesa go oor in time. Erokamano ahinya. CPA Mbadi wacho ni gin gi shortfall. Japuonj Awange, ada mar mondo mi ang'adi mana matin, agoni mos ahinya, kata kamano inyisa mar mondo mi adhi achiel kachiel. Nitiere wach mabende nakelo nyakwar Mgajwang' e chal mar fwambo nyakwar Mgajwang' kaluwore gi yango duond bura manyien. Mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kiny ma kawuono oyango duond bura mare manyien. Adar mar mondo mi wawinji bang'e wabiro bedo kwa duongo gi thor wach marwa e sekta mano mar somo. Japuonj, aduogo iri e kaunti ma Kisumu. Kenyans want, they can always interchange it with Skiza ground. Our party symbol is a listening ear. So tukisema DCP unasema sikiza ground. DCP DCP Jwang' mano kanyo jalup mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kiny ma kawuono koyango duond bura mare manyien. Iwinjo kanyo ka slogan mare ondik kanyo ni sikiza wa Kenya gi dholuo winj wa Kenya kata mana winj oganda ma pacho kaendi. Symbol ma gitiyo godo kata mana ranyisi ma gitiyo godo iwinjo kanyo kowacho ni en listening ear, it mawinjo. To chama ma kamano ong'ere kaka DCP. Tang'e ni weche motenore kod magi odiochieng' manyoro nolandore ayanga e mbui nyakwar Mgajwang'. Kata mana e nonro mar gazet nowacho kaka jopiny nowacho ni duond bura mare iluongo ni DCP. Kata kamano ero oyango kanyo ni mano e duond bura mare DCP. Symbol en listening ear, sikiza wa Kenya e slogan manyien. Par ni ma en singo ma bende nowacho ni obiro bedo koyango odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 15 en nyasi ma bende dhi nyime. Wagoni mos kaluwore kod ng'ikruok manobedo. Kata kamano inyisa ni Rigathi Gachagua dhi nyime gi loso wawinjanna. Of our villages. The Democracy for the Citizens Party is not just an ordinary party, but a political ideology and philosophy for every Kenyan, irrespective of their faith, creed, age, tribe, or color. The Democracy for the Citizens Party serves as the biggest political movement of our time in Kenya since 1963. Under the guidance of the party's National Executive Council, I'll spend the next 2 years with the people of the Republic of Kenya, traveling to every corner of our country, to every village, listening to the people, to build one of the most formidable political movements since independence. It is after this we shall craft our manifesto based on your needs as the rightful people of this great nation. We, the DCP party, are committed to the respect of human rights and freedoms, integrity in leadership, rule of law, social justice and fairness, devolution of power and resources, equity, equality and inclusivity, unity in diversity, accountability and transparency, citizens' effective participation in governance and decision-making. In the ideals of democracy and good governance, our party structure is elaborate. We have the following party organs: the National Delegates Convention, NDC, the National Governing Council, NGC, the National Executive Committee, NEC, the National Management Committee, NMC, the National Election Boards, NEB, the National Commissions to Committees, the National Assembly Caucus, the Senate Caucus, Governors Forum, MCAs Forum, the National Secretariat, Eminent Persons Caucus, People Living with Disability Caucus, the Diaspora Caucus, the Youth Caucus, Religious Leaders Caucus, Women Caucus, and Student Caucus. Dear Kenyans, so far, we have received thousands of aspirants from all corners of the country who want to run for various elective positions. We welcome aspirants to various positions from governors, senators, members of the National Assembly, women representatives, and members of the county assemblies. I want to assure all our aspirants who are willing to vie for any elective position using our party that we have no favorite candidate. The party belongs to the people of the Republic of Kenya. I therefore urge all aspirants to immediately register as members of the party starting now. It is the people of Kenya who give us the candidates they would like to have as their leaders. In any case, we have under Article 19 of the party constitution a national elections board that is independent, which has spelled out rules and duties regarding electoral conduct of the party primaries. As such, the National Elections Board shall, in consultations with the National Executive Council, organize, coordinate, and supervise all party elections and nominations in accordance with the party nominations and election rules and procedures. And let me clarify for the avoidance of doubt, this party has no favorite candidate. This party has no provision for direct nomination. This party believes in let the people decide. And let me confirm also to the avoidance of doubt, I have many leaders who have stood with me in very difficult times, who have walked with me in my journey. But I want to confirm, close as they are to me, much as they have stood with me, none of them is entitled to a direct nomination. So I want to encourage everybody to be prepared to face each other in the party primaries. As I conclude, allow me to thank every Kenyan who believes in the call for patriotism, every Kenyan who believes that we, the people, deserve better every day, that we, the people, need to be respected, that we deserve better services, and that our taxes must count. My dear countrymen, my people, the great people of the Republic of Kenya, the future of our nation remains promising. We'll stop at nothing as a people towards a better Kenya. I must, however, caution that those who think they can mess around with our country. Our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. Finally, I wish to announce that the National Executive Council of the Democracy for the Citizens Party met on 5th of May 2025, and in accordance with the party constitution, Article 16(2), subsection 2, appointed the following interim party officials whose names have already been submitted to the Office of the Registrar of Political Parties for gazettement. As I read your names out, I think it's good that you come up here so that the people of Kenya can see you. The Honorable Senator Cleophas Malala from Kakamega County as the interim deputy party leader. Mr. David Mingati Pasina from Kajiado, the national chairperson. The Citizens Party, DCP, Skiza wa Kenya. Honorable Peter Mwathi, Deputy National Chairperson for Strategy from Kiambu County. Gen Z Mable Sarah Owino, National Deputy Chairperson, Operations, Kisumu County. DC Democracy for the Citizens Party, DCP, Skiza wa Kenya. Mr. Hezron Obanga from Kisii County, Interim Secretary General. Mr. Martin Ole Kamwaro from Narok, Deputy Secretary General. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi. Ni mwamko mpya. Anna Kavu Mutua from Machakos, the National Treasurer. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza. Evangeline Wajira Joka from Ebu County, Deputy National Treasurer Strategy. Ni afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Thomas Mwita Nyangi from Migori County, Deputy National Treasurer Operation. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza Honorable Senator Franklin Medeka Linturi from Meru, National Organizing Secretary. Aminika, tunasikiza Wakenya. Inaunganisha Kenya yote. Na ni chama Mr. Andrew Kiplimo Muge from Uasin Gishu, Director of Elections. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. The Honorable Kate Waruguru from Laikipia County, National Women Leader. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. The Chairperson of the Council of Eminent Persons, the Honorable Minor Commander from Nairobi. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uchumi wa Kenya. The Chair of Diaspora Caucus in absentia, David Jenga Gikonyo. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo The Chair of the Religious Caucus, Barnabas Kenywa Mbukethi from Meru County. Itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. Uongozi wa kuaminika. The National Coordinator for Counties, Alex Hamasi from Kakamega. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. The Executive Director of the party from Busia, Breda Banjira. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo. The Secretary for Devolution and Intergovernmental Relations, Christopher Mwadime Mwabingu from Taita Taveta. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. The Secretary for Education, the Honorable Mercy Gakuya from Nairobi County. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo. The Secretary for International Affairs, Alvina Kabura Kamwaga from Murang'a. Itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa The Secretary for Tourism and Environment and Natural Resources, Hussein Athimani from Kilifi. Itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. Uongozi wa John Maraga from Nakuru, leader PWD. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. Uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. Inaunganisha Kenya yote, na ni chama cha Wakenya wote. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. Uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. Inaunganisha Kenya yote, na ni chama cha Wakenya. Ambassador Abubakar Abdi Ogle, Deputy National Organizing Secretary Strategy from Wajir. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza Sarah Wanjiku Dhiga, National Youth Leader. Itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza Dr. Peter Mbai from Nakuru, Secretary for Economic Planning. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Lydia Barasa from Vihiga, Secretary for Health. Uchumi wa Kenya. Uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. Inaunganisha Mr. Hamisi Fraha Chengo from Kilifi, Secretary for ICT. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Finally, we have now unveiled our party today here in Nairobi. I want to announce that on the 4th of June 2025, we shall officially launch the Democracy for the People's Party in a venue to be announced where thousands of party members and supporters will be in attendance, and I hope to see you then. Democracy for the Citizens Party, DCP. Skiza wa Kenya. Long live DCP. Long live Kenya. DCP. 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 Hiyo ndio itakuwa salamu yetu mashinani na kila pahali. Eh? Hapana, sasa tumetoka huko sasa. Sasa tuko mambo ya kusikiza nini? What will happen going forward kwa mikutano? The slogan mnasema DCP, Wakenya wanajibu hata wale wageni hamtaki wakimsalimia, wakija Murang'a juu ya gari wanasema watu ya Murang'a hamjambo, mnawaambia tumekubaliana. Wakija waseme hii barabara tutajenga within 6 months, unawaambia Democracy for the Wakija Citizens wakisema Party, hii Kenya DCP. tutaitengeneza na tuko na mpango, mnamwambia sikiza. That is New Kenya. And the New Kenya ni ya kusikiza nini? The people of Kenya must have a say the way they want to be governed. Na lazima ndio uongoze watu wa Kenya uwasiki, na ukiwasikiza utashika ile laini ambayo inatakikana. Chama yetu ya DCP ni ya kusikiza Wakenya. And I want to appeal to all leaders ambaye wako kwa hii chama na wale mtachaguliwa. That must be your philosophy for you to be a faithful member of this party. You must listen to the people. You must listen to the ground. Na niliambia leaders in our former party wasikize ground. Wakasema I'm intimidating them. No, I meant what I said. Lazima usikize nini? And this party we have unveiled today revolves around listening to the people of Kenya, because the people of Kenya are intelligent. They know what they want. They know where they want to go. They want how they want to be led. All you need to do is listen to them. Nimeshukuru sana. DCP? DCP? May God bless you. Democracy for the Citizens Party. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. Uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. Inaunganisha Kenya yote na ni chama cha Wakenya wote. Democracy for the Citizens Party. DCP. Koro Mgajuang' mano kanyo duond bura mano mar Rigathi Gachagua ma bende koro oyango kanyo mong'ere kaka DCP kata kiero Democracy for Citizens Party. Kata kamano owacho ni nyasi mar tipo mano mar yango duond bura no ayanga ibiro bed kibago kanyo chieng' tarik 4 mano mar dwe mar 6 mar higani, kama bende okwayo jokanyo kanyakla kod johera mago mag duond bura mar DCP mar mondo mi owuog oko karomre margi. Nyasi ma bende igeno bag buore Nairobi ka. Kiwinjo slogan margi ma bende gitiyo godo, skiza wa Kenya, skiza ground. Wacho ni winj duond jo Kenya to bende iwinj ni ground wacho ang'o. To bende kopogore gi mano nyakwar Mgajuang', iwinjo kanyo e yor kojolo jokanyo kanyakla kod jotelo mago mag duond bura mano mar DCP ma bende wuok e counties mopogore opogore ma bende Rigathi Gachagua oluongo kanyo. Wacho ni gibiro bedo e yor kojolo kaluwore ni nyinge ma kamago osechwal mar mondo mi opedh e oboke. Ka ibiro bed kipedho gi oboke, ok gibiro bedo nyinge ma kamago. Kata kamano e yor kojolo oluongo kanyo Cleopas Malala kaka jalup jatend DCP. Cleopas Malala wuok e county ma Kakamega. David Mingati nyakwar Mgajuang' mawuok e county mano ma Kajiado e jakom mano mar duond bura mano mar DCP. Kate Waruguru jatend joma mine, Andrew Kiplimo director mano mar yiero. Jokanyo mage ng'eny neno kanyo nyinge ma bende opedho moluongo ma bende owuok oko, nyinge mohewo 20. Aneno kanyo nakwano mine ni gin adi, aneno kaka mine gin 8 ma bende milemo mopogore opogore. Aneno kanyo bende representation mag rowere, aneno kanyo kopogore gi mano jok ma nigi ng'ol bende neno kanyo representation margi. Kata kamano en wach ma bende waluoni machiegni ka bende wacho ni onge favoritism, onge ng'at ma bende ibiro bed ka idewo wang'e e duond bura ma kamano. Koro wan warito arita chieng' tarik 4 dwe mar 6 ka bende obiro bedo koyango duond bura no ayanga. Rangi mag duond bura no bende neno gitiyo koda rangi mag green kata ralum gi dholuo. Duto te wantiere gi jafwambo marwa Chris Owino mantiere kono, ang'e ni matuto biro bedo komiyowa e kinde thuolo mabiro. Kata kamano arwako wetwak kendo ang'e ni weche mag siasa ing'e ni bende chiegni ahinya goganda e pacho ka. Ineno DCP kata ang'e ni walose kotende kod weche mag somo. Mana matin minyalo wacho e wiye. Aneno DCP to aneno be koketnwa ni skiza ground. Koro kamoro amora ma wawuothe Sharon nyaka wasikiza ground ma kata ka wacho ni watenga 1 million to wakwongo wasikiza ground to ground wacho nang'o. Omiyo warito arita mondo wane kaka kor lwasi dhi wache e tarik 4 mag dhi yawnwa mag dhi yawnwa party gi ni officially. Mag dhi ketonwa to aneno ka gitemo keto joma mine, gitemo joma keto jo Gen Z be ni kanyo. Koro waketo mana wang'wa wadwa neno kaka giringo kode. Kamano. Takina wange kintiere kaunti ma Kisumu, chama ero chama ma bende oganda osebedo ka rito koda siso. Kaka japuonj diwach nang'o kotenore kod chama ma kamano? Iwinjo ni bende gi recruit members, gikawo jokanyo. Erokamano Sharon. Wamunyoro osechako chama. To wan kaka jopuonj ok wane shares momiyowa kanyo. Nikech ang'eyo ni kanyo ji donje gi shares. Be policy statement mare be pok onyisowa kaka obro timo wach issues mek puonjo. Mar ariyo, Luo Nyanza aneno kokawo nyadendi moro oketo kanyo. Mano nyiso ni koro shares wan go adi? Onego nyiswa ni wan gi shares adi? Atala mar adi? En 1 kose 2 kose 10? Koro in the unlikely situation ma koro loso sirikal, wadonjo kwang'eyo ni kwadonjo kama to wabro yudo kama. Otherwise wan to sani wan e broad based government. Migosi Aida Odinga nowacho ni koth nyidho. Seche ma koth nyidho ni, ema sani wadwaro kome gi koth manyidho e sirikal ni. Koro gima wanyalo yudo e broad based, emomiyo wan kaka union wadwaro ni wayud gimoro manyalo konyowa e somo, sekta mar somo. Mano e gima thagowa sani. Ok wanyal bet ni wagoyo siasa kwatieko kura, watieko ombulu to wadonjo e siasa. Wagoyo ombulu to en siasa. Sani en tich kochopo 2027 to wabiro biro to wawacho ni wan kaka jopuonj wang'iyo ni ng'ano ma nong'iyo maslahi wa, ng'ama dhi ng'iyo maslahi wa. Otherwise shida mekwa Munyoro go wan kaka jopuonj pok waneno shares momiyowa. Erokamano. Erokamano ahinya. Obuon in bende amiyi thuolo mano mar loso kotende kod chama nikech koro oyudowa kwa dhi nyime gi twak marwa e chal mano mar somo. Obuon chama mar DCP oseyangi Democracy for Citizens Party. Kisumo kanyo aneno ka owacho ni nitiere Gen Z ma bende omiyo lemo kanyo. Akang'iyo gi gwenge mago ma Kaluo, Kisumo, Wayuto, kaunti ma Migori, Kisii, bende aneno kanyo ka DCP bende obedo koda jadito mare. Dwach nang'o kotende kod chama moyang manyien? Skiza wa Kenya, Skiza Ground. Erokamano Sharon. An dahero mana kwayo nawe maber ni kochako chama mare manyien to obed gima gik mowachogo e gik modhi timo. Ok ing'eyo ni chien bende nyalo chieni kidhi mbele. Ka nche en chien kacha, en e sirikal, nche nochal nade? Kod oganda duto mar jo Kenya, sana sana oganda ma familia mar jopuonj ka. Iwinjo ka nyawadwa Zabona Wanga wacho to jopuonj omi ang'o? Kata ka jopuonj omi ang'o? Sector mar education, wabiro ng'iyo mbele kacha ni what are his priorities and the manifesto mare. Oketo weche mag puonj e yo machal nade, nyalo miyo gik mwawacho kae gi duto mwagoyo mbaka gi gichop kare. Ka dipo ni chieng' Nyasaye opare oyudo loch. We wish him well. Erokamano ahinya. Nyakorongo Jwang' wamanyo jafwambo marwa Chris Owino ma bende na nitiere e yango kata mana na nitiere nyasi ma kamano. Obiro bedo komiyowa maling' ling' kotenre kod chenro mano mar yango duond bura mano mar Democracy for Citizens Party kata DCP ma bende Rigathi Gachagua oyango okinyi ma kawuono. Kata kamano wadoge twak ma bende wantiere godo. Aneno ka dakika osekadho 17 tok saa 4 mar okinyi. Manyiso ni wadong' gi matin e dakika 40 mano mar twak kotenre kod sekta mano mar somo. Japuonj Awange, aparo ni nang'adi kapok nwadhi e nyasi mano mar yango duond bura mar DCP niloso kotenre kod budget, pok mar budget ne migawo mochung' ne weche mago mag somo. Chutho chutho kaluwore koda weche ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi ne olieko ni migawo mochung' ne weche mag somo ojachiw ne pesa mathoth ema ni nitie kaka omenda go samoro ojati godo e yo marach ahinya ahinya king'iyo pok mar omenda mojachiw ne penj e pacho kae. Erokamano. Wan kaka union wa demand ni mondo budget mane nitie budget policy statement mane pesa osebedo allocated ma be ne ok en pesa moromo ema otigo. Ok wanyal dhi ni koro kwadhi e June sache midhi som budget to koro eka wang'ado. Kane osekete budget policy statement nonego bed ni koro giseng'iyo kaka gidhi manyo pesano. Jok matiyo e treasury gin economist madongo dongo, gin accountants madongo dongo. By the time ma budget iloso, giseng'iyo the way forward kaka gidhi yudo pesagi. Gidhi bedo pesa mikawo kuom ushuru kata gidhi bedo pesa mimanyo externally. Obed ni imanye e World Bank, imanye be IMF kata imanye China kama nye ker odhi manyo pesa SGR. To wan kaka Kuppet wasewacho kendo wanuoyo ni sectors mopogre opogre e puonjo kae nigi ng'ur. Jok man gi ng'ur gi ok gin e go slow. Moko kaka jo intern ma science mane okaw 20,000 ka nyosewacho ni gin kochopo dwe mar auchiel to kapok oketgi e list to gidhi ng'anyo. Jogi nye konyowa nikech ne wagoyo koko kaka union ni japuonj history ne puonjo physics, japuonj Kiswahili ne puonjo kwano, japuonj English ne puonjo agriculture, kata japuonj English ne puonjo chemistry kata sciences. Koro to avoid such thing nikech nwamiyo nyithiwa arodin, jopuonj 20,000 mek science nobedo contracted for one year. Wadwaro ni pesa gi manoseket e budget policy statement cha to ker William Samoei Arap Ruto kanye wan Uhuru Gardens nyowacho ni jopuonj idhi ndiki. Ng'iuru speech mar ker William Samoei Arap Ruto kanye otwak kodwa wan jotich gi jotend jotije e Uhuru Gardens. Nyowacho ni pesa ose allocate, nyong'echo ni nondiko jomoko 46,000 ma en adier last year dwe mar ochiko kendo sani ose allocate pesa ma idhi ndik godo jopuonj. Kwang'iyo statement no, okaw pesa no wandik godo jopuonj 20,000 gi. Kik wamany short term solutions for every problem nikech we are postponing a problem. Kwasiko ni koro sirikal dwaro ndiko interns moko to wan gi intern moko ma are already serving. Kik wandik interns moko, wa promote kata wakaw jogi wa absorb gi gibed permanent and pensionable. Mano e demand mar union. Pesa mar dhi e skunde miluongo ni capitation cha onego bed ni oseore as latest as kiny nikech nochak miwa promise chon. Mae ema dhi govern osara ma jopuonj manie board dhi yudo e skunde, osara ma jotich manie skul dhi yudo, pa, pa ginene iluongo nang'o suppliers mano mi tender ma pok ochul mamoko be ong'ur ni pok ok dwa tero gik moko nikech pok ochul nyalo chul. Then pesa mar activities ma migawo mar somo dwaro no gineno sani onego bed ni oseor by now. Kendo ok wanyal bet ni waikre mar timo penj ka ma examiners pok ochul. Moko osewuoyo kod ofiswa owacho ni gin ok gidhi nono penj kendo higani. Jopuonj kata madwaro dhi train be sani chunygi osedok piny. Giwacho ni mae sandruok maber rach. Idhi ninde double decker ma nyathi skul, inono penj, nyathi skul oseyudo results, skul osetero jopuonj Mombasa, nyathino be osedonjo e mbalariany sani ng'eny gi nye donjo dwe mar auchiel. In ng'at maninono penj ni pok ochuli. Jopuonj manomide barupe, oboke mar promotion, kata kane gitin, ne giyudo wach ni omigi ni gikalo interviews jo D1, D3, C5, jogi duto sani rito oboke materogi e stations mopogore opogore ma gidhi bede jotelo. Either gidhi bedo deputy principal kata gidhi bedo principal. Nyaka kawuono seche mwawuoyo kodi ni podi kotim anything ma gikia ka barupgi obedo revoked kata barupegi biro biro. Then mae ok en time mokwongo ma sirikal ng'ado gik moko ma oseket e budget. Ne nitie gima niluongo ni Eduafia, be ne nitie e budget chon mane okonyo nyithindo manie day schools kata manie boarding. Mano be sirikal nong'ado ang'ada mokotimo participation mar public. Owapo apoya mana kosegole. Magi are several issues ma wang'iyo ni cause uncertainty, particularly area ma sani wadhi e transition ni. Ka nyathi nie klas 9 to kia ka dhi timo penj, to asewacho ni koro odhi yiero pathway nade. Kapo ok onyal tugo mpira nikech sirikal ok otero pesa. To ka sirikal pok otero pesa kata dhi tero pesa mathin, remember ni jo tuke ka nitie referees, tuke ka nitiere kar music, nitiere adjudicators gi judges. Jogi nyaka chul. To ka jogi pok ochul, kata jok mane odhi e first term, jok manye odhi e first term games maniluongo ni athletics, basketball gi hockey, mane odhi Mombasa, seche ma wuoyo kodi pod kochulgi. Wan gi arrears, sirikal nigi arrears in everything. Gin gi arrears e activity, gin gi arrears of examiners manotimo penj, gin gi arrears of capitation, to be gin gi arrears of gik moko madwarre ni osebedo koket mikakati sani structures oseket ma wang'iyo ni transition dhi timo nade. Ja klas 12 ok nyal timo proper revision sani kokia ka KCSE ok dhi tim. To KCSE sirikal wacho ni mago gik ma are under already budget mare ong'adi. KCSE KPSEA. We are joking with fire. To wakwayo sirikal ni mae is not a joke. Wach mar somo ni issues of pesa nyaka ket. Wayie ni sector mar somo ema tiyo gi pesa mang'eny to ema gikawo pesa mang'eny e budget. To it is because a generation kata society moko puonjo nyithindgi mano is a low society. Kata chon e African societies nyithindo nipuonjoga. To sani wan gi modern type of teaching. Mae ma nyaka bed factored in. Ok wanyal keto aketa ni waketo pesa mang'eny e lweny to pok waketo pesa e somo. Nyithindo gi e part and parcel. Jopuonj e catalyst ma gin e midwives ma hakikisha ni gik ma sirikal obiro go obedo implemented. Koro wadwaro wa demand as a union ni CPA Mbadi o withdraw gi budget cuts cha to oduoknwa budget estimate mane wase approve cha. To ang'e ni kinde ma mago timore, ang'e ni arrears to nitiere, chudo mamoko bende pok ochwal. To wadong' gi matin ne, iwacho ni kata mana dwe achiel, nikech wang'e ni budget kisomo, wadonjo e hik omenda manyien. Okang' ma kamano biro bedo nade obuon kintiere e kaunti ma Kisumu kanyo? Bende ibo chulgi? Mano e penjo maduong'. Nikech kata mana capitation bende ywak ne nyaka sani. Erokamano Sharon, adwa mondo awach wach mowuoyeni motegno. Motegno to nikech an kapok akawo ofis mantiere ni ne an head teacher. I understand issue ma capitation gi maler kabisa. Sirikal gore gi their own policies. Adwa mondo awach ni onge budget mobedo ga moket ga mar penj. Onge ga budget mar penj. Pes penj mitiyogo e KNEC gi gin pesa migolo e capitations mag schools. Nyathi ka nyathi masomo e Kenya ka under free primary education ma sirikal ogolo ning'ado pesa moro matin kuom nyathi ka nyathi. Ok ochuno ni nyathi madhi timo penj kende. Nyathi ka nyathi mane sikul, sirikal ne ng'ado pesa ne emitero ne KNEC to run the exams in this country. Tiende niya, ka koro the sirikal withdraw part of budget mar KNEC, tiende ni giduoko capitations ma nyithindo chien through back door. Sirikal should not fight their own policies. Ka gitimo mano, to gidwok pesa no ne schools. Ka gitimo mano, gidwok pesa no ne schools nikech kata funding imiyo skundegi bende ok oromo. Nasewacho chien kacha ni skundwa last term njonwang'o 19% of the 50% njonwang'o ginwang'o last term. 31% ma last term pok omigi. Tiende ni term onego migi 31% ma last term plus 30% ma this term mondo giyud 61% mondo activity mar skul oringi. Wang'eyo mana kaka jomoko osewacho chien kanyo ni weche mag penj gi chakore gi weche mag setting, vetting, proofreading, printing, then piloting some of these exams. Kaka kosa na wawuoyo ni higa ni e higa midhi time the first assessment ne grade 9 ma gibiro dhi godo senior school next year. There should be piloting of these exams. Mondo ne exams assessment ma gidhi timo gi. How are they going to prepare our students in readiness for next year? Magi gik madwa pesa gi duto. Omiyo kik wachi ni dhok machielo ni budget mar KNEC will reduce. Sama budget mar KNEC will reduce, mano gi reduce capitation for every child ma nyathi mane Kenya ka onego bed ni yudo. To ka gitimo mano, to gikawo pesa go te giduoke schools ne nyithindo ma jong'ad pesa gi ka. Mano one. Two, payment mag managers mag exams, the invigilators, the supervisors, the markers, and any other person who is involved in the running and execution of my exams, because in time, this is the pesa ongega. So when they are reducing this budget, it means that they're also killing this system, mar motivating our examiners. Mondo mi kaka sasa ma ing'iyo penj, to ng'iyo penj e yo man kare. Me gik ma waseneno chien kacha nikelo weche moko mag yom yom e tayo weche mag penj. Weche moko wacho ni kar koro penj go onego kwale. Gima kelo kuo mag penj, some of them are the way ma sirikal handle go joma manage exams gi. So as a union want to condemn wach ma ng'ato nyalo wacho ni gilo ng'ado budget mar exams nikech because of a reason ni penj go oko mar Kenya. That is not a reason. Penj kata koro ogo Kenya ka to budget mar exams go to omi the managers mag exams and omi schools back mondo schools oringi. Wan gi issues mang'eny ma affect weche mag somo. Away from capitation ma wasewacho chien kanyo no. Bed wang'e ni sama wuoyo ni some of our schools do not have administrators nikech notim promotions. Parliamentary Education Committee of stop promotions go either because there's no money, which we are thinking ni mano reason ma gitiyo go to giwuondore ni nitie jok ma mibadhi to ka nitie jok ma mibadhi ma jomoko nyego promotion mok ni kare jogo kare ok ema gol e list kende kata ni jogo ok ng'eny ahinya gin ema gol e list to the deserving colleagues, some of whom are retiring at the end of this year, some of whom are retiring next year, should get their deserved promotions mondo gidhi gi take up those duties in other stations mondo gin bende gibede gi mor tich ma gitimo ne ndalo gi duto sirikal koro oseyie ni koro appreciate gi by giving them promotions. So there are issues, Sharon, monego this country should come out boldly and strongly enough to condemn and force the government to implement for our children to be prepared to be better citizens of this country going forward. The issue ni somo ema kawo budget mang'eny. Mano should not be a reason to reduce the capital, the budget my education. No, not at all. Because when our children are well prepared educationally, then the future of this country is secured because obiro bedo gi citizens mong'eyo gima gitimo ndalo mabiro mbele ka. Omiyo wan wadwa wachi ni issue of capitation should be given first priority because these capitations will make our schools run smoothly, our programs will run smoothly. Alongside that, let our teachers who have been promoted be given their letters and taken to schools. Let the colleagues who have been employed on internship, must due for confirmation, be confirmed. Mondo this chaos, money education sector in our schools, be stopped and sanity be brought back to our schools. This is our appeal as a union. Wan onge lweny ng'ato ang'ata. Wan gi school orenge. The use mar declassifying some areas ni moko cadreship. Sani koro koth chwe Kisumu ka kata piny Kenya mangima. Dhi ne Muhoroni bathe ka. Ka skunde go kar nyalo dhiye. Be wang'eyo ni nitie skunde moko kata sani are closed because of floods. Are closed because they are not accessible. And nyithindo man skunde go, man skunde are not even enjoying their job. They're not even enjoying learning. So what are you saying in a nutshell? Let the government put their priorities right. Let the government put their priorities right. Mondo mi hardship areas obed hardship kaka nitie gin. Sama gidwa declassify gi, let them come to the ground. Mana ka winjo ng'ato osewacho chien kacha ni sikiza ground. Wadhi ka jopuonj ng'ama dwa mulo gimane wakwaye mondo obi osikize ground. Osesikize ground. Obiro winjo awinja kode mondo gik somo ochop kare. Erokamano. Erokamano ahinya. Japuonj Olima, keni in diwach nang'o kotenore kod pok mar budget e migawo mochung' ne weche mag somo kopogore gi mano bende wach motenore kod ndiko jopuonje nikech nyaka sani duol mochung' ne ndiko jopuonj mano mar TSC giwacho ni gidwaro siling bilion 70 mar mondo mi gibed koda nyalo mano mar ndiko jopuonje maromo 98,461 e kinde ma bende capitation pok ochwal omenda mamoko bende pok ochul. Ka donjo kanyo Sharon, mana kaka jowadwa bende osewacho, our CS Mbadi should come out very clear by telling Kenyans because awinjo kowuoyo to wacho ni pesa ni ok dhi gol kuom jonyuol. At the same time ochako wacho ni sirikal onge gi pesa ni. There are three things matimore ka wach somo wakete omenda ne wachako buok. Atemo ng'iye ane gi ka de bed ni wadhi e election de preparation mane ma wan go bedo wach ni pesa onge kadwa dhi e election iseneno mar nyadi mang'eny ka penj itimo yudo ka japuonj oting'o nyaka penj e wiye kaka laora nikech samoro pesa ma fuel go mtoka mondo odhi kata ma kawo go helicopter mondo odhi samoro onge. Koro wach mar somo ni ka Mbadi, the government and awuoyo gi CS Mbadi mondo come out very clear, gidhi miyo penj obed very compromised. Number one, ka jopuonj ma seto penj kata marito penj ok ochulgi, then they can easily be compromised. Amiyi 3000 tidhi kwalo ne nyathi penj, then koro the dignity mar penj ni be koro chako lal. Mar ariyo, sama obedo ni penj ni pesa ni ikawo ni pesa ni koro onge, then that's uncertainty. Okelo gima iluongo ni lack of preparation, nikech ka prepare nadhi kacha to kane kama dhiye, then koro kata preparation mar penj sani wan e term mar ariyo ka nyithindo winjo ni samoro penj idhi gidhi timo kata ok gidhi timo. To kopo ni wach mar ni seto penj loka ema bedo expensive, kar giset penj e Kenya ka to giket pesa moromo, giwe ng'ado pesa ni mana kaka japuonj osewacho koa Kisumu. Pesa ni en pesa ma onge pesa mabedo ga allocated ni ma mar penj. Pesa ni obedo ga capitation ma nyathi ka nyathi kimiyi 3000 ka nyathi ka nyathi free primary kata 3 secondary. Tawinjo ka CS wacho ni pesa ni 6000 ni no onego water go nyathi osom for almost a year. Then koro nyiso ni wadhi puonjo to watim penj. Koro wach mar penj ni there's a lot of certainty and our CS should come out clear no nyiso ni penj pesa ni dhi ya kanye to be penj nitie, nikech oko kae mana kaka chama molonjo owacho ka campaign ne chama no ni skiza ground ji okia ni to penj dhi tim kata penj ok dhi tim. Koro nyiso ni preparation be koro onge, Sharon. Kamano. Tekni mon loso kotenore kod penj e okang' mokwongo nyaka rom gajwang' e dwe mar 11 mar higani. Penj mano mar KJSEA bende ibiro bed ka itimo mano Kenya Junior School Education Assessment. To par ni nitiere mana jopuonjre maromo milion 1.2 mag grade 9 manego bed ni dhi e senior school. Adwaro mar mondo mi walosi transition mano mar junior to senior schools. Wach ma bende osebedo ka mako jonyuol gi kibaji. Aparo ni awange kintiere e kaunti ma Kisumu nyaka sani wang'e ni selection mago mag senior schools nego bed ni ringo chakre chieng' tarik 26 mano mar dwe mar abich ma wantiere ni nyaka chieng' tarik 15 mano mar dwe mar auchiel. Jonyuol jopuonjre osebedo koda penjo mathoth e kinde ma bende koro inyisogi ni selection mag schools gibiro bedo ka giyiero skunde 12, to e skunde 12 iwacho ni 9 kuomgi iwacho ni first choice 4 nego bed ni wuok iwacho ni skunde gin 9 donge. To learners bende biro bedo ka yiero skunde, iwacho ni first choice, second choice gi third choice 4 4 4. Aparo ni wang'ijnegi mar mondo mi jonyuol jopuonjre manoko bed gi ng'eyo. Erokamano Sharon. Ayie gi japuonj Olima kod nyawadwa man godo Kisumu kae, jagoro David Obuon. Wan kaka union, wan tijwa en ng'iyo gik ma timre e sekta mar puonjo, goyo koko mondo gik moko kik kethre, chiwo suluhisho kata solutions, ok en mana goyo koko kende. To koko mar JSS nwachako goyo chon. Kata kapok Nancy Macharia nong'eyo, nwang'eyo ni dhi wuok. Sani dwe mar auchiel ni Nancy Macharia nosewuok. To owachonwa ni pod odwaro pesa moko mar promote jopuonj gi mar ndiko jopuonj. To seche mowuok ni oweyowa e TSC, ka TSC nigi issues miluongo ni credibility, nikech jood bura nokawo tijgi mar employment. Jood bura sani gombo kendo lap gi dhong' ni wach mar promotions. Koro wanie confusion kae. Wawacho ni TSC otim tijgi, to wan kaka union wabro bedo watchdog mar jopuonj kendo watchdog mar society. Transition ni, jok ma midwife transition ni en mana unions. Kane Ker William Samoei Arap Ruto nodonjo e telo, nochako task force mang'iyo reforms education kachakre nursery nyaka mbalariany. Reforms go ne onge union kata achiel. Emomiyo sani waneno ka mbalariany ma Nairobi nigi shida, nitie issues of funding, to e transition kae nwan gi issues of curriculum, nwaneno ka syllabus nobedo reduced, subjects nobedo reduced. To kata kamano nitie gik moko achiel ariyo. Waneno mana ka gima duong' ma gisebet ka gitime e junior school kae en mana loko nying. Mara en junior secondary, mara en comprehensive school. Sani koro en junior school. What is in a name? E nying kende ok ti nyis ni nitie gimoro matimre. Wanego walos structures mamiyo nyithindogi kawuok kae to ng'eyo what is happening. The society, mano jonyuol gi the public, ging'eyo gima nyathinigi timo. Ging'eyo ni syllabus osetiek. Ging'eyo ni jopuonj mapuonjogi are contented. Nikech seche ma awuoyo ni asewacho ni jopuonj sciences are not contented, ging'ur. To seche go wadhi yiero skunde. Skunde gi be awinjo mek senior secondary noselok nying gi. Ni koro onge national school. Sani koro onge extra county, onge sub county. Koro gibiro nying, migi nying as per the pathway ma gidhi yiero. To skul ka skul dhi bedo gi kata pathway 2 kata 3. To kata ka ulok nying ni ma ok en national school, Maseno pod biro bedo abeda Maseno. Alliance High School dhi bedo abeda Alliance High School. Skul manie kor mana kor lum mixed. Koro jonyuol pod biro mana laro skunde madongo dongo ka mane gilaro ga chon ndalo mane itimo KCPE. Koro nyaka wahakikisha ni mibabi mane timre ga chon cha be wagolo. Recent research nonyiso ni mibabi pod timre ka ng'ato dwaro transfer nyathine from one school to another. Kata sani to koro ka gibiro wuok e klas 9 ka gidhi 10 ka gisetimo KJSEA, ma be wan gi uncertainty kidhi tim kata ibiro time e yo malong'o. Nikech en the first exam mapok notim e Kenya ka e klas 9, en e new syllabus. Klas 9 for a long time kata ndalo wa koloni ne en ga e secondary school niluonge ni form 1. Koro seche ma nyithindo gi yiero pathway ni e sector mar tugo kae, seche ko curriculum ne nitie ng'ur over the issue of age. Iyudo ka nyathi ma jahigni 16 ok oyiene tugo tuk junior school, ni wacho ni onego bed nyathi ma ja hike ok okalo higni 15. Kochopo higni 15 gi dweche 2 ok onego bed ni tugo e junior school. To seche moko nyathini oseyiero pathway mar sports. To seche moko be kanosomo dala kata osomo e slums e town kae, nodonjo e school koduong' kata higni 8 kata 7. Opogore gi ng'at mosomo e town mane donjo e school gi higni 3. Koro sirikal kokadho kuom migawo mar somo nokelo age barrier ni ja klas 6 nyaka bed jahigni 12, ja klas 9 nyaka bed jahigni 15, ja secondary kin jahigni 18 and below eka inyalo tugo mpira. Wasegoyo koko ni age barrier ni onego bed increase by kata 3 years. Kokamano to gole nikech nitie reasons momiyo nyathi nyalo budho e primary kata e secondary. Ne gikele ka giparo ni gidwaro golo gimiluongo ni machineries kata tools mane ng'eny ka. Then issue ma osiepa Bono wuoye cha be en issue makelo uncertainty. Issue moko mani koro gisebiro ni koro gidwaro cut. The government osika sika ni cutting funds. International Labour Organization ni pesa mosemiyi ok nyal mayi. Japuonj ma Muhoroni nosemi hardship. Ok inyal wacho ni japuonj man Mandera cha koro yudo my hardship ni koro kwe osebiro. There is a reason gimomiyo nokel hardship Muhoroni. Ne en because of security gi infrastructure. Insecurity ok inyal wacho ni sani kwe obiro nikech en gimoro man spontaneous. Onyalo wuok sa asaya. Sa asaya jakalenjin nyalo wuok ni koro gore gi jaluo. Kata ja Mandera kucha Al-Shabaab nyalo biro to monjo jorateng' kata jokristo man kuro. Emomiyo wawacho ni sani conversation ma wabedo godo e sector mar somo ok en conversation makonyo. En conversation mamiyo japuonj bedo mochich, to japuonj bedo moluor, to japuonj bedo anxious. Magi gin conversations maduoko moral mar puonjo piny to miyo nyathi school ema dhi hinyre. Sani research nonyiso ni poverty levels e Kenya kae en 39.9%. Ng'eny jok ma poor gi, jok modhier gi, gima nyalo konyogi en somo. To ka somo ni ema waseduopie, wadhi miyo poverty level dhi wuok e 39.9 kachopo kata 80. To 39.9% manie Kenya mangima ni, a big percentage of otam malo maduong' mar poverty level no ong'eny e Nyanza kae to ong'eny e Kisumu kae. Jowa because of political reasons. Koro kar ka somo kae kwa wuoyo to wawuoyo motegno nikech wang'eyo ni mano emomiyo nyithiwa nyalo wuok e kuonde modhier to dhi malo. To sirikal through the migawo mar somo nobiro gi gimoro miluongo ni transition, 100% transition and access to education. Nyathi ka nyathi nyaka bed gi access to education e klas 1. Nyathi ka nyathi motieko klas 8. Nyakwar Mgajwang' wago mos ahinya kaluwore koda ng'ikruok ma kamano. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu ang'e ni wabiro bedo kwatudre gi japuonj Zablon Awange e kind thuolo mabiro. Kaka kamano Nyakwar Mgajwang' bende alosana koda japuonj David Obwon. Obwon kintiere e kaunti ma Kisumu ang'e ni penjo nitiere mathoth. Ahinya ahinya penjo ewi transition mano mawuok junior kadhi senior secondary. Ahinya ahinya yiero skunde, placement kaka itimo, yiero pathways e kind mamoko. Alima ang'e ni bende kwa dhi nyime ibiro bedo bende kitwa kodwa kapo nono ni jonyuol bende biro kata mana e sikunde. Mano mar penjou kata mana penjo. Obwon awinjo na pachi kotenore kod transition ma kama kaka idwa time nikech thuolo bende onge. Nikech dwe mar 9 dong' e dhi mana kar romo to kae kuma bende jopuonjre biro bedo katimo penj mar KJSEA. Erokamano Sharon, king'eyo ni chien kacha ka nyithindo ochopo e klas ma gitime penj ka gidhi e grade level machielo kaka chon e bwo 844 system, nyithindo kane register dwe mar 1 gi 2 ne gimiyogi choices of schools. To ne giyiero skundego e categories manochiw national, extra county, county and sub-county levels. And various categories nimiyogi. Sani koro wadhi e new system ma nyithindo gi dhi yiero schools under STEM pathway, under sports science, and under arts. Sama dhi timore, wawinjo ni skundegi are now going to be amalgamated in a way, and even the way the arrangement nitiere olokore ma nitie skunde ma nyiche gin boys only, moko nyalo bedo mixed, moko gin girls only, they can be mixed. And this has not come out clearly in which schools are going to be those ones. Ma kelo confusion. Aya, pathways gi are offer pathways, or are they going to offer the three pathways, or are they going to offer double pathways? I think the public should make to understand the sirikal ni pathways gi gibedo offered is schools skunde mage. Let us onboard our parents and stakeholders mondo gi understand. Dwe mar adek term mokalo, sirikal no organize county stakeholders forum about this issue of transition. But until then, pok gigolo report manyiso ni from the discussions manotimore all over the county, the county, this is what the stakeholders are recommended to be effective. Owinjo awinja ni kochakre juma manyien kadhi mbele kacha, nyithindo dhi yiero schools ma gibiro dhiye by the end of as we begin next year, as they move to senior school. This kind of confusion will be stopped. Wawacho ma Sharon motegno ni to nikech sama wuoye be wang'eyo jo Kenya ni competency based education ma sani nyithindo somo sani under competency curriculum ma somo sani is not even protected by law. Nitiere chik moro mane bunge sani miluongo ni Sessional Paper number 10 of 2020 kata Sessional Paper number 1 of 2025 monego bed ni operationalize CBC and CBC system of education mabiro golo Education Act, Basic Education Act 2013 to kelo the CBC, the CBE education system under the law. Sama wuoye nyithindo dhi timo penj mag grade 9 ka gidhi e grade 10 next year. But the laws of this country, the act monego bed ni protect this system of education is not in place. What is our members of parliament doing? What is the education committee in parliament doing? Mondo gi fast track gigi mondo mi somo ma is mi practice sani. Nyaka nyithindo ae early childhood education system, that is ECD, magichopo grade 9. Where have we been? Why is it that there is no act of parliament to protect the CBE, competency-based education system? To the extent makoro nyithindo gi onego bed ni koro dhi e senior school to law ma protect that system to onge. Mano gima kelo confusion, because I believe if this law would have been in place, then the issue of transition dok owuoye sani. It will be well spelled in that act. Ma ng'ato ang'ata madwa somo to ng'eyo ni kisomo act biro nyisi ni transition botimore kama, this will be how the school will be classified mondo mi ji ong'e ni ka higa oloko nyithindo gi biro move into various schools to gin skunde mag. So the first thing waketo kabisa ni otimre en ni Sessional Paper number 10 of 2024 should be passed by parliament to make it an act to review the Basic Education Act 2013 mondo mi CBE education system obed operationalized by an act of parliament. Kapok mano otim, mbaka mwago wichopo kare nikech this thing can be challenged by anybody anywhere, particularly when somebody goes to the court of law. Then gik mosetim ndalo gi duto will go to a waste. So I think as a nation, it is upon us to come up boldly enough parliament to pass, to discuss and pass Sessional Paper number 10 to review the Basic Education Act 2013 mondo 844 obed okan chuth Erokamano ahinya, erokamano ahinya mondo mwalimu. CBC otek effect. Thank you. Erokamano ahinya mwalimu Obuona. Mwalimu Olima, in bende arwaki e twak kotenore kod transition mano mar senior school. Ahinya ahinya bende mimule gin somo mochuno. Ahinya ahinya ma bende aneno ni junior school onego bed ni timo somo 9 to senior school onego bed ni undertake 7 subjects which are compulsory. To wach mag kwano ka bende ang'e ni bende nitiere e iye. Nikech nitiere maling'ling' ma bende osebedo kawachore ni kwano compulsory, kwano ok en compulsory e kind mamoko. Be yiero skunde 9 nyaka Gajuang' be nyaka wang'e ni ewi 12 3 onego bed ni nitiere e alwora home county ma japuonjre wuoke, 6 nitiere outside county. Donge? Aya, japuonj amiyi thuolo. Mana kaka owadwa bwana osewache, wawacho ni sirikandwa gi thumbo ma wan go sani ni aluongo gima iluongo ni we are reactive, we are not proactive. Because gi nyaka sechegi kadang' wawach ni nyithindo tarik 26 tarik 24 gidhi yiero sikunde. To nyaka kawuono pok watimo what we call civic education mondo jonyuol ong'e ni to ka gidhi yiero, gidhi yiero nang'o. We are busy changing names every day. Kawuono en CBC, kiny en CBE, but ok wakamb mondo wawach ni to ka gini koro wadhi kawe mondo waket ne jonyuol mondo odhi gidhi giyier. Iyiero mana gima ing'eyo. And mostly akawe akete mana kade wan kadwa kete in political. Sani kade en gima kwar to inyisowa ni ma kwar to ma rachar. Ma mano loche ringe ndara kanyisowa to jonyuol gi penjo mikuongo penja jonyuol okia ni to gidwa dhi choose ang'o, gidwa dhi yiero ang'o kama nyathi dhiye. To par ni gitimo gi e NEMIS, ipar negi ni ka itimo placement itimo gi kanye. Placement be kitimo to itimo gi e NEMIS. In other words itimo gi online. To koro janyuol ma minyisowa ni mondo obi oyier okony nyathine yiero. Janyuol and gima pod nyaka wach Sharon, kata jopuonjwa manitie e skul, jotendo jopuonjwa mantie e skul, ng'enywa pod wakia ni to gini kwayiero to wadhi yiero nang'o. There's no civic education. Gini gidhi to gilande e TV to gilande e radio to ka gisedhi e road show to giwache kamano to gidhi adhiya mbele. Omiyo iwachonwa ni onego bed ni nyithindo yiero skunde 12. Kuom 12 9 onego bed ni giyiero boarding. To boarding ei boarding ni 5 kuom boarding ma giyiero ni nyaka yae e county ma gintie. Ei county ma gintie ni nyiso ni kama nyathi otime penj. For example nyathi ya Kisumu to biro timo penj Nairobi. Ok oyier nikech oya Kisumu ne home county ne Kisumu to oyiero kaluwore gi kama skundno nitie, county ma skundno nitie. Koro kopo ni nyathi kuom 9 boarding modwa noyier, 4 kuom gi a e county ka ma Nairobi for example. Ei 4 kuom gi ma e county ka, 5 koro biro a e county mamoko mopogore opogore. Kasto ichako nyisowa ni 3 kuom 9 gi ma koro giyiero day. To day ni en day mana kama otime penj. E day kama otime penj. Koro ka an a Homa Bay, asego Kanyada, to abiro atimo penj Homa Bay, abiro atimo penj Nairobi. Nyiso ni nyaka yier mana day na nyaka yier mana kaya ang'owa e Nairobi ka. Omiyo sirikandwa onego bed ni wuok oko motegno mondo gipuonj, giket puonj kuom jopuonj, to giket puonj kuom jonyuol ni to ka gimiyowa mondo nyithindo odhi oyier, ma gidhi yiere through NEMIS ni, to gidhi yiero ang'o. Iyudo ka jonyuol biro, jonyuol wacho ni an adwaro ni nyathina odhi otim STEM. To STEM ni ka yiero to skul mane ma dhi timo STEM. Nyaka kawuono pok ginyisowa ni to skunde mage ga mage pathway mane ma skul ma dhi timo. For example giwacho ni koro ka en Alliance, to Alliance for example dhi timo Alliance ochung' ne STEM. To ka Alliance ochung' ne STEM to janyuol penjo niya, to ka Alliance adwa dhi mana kaka jawadwa osewuoyo cha, wadhi kawo mibadhi, wadhi kawo kar yiero ma kech onge gima obedo clear. Kar yiero ni wadhi kawo mibadhi wadhi keto mbele. Mibadhi dhi chakore kama modhi chako yiero ni mibadhi mondo nyathinda odhi kama skul maduong' nyaka bed gi mibadhi. Omiyo erokamano ahinya. Aneno ka sa ema mayo wang'wa omiyo ni ateri ng'wech kata kamano dago mos. Nikech nyaka Gajuang' pathways ma bende iwachogo nitiere social sciences, technology, engineering and mathematics. Bende skunde mamoko ma bende nyaka walose nikech koro ka idhi gol skunde categorization mag skunde kaka national, extra county, county gi sub county, mano koro nyiso nang'o. Aparo ni watik kodi mwalimu Awange kintiere county ma Kisumu. Erokamano kendo Sharon. Wan e transition to sirikal nobiro gimoro iluongo ni 100% transition. To kaka awacho seche ka, magi ne gin policy mar sirikal ni nyathi ka nyathi nyaka bed gi access to education kochako klas 1 to kotieko klas 6 to all of them giduto nyaka gidhi e klas 7. Emomiyo wach mar penj competitive exams me KCPE cha nogol. Sani jo klas 9 duto dhi e klas 10. Mano iluongo ni senior secondary. Ka gisetimo KJSE, magi gin mana assessments. To why expect assessments ni dwe mar 10 kata dwe mar 11? Seche ma nyithindo gi duto dhi meet expectations kata o exceed expectations, onego gidhi luwo pathway ma gin ema giyiero gi jonyuolgi. How sure are we ni jonyuolgi understand kata ong'eyo kata winjo maler wach CBE ni kata masani osebedo confused to CBC kata CBE nikech civic education pok otim maber. Emomiyo sani kata sirikal be kokawo through migawo mar somo no biro gi acts mang'eny. Gi sani gidwa loko Education Act. Education Act manolos 2010 cha. To giloso Education Act ni kwang'iyo maber as a union ok wane gima dhi konyo jopuonj kanyo, gima dhi konyo nyithindo kata gima dhi konyowa transit nyithindo gi into senior secondary school. Senior secondary ne wawacho ni wan gi form 1 ma sani are idle classes. Jopuonj are ready. To koro structure ma nyithindo gi dhi donjo godo ema tek nikech wagolo KCPE mane chon wawacho ga ni 400 and above magi jok mo qualify donjo national school kotek to koro kata jo 300. Sani wakete nadi? Wabro wacho ni skunde duto rom nikech jonyuol ok bi wacho ni skunde duto rom. Koro nyaka wabed gi mikakati to mikakati no kata structures no must be financially based. Ok wanyal bedo gi gimoro ni waloso plan to pesa to onge. Pesa no nyaka manye by all means kaka wamanyoga pesa kaka owadwa Olima wacho no ba watim godo election. Kata election ochopo 2027 ok wabi wacho ni sani wadhi e election to wadhi go ombulu to nikech sirikal onge pesa koro wadwaro postpone ombulu kata wadwaro dhi timo ombulu moro ma shoddy kata moro ma budget ne obedo cut. Mano wabiro kelo chaos. Ok wadwa confusion mantie e sector mar somo ni ma sani sani ng'ato minister kochung' to biro gi gimoro manyien. Either kokamano to en ni sani ok dhi ndik jopuonj. Jopuonj go are midwives mek CBC transition kata CBE transition. Ka nyithindo gi ok opuonj maber kata ka gidhi e senior secondary, gidhi bedo gi issues. Remember ni syllabus asebet kawacho ni syllabus mane itimo form 4 sani ema itimo e klas 10. Jok mane timo gik e klas 10 sani ipuonjo e klas 6. Mano obed kwano, obed sciences, obed humanities. Nyopuonj nyithindo gi nyaka puonj maber mondo ka gidhi e senior secondary, ka giluwo pathway, ok gibi bagni ni asechako luwo pathway mar science tayudo ka humanity ber. Mano ne timrega kata chon mane ng'ato nyalo dhi bedo ba architect to owere godo kata otimo kwano to owere to nodhi wer. Sani wadwaro nyathi at that age kose decide notimo gimoro to otim. To wan be kaka sirikal kata ginene kik wabagni mara ni wadwaro experiment ni mara kwano nitie kata kwano onge. Pesa ma imiyo godo indiko godo jopuonj pesa mitere e skul ma capitation kik ng'ad kata achiel. Pesa mag KNEC, Kenya National Examination Council, kik ng'ad mondo jogi ochul timely. Delayed payment is denied payment. Erokamano ahinya Kilewo japuonj chulo Awange. ng'at momake penj cha, ituone pesa no. Koro mano e gik mwakedo ni. Pesa yote mosedonjo ne jopuonj kik ma, to jopuonj ma 20,000 gi ondik tich mondo wa midwife transition no kaka dware e Kenya kae. Erokamano ahinya Otherwise kik mwalimu. wamed midhiero gi dhier e jopuonj gi nyithiwa mang'eny e Kenya kae ma somo somo miluongo ni CBE no. Erokamano. Erokamano ahinya mwalimu. Semo ng'ada. En agombo mar mondo mi wadhi nyime gi thor wach ma kama. Kata kamano sa neno koseriwore kodwa. Nyakwar Mgajwang' odong' mana dakika 5 kapok oromo sa 5 mar onyango. Gi kanyo bende makelo wa e giko mano mar twak ewi chal mar somo. Kata kamano kik ibed gi kibaji nikech TV wan mar Ramogi wan ka mano mar miyi puonj. Emomiyo ni kinde ka kinde wajakelonu jolony. Koro kinde mabiro ka wachak wagochonu tubiro abira mar mondo mi upuonj nyikwa Ramogi Ajwang'. Par ni chieng' tarik 26 mano mar dweni nyakwar Ramogi Ajwang'. Po nono ni intiere gi nyathi mantiere e grade 9 manego bed ni riwore koda senior secondary mano higa mabiro. Nego bed ni itimo placement e NEMIS kacha. Ibiro bedo kiyiero skunde 12. To skunde 12 kiyiero chakre chieng' tarik 26 en wach ma bende biro bedo karingo nyaka chieng' tarik 15 dwe mar 5. Iyiero skunde 9 ma iwacho ni gin boarding. 9 out of 12 gin boarding. 3 nego bed ni wuok e home county kuma japuonjre some. 6 nego bed ni iyiero outside the county. Kapo ni nitiere gi nyathi Homa Bay to koro 6 iyiero counties mopogore opogore kopogore kod Homa Bay. Wabiro temo kar nyalo marwa mano mar kelo ni jolony e weche mag somo kinde ka kinde mar mondo mi wapuonjre mondo jopuonjre magwa yier skunde maber kaluwore koda pathways magidwaro. Aparo ni watieke gi kanyo. Orituru masani matai nyinga Sharon Ong'awo nantiere gi Joyce Oduor okinyi ma kawuono. Ibed kod odiochieng' makare.